ti kodwa. Kendo akwayo governors magwa, kendo achako akwayo women rep magwa ni wajiw grassroots kuonde mwaaye, wating' joma tindo malo kwa create negi tije kendo kwa ketogi e okang' mamalo manyalo miyo giyud mapato. Jatend jotich sirikal Felix Kosgei ojiwo oganda jo Kenya mondo onywak lwedo twak mar lalruok ewi dongruok piny Kenya tok higa mar 2030 manyocha oyangi kod jatend piny William Ruto koloso e kinde nyasi mar rwako pacho komishona mar duol mar weche lope pacho ka Susan Oyatsi. Kosgei okwayo joma tindo mondo obed e ong'ala manyime e twagno mageto kelo ber ne jo Kenya duto. Geto kelo ber ne jo Kenya duto ka opako dongruok ma sirikal osechwalo ne oganda jo Kenya. Kosgei bende ojiwo jomatindo mondo owuog oko mar laro kombe mag siasa. Wechego ne osir kod jagoro e migawo mar chano dongruok ochumi Boniface Makoha ka okoni rowere nyaka ikre mar loko kinde makiny mar Kenya. On that note, that with the launching of the national conversation to discuss Kenya beyond 2030 and perhaps to 2060 or 2063, we want to urge all citizens to participate. All of us, all the tribes, all the regions, all the age groups, women, men, children, all of them, to participate and submit their proposals on how to make this country better. Nyakura Mgojangi kanye makao godo yweyo mara mokwongo kapok adhi e yweyo. Deva Biero mano mwalimu tich onyisa ni hello japicha, aneno migago maler gi jaoda Abito, nyithinda Lian, Adrian kaachiel gi Gift. Wach Homa Bay no goyo chunya kabisa. Rowere onego obed kod horuok kinde duto, mano kotudore kod wach mar siasa ma koro okwako lwasi ma Homa Bay. James Opondo amosi ja Kisumo, migago ler Mombasa. Kweth Linda Mwananchi mago chalo boche mabiro kadho. Two term is real President Dr. William Ruto biro yombo gi sipwap kaluwore kod dongruok ma osetimo kod jotend migepe kaka Opiyo Wandayi giri mano Frank Machonne ka owuok Mombasa wachona ni kinde duto gikemo kod jotend migepe kaka Opiyo Wandayi giri mano Frank Machonne ka owuok Mombasa wachona ni kinde duto gikete Ramogi TV gi Engineer Samuel Alima. Akwayo ni kidhi mabor nikech oduogo gi wach madhona. Ramogi TV gi Engineer Samuel Alima. Akwayo ni kidhi mabor nikech oduogo gi wach madhona. Money, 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 money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia, and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi? Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Hey, go there. Chieng' Jumapil, ratil Oliet nyakwaramogi kod wuok tich kaka wanene. Dibed ni en koko koso en mana pogruok mar paro? Kelo ne mbakani e chuny boma ma Kisumo. Kik bayi. Machiegni kendo nyakwaramogi. Riwruok mar oganda Luo ma ong'ere kaka United Luo Nation dwaro mondo governors ma kaluo onywak lwedo mondo gine ni mwandu mayudore kaluo ma oting'o mula, rech kod mamoko okelo lokruok ne oganda Luo. Riwruogno ma ka okalo kuom jakom margi Steve Biko ma wuoyo e kinde romo margi e gwenge ma Rongo e kaunti ma Migori wacho ni mwandu mathoth mayudore e nam Lolwe kod alworage pok okonyo oganda kaka owinjore nikech pok jotelo ochiwo kony madwarore. Giwacho ni kaka chenro mar chwalo mwandu mag puodho e pinje ma oko kod tiyo gi yore wuoth ma nitie machiegni owinjore ketie mahino mar jiwo dongruok. Adiera makende, resources ma wan godo kaka Luo Nyanza ok osebedo tigo maber. Iyudo ka wan gi nam Lolwe, wan gi blue economy, mwatimo mining, to gigi ok osebedo tigo maber. Koro e wakwayo kaka wan Luos United ni mondo wariwre gi jotendwa mantiere machiegni e Luo Nyanza mondo gikonywa mondo mi nyithindwa kata jowetewa mantiere gi pek nyalo yudo konyruok. Weche mag telo pod ok gidhire kaka dwarore, gin gidok chien ta wanyalo kwayo ni jotendwa, governors, MPs magwa mondo gimak lwet jogwa. And with the support of our leaders and kaka governors, wanyalo keto the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or SACCOs where kata cooperatives bargain on the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or SACCOs where the SACCOs kata cooperatives bargain on their behalf. Ne watemo mondo wafocus e wach puonjo nyithindo nikech wang'eyo ni nyathi kipuonjo kata nyithindwa kosomo to en gima kelo konyruok. To waparo ni kwanyalo chako kata pidho maua kaeto watero oko nyalo konyo nikech wantiere gi paw ndege ma bende ok watigodo maber. Aneno ka sani en mana ni kia Nairobi to kata Mombasa to inyalo chopo Kisumu, but other than tiyo kode kamano wanyalo neno ni kwanyalo timo gine, kwanyalo bedo gi some serious businesses. Sani iyudo ka Luo Nyanza wan wa consume mawach ni kapo ni jogot odhi ng'anyo to gikelonwa waru kata gikelonwa kata chak to we are stranded. Lit kod kuyo omako gweng' ma Koingerene kaunti ma Kericho bang' ringre moko ariyo mag jopuonjre ma osebedo ka olal ne oyudi e puoth niang' ndalo ariyo bang' siem manogol ne familia margi gi jok ma ok ong'e mondo gichulgi omenda eka wegi thuolo. Jopuonjrego ma achiel kuomgi ja klas 12 ma jahigni 18 kod nyako ma ja form 3 ma jahigni 16 osebedo ka olal kuom ndalo 6 mokadho kaluwore kod min gi Prudence Kirui. Jok mane ondhiyo nyithindego ne dwaro kuome silings 20,000. Familia ne ogo lipot ka obila ka jopiny masani nikod ich wang' oseyo obila kuom keto yom kedo gi weche njore mapiyo. Nonro mar obila yango ni nyithindo ariyogo ne nigi tudruok mar osiep. Jopuonjre manyako ne oyudi ka obambi gi ji mathoth kendo de kanisani. Saa kuna mtu mwingine alipigia simu ati utoke kidogo. Saa huyo msichana akatoka na hakurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipigiwa simu ati watoto wamewawa. Tumeshangaa, tulikuwa kanisa tukisikia watoto ati wamewawa kwa shamba yangu. Kufika kwa shamba watoto wamenuka. Tunasikia uchungu kabisa, serikali tusikie kabisa. From me and the National Police Service, we are going to make sure those people are arrested and arraigned before court. By all means, na nyinyi wananchi mtusaidie pia. Those who have clues about who could have abducted these two little children, let him share with us. Musiwe waoga wa kupasha polisi habari. Bod mochung' ne gayo yedhe ma itiyogo e nego kute pacho ka PCPB omako yedhe ma bandia manego kute kod moko maonge kod andika mopuodhi ma nengogi romo milion 1 e kaunti ma Embu kod Kirinyaga. Meko ma kamano en kaluwore kod apedha mageto mwandu mag pur kod yedhe nego kute ma otim kod apisas mag bodno, ka gikone moko kuom mwandugo ironygo ka ikele pacho ka kokalo e rode manie tong' Kenya kod pinje ma libamba. Meneja maduong' mar PCPB mang'iyo ni jo ohala oluwore kod chike, Lawrence Kalawa, okoni moko kuom yedhe ma ok opuodhi nyalo bedo kod kwiri kendo nyalo hinyo jopur, oganda matiyo kodgi mawuok e puothe ka moko bende ketho alwora, ka ojiwo jopiny mondo ogol lipot ewi mwandu ma iuso ma ok opuodhi. Signs are not authorized, and it's a message to them that they visit the PCPB website, establish what is registered for use in Kenya. If that product is not listed there, they stop that in business because they are going to be arrested. The punishments are there. So I think we have had a lot of efforts in the early operations on crop protection, and that's why we have kind of cut off majority of the illegal products, crop protection. Now the ones in public health, we are there on our top gear, and this situation must be arrested. Tim mar Algeria otieko e thuolo mar 3 e tuke adhula mag wakeini pinje mag Afrika tok loyo jobag tuke gi Morocco gonde 3-2 kokalo e opich achoma tok tugo norumo mondi gol 1-1. The midfield, this is a really good run. Azraf, nice turn from the youngster, a nice strike as well. Oh, that's absolutely brilliant from Kautar Azraf, the Barcelona player. Goal. All into the middle it goes. Draidi goes up. Ungazi punches away, and here is Azraf again looking for a second. Smitsuragi ensuring it doesn't go in, and then Nakash with the volley. To that first ever Women's World Cup. That's a better ball into the middle, and Khadija Ermichdi is finally called into action in space for Algeria. Agoni erokamano nya kuom jowang' kuom bedo koda nyaka nachaki kendo koro wachopi giko kamoro amora ma intiere. Akwayi ni bed kod kwe kinde duto kata doko ni piny Kenya ikore ne yiero ma higa 2027. Kwe ema nyaka koro jopiny bed godo kinde duto nikech yiero biro kendo biro rumo, ibiro kwan higni 5, ibiro chako dhi e yiero. Kopo ni bedo kama inyalo bedo ni inyalo wito ngimani ok en gino makare. Kwe obedie kinde duto ka wageno ni campaigns ma ibiro tim pacho kae ma otelo ne yiero ma higa 2027 bende biro bedo mago mag kwe. Jo Kisumo ka Julu, puoch gi pak moro amora ma untiere, Osiepe Junction, afwayonu jo bodaboda duto. Nyinga en James Opondo. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Teb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Un koro sani unyalo miya pari nikech an abiro rite e yo moro maber ahinya kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro oroma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ei pari. Mano emomiyo en obiro timo arus gi wuoda mar Akeshni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di star 8 1 1 star 3 4 3 hash. To pare niya, Ramogi TV e od jower duto te. Dala maduong' biro miyi rieko, to lowo biro paro nyingi. Magi ok gin mana sigendni mochuogi. Ochokgi e buru mar yorewa, weche ma kwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi bende? Otieno nonyisa nabiyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyiew ugenya parie. An pare no kitimna tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie. Kawuono wach ni nyaka nind gadiera. E dalani. Kata tidhi neno gima obuogi kawuono. Kare kia ng'ama idakgo. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni iwuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ing'eni wuon asenja sisi ot kani kang'wenyo kuon diriyo ting'wenyo dichiel. Dichiel manade to an mamanyo pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Warwakou mang'eny e chenro marwa mar rogo mar nyithindo. Mae e thuolo maber mar rusa mar dwe mar 8. Osiepena, beduru koda e chenro mar rogo mar nyithindo e chako nyaka giko. Nyinge en Eriko Otieno kata kweru nyadenda ni Eriko Jasuba, wuod jomariek. Kapok wachako chenro, magi e moko kuom gik ma waikonu kawuono. Eish, jamani shule naama. En sa maber e chenro marwa ni. Warwakou e seche maber mar nyiso mich magwa kaka nyithindo. Machiegni uru. Oporo, orutu, sanduk, clappers, mogik to wan gi marimba. Ero uru kamano. Twende mbele, rudi nyuma, dance kidogo, zungusha kiuno. Twende mbele, rudi nyuma, dance kidogo, zungusha kiuno. Ni mbaya masi mbaya, hii nyingine fire. Ni mbaya masi mbaya, wakitucheki wanagwaya, wakiuliza eti mi ndio nani, tunawajibu kwa majina ni yani, wakiuliza eti ni fire. Hii nyingine mwecheche na ni mbaya ni ya kipe mnoma ni fire. Hii nyingine mwecheche na ni mbaya ni ya kipedeje, weka dance twende. Box dancers. Elele, mama, oh, elele, mama, eh, eh, ma, oh, yo, mama, yo, yo, mama, yo, eh, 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 mama, yeah, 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 mama, yeah, yo, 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 mama, yeah, yeah. Ogiro ono pondo wuod jokochieng' ywe kanyo wuod jokobiliago. Adwa yalo go ng'ato konyango macho ine wuod Gemiala wuod jokakwany. Onyango wuod Sara nyarajwago onyango kukwany gimolwar haki kiona kwer musiro. In front of you are preschool learners ready to recite a poem entitled I Am Special. Welcome. Special. Look at me. Look at me. You will see. You will see. Someone very special. Someone important to man in the whole world. What shall I give you, mommy? I promise my love. Thank you. Wana Maria, ready to recite a poem entitled Confusion and Imitation. Sit back, relax, keep watch, and enjoy with us. Welcome. We live in a confused world, full of confusion, here, there, and everywhere. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. Here, there, and everywhere. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. In the olden days, people used to greet each other, shikamo, but today they say, shikilia uzito. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. In the olden days, children used to call their parents, Mommy, Papa. But today, they say, Mokoro, Buddha. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. In the olden days, girls used to wear long dresses and very decent clothes. But today, they wear short skirts saying, my dress, my choice. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. In the olden days, people used to sing, touch me, oh my Lord, touch me, ah. Touch me, oh my Lord, touch me, ah. But today, they say, maisha ni yangu turu. Oh my Lord, touch me, ah. Touch me, oh my Lord, touch me, ah. But today, they say, bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple. Yani nini teseke, yani nini teseke. Jiunge nami, jiunge nami. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. Do you see this confusion? Stop this confusion, stop this imitation. Gracious. St. Peter's, ready to recite a poem entitled My School. Welcome. My school is a peaceful school. It is not like other school, where your children are treated like slaves. When we go home, here we are so caring, so loving, and so wonderful. My school provides different in us, peaceful like heaven, and change the life of a child. Before is nothing without labor. Gracious. We, St. Peter's Boys, with a Luo poem, give us your ears. Wang'iyo, wacheko, to wamwana nono. Wara mora kowuok, to ok Ka gisudo ma gidongo, affirmative induction. Ka giyudo utegi, women's right. Apenjo jothurwa, kare wan mana men's wrong. Koso ne lokore, ni kipuonjo nyako, tipuonjo piny ngima. To kipuonjo wuoyi, tipuonjo ne ng'ato dichuo. Ne wakoso ang'o? Ne wakoso ang'o yawa? Lewni girwako giler, kendo girwako soksi maler. Wan to watartar, wang'ich to wanutnut. Gin ema giler, wan to wadong' chien kopuk. Ne wakoso ang'o? Ne wakoso ang'o yawa? Piny nolew, piny nolew, piny nolew. Ero uru kamano. Shukran. Shule ya Kwekucha yawasilisha Nuru daraja 2138 H na Bwana Oiro. Furahia nasi. Leo tunayo shuhuda, sikiliza kwa makini, tumepata ya faida. Nuru twaona gizani, mwanga wetu kawaida. Kiongozi akilini, nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Mwalimu wetu shuleni, nuru watufanikisha, walio chini masomoni wainuka kwa motisha. Kwako tunatumaini, mwelekezi wa maisha. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Talanta unatambua, wazikuza kamilifu, na uwezo twafikia viwango vya maradufu. Mbinu unazotumia kutufunza ni bunifu. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Maadili na akili watujazia sawia, mewajibika kamili, njema wafunza tabia, changamoto twakubali, ukisema vumilia. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Mbinu unazofunzia nyingi sanifu na bora, zilokubali dunia, kutupanua fikira, perusha vipindi. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Heko wetu mwenye sifa, kwetu umejitolea, unatuzibia nyufa za akili kujengea, lengo tujenge taifa jema la kutegemea. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Mwisho tunajivunia, mwalimu mchapakazi, una maono na nia, kesho tuwe viongozi wa kuboresha dunia bila mipaka ya kazi. Nuru unatumulika, unafanya tunang'ara. Shukran. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart how precious did that grace appear. And En achiel, en achiel, machiegni uru. Mommy, how did you get it right? A normal one out of 1 + 1. Can you tell me how you got it right? A normal one out of 1 + 1. Mommy, how did you get it right? A normal one out of 1 + 1. Mommy, how did it work for you? A normal one out of 1 + 1. Is this really normal? Kindly, kindly, mommy, tell me how you got it right. Mommy and Daddy, why don't you tell me how? Oh, how can I get it right, mommy? Kindly tell me how, kindly tell me how. Oh, tell me how, tell me how can I get it right, mommy? Right, right, how, right, right, how can I get it right? Oh, you tell me how can I get it right? A normal one. Oh, you tell me how can I get it right? A normal one out of 1 plus 1? How can a normal teenager get it right? A normal one out of 1 plus 1. Oh, you tell me, how can I get it right? A normal one out of 1 plus 1. Listen, my daughter, listen. Tell me, my earthly pleasure. Focus and hit the target, and it's gonna be well. Abstain from pleasure, cheap worldly pleasure. A formula for getting 1 out of 1 plus 1. Mommy, why must we? You, why must I? I mean, get it right. Never, never falter, never, never alter, never, never gamble, never scrabble. Life is a normal one. Ng'i ane uru gini. Ne ng'at ma ng'iye en manotas. Warwakou e chenro marwa mar rogo mar nyithindo. Machiegni uru. Oyawre uru nyithindo, machiegni e chenrowa mar loso gi lwedo. An nyinga en Alfred Otieno, aa e skul mar Torati Angels, aja grade 9. Kawuono wadwa puonjre loso chuoth kalatas ma waluongo ni paper mat. Wadwa chako loso gini, wakawo kalatese e alwora, asto waketo kumoro achiel, asto wang'ado matindo tindo. Ero wachako. Wagolo pigni, wadong' gi chuodho mar kalatas. Bang' golo pi te e kalatase, wakiko gi ramak. Kwakiko to wadwalo. Kwakiko to wadwalo. Wakiko bwane ni omakre maber. Kokomako wamedo ramak. Kwasekiko, kokomako wamedo ramak. Kwasekiko, wakawo gima chal kaka san ama okombe, wabayogo e toke. Kwasebawo, wawe botuo bochal kama. Kosetuo kama, wakawo rangi, wabuko mondo ne koro ni wasetieko. Bang' tieko, odhi bedo machal kama. As san ni wanyalo tiyogo keto olemo ama wanyalo tiyogo ndisogo ot. Gini kwadwa loso, wachoko kalatasi e alwora, asto waketo kumoro achiel, asto wakawo gima chal kaka besen, wang'adogo kalatase matindo tindo, asto waketo e pi. Kosebedo e pi, bang' ndalo matin, wakawo asto wadwalo. Kwasedwalo, wagolo piggo te, to wadong' gi chuodh kalatas. Bang' dong' gi chuodh kalatas, wapuko ramakie, asto wabawo e san ama okombe mondo wayud gima chal kaka san wanyalo ketogo olemo. Bang' ting'o gigi te, wabuko mondo obed koro maber mondisore. San ni kwaseloso, wanyalo tiyogo keto olemo kaka ma, ama wanyalo tiyogo ndisogo ot. Ber mar gini en mar golo ketogo olemo. An nyinga en Alfred Otieno. Puonj ma kawuono ni en ni wandiso odwa asto Kunyanyaswa, kudharauliwa, kudhulumiwa, kupigwa na kuteswa ni kama kawaida. Tuwalinde watoto, tuwache kuwanyanyasa, tuwaonyeshe upendo kama vile Yesu. Tuwalinde watoto, tuwache kuwanyanyasa, tuwaonyeshe upendo kama vile Yesu. Asante Baba kwa kulinda watoto wenzangu. Asante Yawe kwa upendo wako. Asante Baba kwa kulinda watoto wenzangu. Asante Yawe kwa upendo wako. Na kuna wengine wako kwenye mastriti, na kuna wengine wamefungiwa kwa nyumba na kuna wengine sasa wanalala njaa, na kuna wengine hawana hata mavazi. Tuwalinde watoto, tuwache kuwanyanyasa, tuwaonyeshe upendo kama vile Yesu. Tuwalinde watoto, tuwache kuwanyanyasa, tuwaonyeshe upendo kama koro sani onyalo miya pari? Nikech an abiro rite e yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar e ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro oroma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ei pari? Mano emomiyo en obiro timo arus gi wuoda mar Akeshni machiegni. Ho! Chiew obwongoni kendo irwak ogut paro. Warwaki e seche mag penjo. Machiegni uru. My name is Clinton Ochieng Ochanda, and I come from Faith of Hope Salvation Kibera Church. The main causes of water pollution is letting toxic fume in the air that can cause acidic rain and spillage of oil into the water that may cause aquatic life to death. My name is Melvin Achieng and I come from Faith and Hope Salvation Sunday School Church. The main causes of water pollution are deforestation and soil erosion. My name is Gilda Feisha. I come from Faith and Hope Salvation. Agricultural runoff, oil spillage. My name is John Resto Chieng, and I come from Faith and Hope Salvation Church. The main causes of water pollution are human waste and deforestation and mining. Be iwinjo muyano? Chal ka gima gimoro mamit tedore e jikon. Warwaki e chenro marwa mar tedo. Machiegni uru. Oyawreuru nyithindo, machiegni uru e chenro mar tedo. Nyinga en Josephine Achieng' kata kuhero unyaluonga ni Josephine Jos. Kawuono ni wantiere gi Chef Jose, odhi nyisowa ni en chiemo mane modhi puonjowa tedo kawuono. Chef, mos nyithindo. Oyawreuru nyithindo. Pogore. Nitie joma tiyo gi vegetable samosa to nitie beef samosa. Koro wan kawuono wadwa loso beef samosa. Wan gi mince meat wa kane waseloso maber. Magi pockets wa. To ng'eny ji aneno ga ka ok gitiga gi nini kitungu marakwar cha. Koso nitiere ndhadhu ma leeks ni kelo mopogore gi moro makwar cha? Kitungu mar lum ni nigi ndhadhu moloyo moro makwar cha. Vegetables. Koro kiloso vegetables to ng'eny gi thoth itiyo gi kitungu moro mar lum. En ober. Koro wadwa chako lose. Koro wan gi pockets. Koro pockets gi. Pockets mag samosa gi be sama iloso to i make sure nok gichwe, gibedo thin. Ineno ka gin light. Kata ka iting'e kamae Eh, tinyalo Light. inyalo neno the other side. Koro bedo ka en light kamano. Koro ing'e loso pockets gi? Eh, Inyalo tem. temo achiel ane. Yeah. Tem ane achiel ane. Ka walemo walemo. Eh, tem ane achiel wane. Piny oseketo glue. Eh, oseketo. Eh, to piyo piyo manade ni dong' atamri iya. Ikwongo na en mana ng'wech. Ah, En ka gi- ok kata kama. Donge lweti ler niselogo. Eh. Koro Atu- mara noserumo kapok itieko. Koro anyalo loso kata abich kapok itieko. Ilisungona. Koro ane adek to koro ka in ini achiel. Eh? An asechopo e adek. Ato to piny bo weya tiye. An ane adek achiegni chopo e abich kapok itieko kata achiel. Ah, kanyago ni tik. Eh? Kanyago ni tik. Koro ane mar adi? Dong' ring'o ni ok onego wapong'. Ring'o no kobe nopong'e. Be nikete mowinjore gi pockets no. Ni achiel. Koro samosa o, kisebane kama ti make sure ni diye ma onge kama modonjogo. Then ikete e mo. Oh, onego idiye kamano. Mene diye kamano tikete e mo kamano. Inyalo loko. Ineno ka gichiek kamano to matiende ni mo chiek. Mo chiek. En kik dipe ti make sure ni dipe e mafuta ma maliet maber ok mang'ich. Eh, Ma en kosoye to chiek achieka kamano. chiek achieka kamano. Pod adong' gachienda cha. Eh, Chiendi che ma pod idong'go. Koro magi mini samosas mag ot, snacks ma kin gi welo to inyalo bite e ot, but mar biashara to koro sizes opogore. Oh, nikech ma kinyiso ng'ato ni 20 bob mano to weni aweya kanyo. Ok onyal nyiewo. Koro magi sizes mag ot mag bite, mag bite e ot, lakini koro kaka mag biashara timedo size mag Imedo pockets. matin matin. Eh. Iwinje nade? Omit. Omit. Iwacho ni tet madhi piyo to mit. Nyithindo tetwa ni odhi piyo kendo giket ok tek loso kendo mincemeat onyisowa kaka olose be. Koro imbi nyalo kawo ingredients go mondo ited gima watedo kawuono ni. Omit ahinya. Nyinga en Josephine Achieng' kata kuhero unyaluonga ni Josephine. This Laban wuod Ugenya, Simenya. Kunyalo yuda nambana nitiere mar simu, abiro chiwo piny kanyo mar WhatsApp number. Kaka unyalo yuda, kinyalo bedo gi welo, inyalo dwaro samosas, inyalo dwaro snacks moko machielo, inyalo dwaro kata mana kebabs, meatballs, chicken pie, gigo te mago nitie wanyalo losonu. Koro nambana mar simu en 07 20 785 153. Abo chako anuoyo nambana mar simu kendo 0720 785 153. Kachop juma manyien wabo tudore kendo. Oriti uru. Masaka Kids Africana. Al mundo entero, quiero, quiero, quiero. quiero. Un koro sani unyalo miya pari. Nikech an abiro rite e yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro roma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ei pari. Mano emomiyo en obiro timo arus gi wuoda mar Akeshni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok. Nyie mmekaa nimejisahau, yani mko kwenu mnawaza viporo. Si niliwapatia jana kazi? Kwanza nimeingia darasani amnisalimii, simameni juu. Jana niliwapatia kazi mpaka sasa bado hamjanipatia kazi. Kwa nini? Nataka mlete hiyo kazi ofisini kwangu haraka. Nimemaliza. Sasa huyu mwalimu tutamfundisha. Sasa naleta ofisini. Unaniangaliaje hivyo? Tunaringa. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Unakuja unanionyesha kifua. Naendaka gym na wewe. Tunachoreana maandazi. Sasa siku hizi darasani naanza kufundisha kure. Nakuja. Naendaka gym na wewe. Tunachoreana maandazi. Sasa siku hizi darasani naanza kufundisha kure. Nakuja. Seremaya, soksi moja iko wapi Serema? Ilipotea mkubwa, unapoteza soksi Serema. Unajua nyinyi watoto mnanitafuta nyie, mnanitafuta nikafungwe. Haya serikali, serikali. Nilikuwa sijazaliwa. Nilikuwa sijazaliwa. Roho. Daftari iko uchi. Na uko uchi. Oza, oza, oza. Tuko mtaani siku hizi sasa Runi. Yaani wewe ndio pasua kichwa sasa Unadai? Kwanza tukiangalia tunalingana Runi. Tunalingana. Sasa unadai? Runi. Runi kwanza shusha hiyo suruali, shusha. Nimesema shusha, usiniongeleshe. Shusha. Nakuongolesha. Shusha Runi. Runi nakuja darasani Runi. Tena wewe. Wewe. Una mwandiko mbaya, kichwa chako kibaya. Runi. Runi, simama juu Runi. Funga vishikizo. Runi. Kwanza jana umeoga Runi? Nilioga. Unadai? Runi. Runi, nasema hivi, nilikuuliza tu swali hivi vizuri tu Runi. Tam ni kwa Kiswahili. Je, tam kwa Kiingereza inaitwaje? Kwani unataka kunimeza sasa Runi? Siku hizi tunamezana. Wewe ni mnyama. Kaa chini Runi. Simama, simama, simama. Simama. Cheki unavyoniangalia ni kama vile tunalingana. Tunalingana. Nimekuuliza swali vizuri. Na mandazi 5. Nikitoa mandazi 3, yanabaki mandazi mangapi? Mwalimu, ukipea mandazi 5 na chai na maliza. Jamani shule naama. Hii shule naama jamani. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Unaweza kura mno. Seremaya, simama juu Seremaya. Seremaya, nataka kesho ukija ili daftari hilo limevaa nguo kama wewe unatembeaga uchi. Eh. Aya, Seremaya, lazima nipate room mwaka gani Seremaya? Mwalimu, nilikuwa bado hujazaliwa. Eh? Ulikuwa bado hujazaliwa? Yaani ulikuwa bado kwa nini nilikuwa nimeshazaliwa sasa? Unajua unanitafuta. Unanitafuta nyie. Naenda kuwaletea mtihani. Leo mtu ashikishe 100. Shika. Run, kaa pale Run. Wewe sogea hapa. Wewe sogea mwisho, unasogea wapi? Piga kibao. Haya, start. Nibaki dakika 3, mtihani uishe. Mwenzenu anakufa. Dakika 3. Sijali hata kama ulikuwa unataka kufa, sijali. Yaani umeishi. Nipatie pepo, unaniangalia. Unaenda kuonea huruma. Na wakanda, napenda kufundisha, napenda kuchapa kuliko kufundisha. Hawa. Wakanda leo. Huyo ni Runi baba. Kumbe Runi ana akili. Ah, watoto wananipimaga kichwa. Ah! Sasa nitachapa nani leo? Na nitachapa nani leo? Eh? Sina mtu wa kuchapa kabisa. Amewaepusha. Nimepona. Runi. Fanya haraka. Hapo uko jeshi. Runi umerudia Runi. Umerudia kukunja suruali Runi. Runi nimekuambia kunjua suruali Runi. Hapo uko jeshini. Kazi kuanza kura. Kama mmejitahidi. Mmejitahidi. Mtihani mwingine mfanye vizuri. Chieng' mar nyuol, machiegni uru. Higa en mana pach dhano, ka ok ikete pachi to ok ochuni. Yienwa mondo wadhial nyathini ka wakwayo ne hawi maber mar nyuol kioronwa ote machuok gi picha mar nyathini. Vroom! Jade James Jerry omor ka oriembo gache ka odonjo e hike mar 3. Baba ni Bakens kod mama ni Masiliza nigi mor mang'eny ka gineno kaka idonje hiki mar 3 e yo makare. Deni kaka Jane gi Monica, kwereni kaka James kod Asuna Odero omor ka nyakwargi donjo e hike mar 3. Wini ni kaka Vicky, Pauline kod Lea, nere ni kaka Eric, Eugene, Cecil, Richard kod Oscar bende kwayo ni hawi maber e odiochieng nyuol mari. Hiki mar 3 mondo obed gi kwe, hera, rieko, loch kod mor e ndalo duto. Kendo ibed nyathi mamiyo joot duto mor. Happy 3rd birthday Triple J. billboard saying there was nothing anyone could do. In my mind, what if I fall? What if it's in my mind? What if I fly? Get a little higher. Get out of my head for a minute and just feel the wind on my face. Maybe the fear just means I'm alive. Maybe I'll fall, but what if I fly? What if I fly? I think if you pick up my phone, then put it down again. There's no way for you to reply to the messages I never sent. In my mind, we never fall in love. But what if I'm on your mind? What if I fly? Get a little higher. Get out of my head for a minute and just feel the wind on my face. Maybe the fear, maybe the fear just means I'm alive. Maybe I'll fall, but what if I fly? What if I fly? So when I get to the end of my life, wanna know that I use my time. So what if I fall straight out of the sky? Out of my head for a minute and just feel the wind on my face. Maybe the fear just means I'm alive. Maybe I'll fall, but what if I fly? What if I fly? Ringreni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo rem no to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi? Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwetene kuot kata tiendene kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw dwoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Halo. Machiegni machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth ma korgi madwaro kony ok en ng'at madwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, ratil Liet nyakoramogi kod wuok tich kaka wanene. Dibed ni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbakani e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Dala maduong' biro miyi rieko, to lowo biro paro nyingi. Magi ok gin mana sigendni mochuogi. Ochokgi e buru mar yorewa, weche ma kwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda. Ma magi bende? Koro abiro, Otieno nonyisa nabiyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyiew ugenya parie. An pare no kitimna tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie. Kawuono wach ni nyaka nind gadiera. E dalani. Ka tek tidhi neno gima obuogi kawuono. Kare ikia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni iwuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ing'eni wuon nyocha sisi ot kani ka ng'wenyo kuon diriyo ting'wenyo dichiel. Dichiel manade to an mamanyo pesa. Winam Cinema, mana e Ramogi TV. Abe, abe, abe. Hey, bueno, noket ka. Abe, Maria mini jawar. Hawi. Hawi bi. Lor piny. Ma'am, kwani en celebration mar ang'o? Ok owadu graduate. Ang'e chiegni duogo, adwa ma surprise. Musani. Musani graduate. Ngoja, ngoja. Clinton graduate. Kara in go wete adi yawa. Ah, congratulations, son. Congratulations. Ma, ang'o matimore kae? Ing'e graduate ok inyisowa nang'o? Eh? Ing'e ni wachni agolo mana e kanisa kuom min Lamek wuoyi musomgo. Yeah. Katieko shughuli mana natimo dalau kani, adwa nateri Kisumu City. Iwinjo maber? Adwa nadhi atang'ni gima iluongo ni ngima. Nitapenda sana Nairobi. Don't worry. Nano kata Kisumu machi Kisumu machandi migaji gaji igori Kiswahili chandi. Adwa nateri adhi enroll e language classes. Iwinjo maber? Adwa nateri mondo opuonji Kisumu mari obed polished. Kata mana China, kata mana Japanese, ibro wacho. By the time I'm done with you, ibro bedo language, eh? Ibro ng'e languages gi te. Eh? Miya mana thuolo mondo apangi jahera. Bisewinjo gimoro ni kwani what is money? An iwuon dola no. Iwinja? Eh. Bi. Ng'e badi. Wayaw ni dhoot. Mae polo, miwinjoga. Eh, mae polo. Hey, Hawi, ikonya bana. Nawe ni dhi fula. Ero gin to gimor kendo ging'e ni dhi graduate. Haya, pimna kaka idwa timo. Abro mana figure out. Clinton, if I keep covering up for you, to ibo chwanya gi mom gi dad. To mano ema gima ok adwa. Hawi, koro idwa dhi fula. Clinton, kuwa serious. Hawi, koro idwa dhi fula. Clinton, kuwa serious. Hawi. Hawi. Prince, nitiere gima nadwa nyisi. Ang'o? Kapok anyisi, to ne an gi penjo moro. Penjo. Ti aluoro penjo Nang'o? nikech penjo mag Itemo wacho ni pod ok ipara kata matin. adier mar Nyasaye podi. To mana in kalokani, nokiyudo ng'ato? Ng'ato? Atemo wacho ni girlfriend, osiepni moro ma nyako. Ang'o mipenja penjono? Ah, ok apenje e yo marach. Ah, napenje apenja nikech ing'e ni nilal kuom ndalo mang'eny. To ka en adier adier ni ok ipar ni ne in gi dhako gi nyithindo, to donge inyalo mana yudo ng'ato manyien? Jatelo, ang'o miyo wan tinde waonge tich kamae? Koro alokra rek mondo oket abanda kanyo ochwera. Aa, ok en kamano, napenjo apenja. Akoth, chakre karang'o mapenjrega kodi penjogo? Namichu, yiedhi be ni kacha. Dhiuru udhiri e nam mondo udhi ulo rech. Uduog uchwer ka. Choke. Mos jatelo. Clinton, an gi ankona nowacho maber e liel mar babawa ni ka atieko atika skul ni tamterne papers ga mondo ne kaka oshughulikiana. Kasto yani idhi iaminie. Ang'amona mar mondo gikaminie. Bwana. Moko gin gik moko ma relatives wachoga e liel komigi microphone to gionge content. Ok gitim ga gigo. Ai, inang'e mana an ok atimo unit achiel. But nitie kaka koro admin nochezona. Bwana, jamano ok nyal konya. Onyalo konyi. But en mana ni koro per unit okawo 10,000. 10,000. 10,000 to en cash ok odwa kata mana wuoyo. Eh, to an madwaro units te ni. Units te. Oh, mano ing'e ni odhi dwaro gimoro roughly 400,000. 400,000? Eh. Eh, mondo koro agolo kanye ya. Mano dhi kosti, akia ni idhi timo nang'o? But nyaka ing'e niya, dong' ing'e ni ma to tije. Gima kamae en gimoro ma risky, kata mana school policy ok oyie. Nya koste kata mana job ne. Koro nyaka ing'e ni to koro in ema cheza kama wewe. Ne ni tidwa timo nang'o, in ema nyaka ikonyri. Karibu sana jatij ruoth. Asante sana. Shalom nyamano. Shalom. Ing'e asebet kapenjora ni ang'o momiyo ibudho mang'eny kapok ilimowa kendo. Dada, ok anyal weyo ma wik achiel rum kapok akelo gweth moa e polo malo e dier odni. Mano dipo ka jachien obarunda si ei oduni. Mana adier. Karibu. Asante sana. Hallelujah. Yes. Nyaduse, dhi los ni jatij ruoth chai maber mopoto. Sawa mama, watiek kae mondo adhiyo. Weri gi gigi, in dhi los chai. Olosni chai gang'o? Gi sausage maliet kod makate mowir bende. Mowir bende. Iwinjo mano? Kendo makate no ilos maber, iwiro koni gi koni. Iwinjo? Ah, tim piyo. To kapok chai no obedo tayari, onya keloni ang'o mondo imadhi? Yogurt mang'ich mar strawberry ber koda. Ah, mano ber. Nyaduse, kel yogurt mar strawberry mang'ich. Iwinjo? Aya. Hawi, asayi wena ka matin. Dong pod atimo gimoro. Ang' itim bang'e. Mama ok oyudo kapok atedo kae. Ang' ne miya wach. Asta, itimo maber biro. Gi shopping moko ma mama umiyega kae kowuok ka pile pile. Ne, Nyaduse, hii story sitaki kuingilia, sawa? To kwani ariambo? Biro jikon aweni. Gini dwaro. Onge gima tek matamo ruoth. Hallelujah. Amen. Pastor oda wang'. Chuora oloko kite koda kabisa. Mama cha be ok apar kata ni e pache nodok ka chuore. Min odwa be nobiro ka ni notuo. Ichiedhe to odok e dalane. Nyaka sani pod okwamo ka. Eh? Ok odwa dhi to nosechango. Tinde olokre mana matron. Odwa chiko achika gik moko duto e oda ka. Yawa. Dada. Jeremiah 29 matindo 11. Hallelujah. Ndiko wacho ni Nyasaye ong'eyo mipango te ma en go kodi. Lakini pastor, Ayub nendo sandore marom nadi to ok nomono Nyasaye ting'e malo kendo. Nyamalo. Nyasaye ong'eyo gik mikale. Omiyo Nyasaye man malo no ong'eyo gik mikale te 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 te. Kendo en gi mpango mabeyo kodi bende maling'ling'. Hallelujah. Med mana lemo motegno, chiwo motegno, gi tweyo motegno. Hallelujah. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyo ok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, ma non iye matut. Nitie josiasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro kawuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko. Duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi e gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Jaro, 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 Jaro. Bwana wewe ukora bwana mnanyumre namni bwana. Ilo deri nango. Bwana mera mera mziki ya pesa. Yeni dwa ni hinke nyako. Bwana gigi malit na bwana ya pesa nani maindo. Bwana wewe ukora bwana mnanyumre namni bwana. Ilo deri nango. Bwana mera mera mziki ya pesa. Yeni dwa ni hinke nyako. Bwana gigi malit na bwana ya pesa nani maindo. Kare mana mijinga. Bwana yeye ana mijinga. Bwana ukinyabe ni chulo simu lipa mdogo mdogo pele pele. Hai kise tieko cheni tieko chulo do. Nyako bukre wei. Mano koli. Mano late ga. Late. Ah koro waweri kara deri. Waweri deri wa. To kamichung'e no to chuth ing'eni dhi sudo gi bathe kacha cha. Kacha cha chuth kasto nyang' moro be jafuarega. Koro ka pi ok onegi to nyang'no ni kodi sure bet. Miel ga offside no sawa. Clinton, Chantel, itimo ang'o kae? an nabiro mana bayo e gweng' kae matin. In itimo ang'o ka? Ah, tinde adak gi waya e gweng' kae. Nyaka natek attachment e osiptal. Ah, mano ber. Ok ipo, ang'o marach? Wach graduation ni ema chando wiya. Ji te e klas wadhi graduate. Akia nadhi nyiso jonyuol nang'o. Yeah. Gima tin no ema chandi. Certificate ma ji loso River Road kae pilegi. Ba, watieko penj. Okech. Ah, very good. Riek kawuono. Nagombo ni mondo waduguru mondo wadak kaka ne wadak chon. An be adwaro ni pachu duogi mondo apar gik moko te. Nyakoth, bolo ni kanye? Kawuono to pok wanene. Apenji. Bolo ni bende tinde ochikore gi tich tir. Adieri. Biro to biro ga, wuok ema ojawuok chon. Dak usenyisa mano? Jatelo. Ing'e ni en jatendwa. To ok wanyal swaye iri. En monego bed ni oswayowa iri. En monego bed ni oswayowa iri. Mano e kaka utiyo koda, eh? Mm. Giluongna gik. Sawa. Jaro. Jaro. Ang'o? Ok inena gi. Achal ni japita gi. Yaye. We kelona magigo. Abende an gi mopong'o wiya. Kamera be makia kuma nitie. Ita gik no to chuna ga. Ing'e ni laro dhako gi japesa. To chalo ng'a piem gi liech e dhiro wuoyo. Apenji, ang'o momiyo Hesbon okawo jotijena te? Ipani en ang'o motimo ma an ok atim ka? Ok ang'eyo jatelo. Donge itiyo kanyo? En ang'o misewinjo? Miseneno kanyo? An gima ang'eyo niya, orito jotijene maber. Kasto chudo ne be bup. Chudo ne oyudhi matin. Ng'at makia lupo. Manyiso ni an ok achudi. Ja, inya chwade chae gi tong' jatelo. Nema. Bolo, in kore kia kanyo sani? Jatelo. Wiya moro ne bara matin koro nadok nindo. Wegi. I tinde kochopo sa aboro to wiyi bari ga bara. Do. Eh? Agik. Sani adwa ni in ema ibed wang'a e pap ka. Idwa nabed wenge gi gono jatelo. Agik. Chik iti e ground. Oh. Biu. Yeti. Choke. Bwana ne bwana. Ne. Adwa ni mondo inyisa gimomiyo herawa gi mera biro njawo. Hayo kawa, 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 kawa. Sigobi side, this side. Ne. Kik ipar ni nyoka neno Merab kabiro ka gotieno. Nokia naluwe to ang'e gimoro amora bwana we walo koda. Eh. Eh. Anyalo loki lwang'o ni midhi fadhili dho chokucha. Lwang'o. Mana ma iye chando bi kanyo ma diyi gi losruok ni malit. Mitso e dho chok. Eh. Ne, ne. Temawa. Akar nyoka yugo. Ai! Mosha. Mosha. Wow. Wow. Bwana, nyicha ng'e ni nyaka iduog dala. Mama, onga. In e ng'at ma street smart mang'eyo e yo Osimbo kae. An gi shida moro adwa ni konya. Wuo, wuo. Neno, graduation dhi timore e skundwa to an kenda maonge graduation list e klaswa. Kila ng'ato nitiere. Jonyuol ng'ato ng'e nadhi graduate. Akia natim nade. Boyna. Gik machandi tindo, mano wach mathis. An gi jamana moro kama noma deadly. Koro jamani, piko nyingi e list kae ok nyal kae kata second. In fact, onyalo loso ni nyaka certificate mar PhD. First honor. Iluongi e mbele ji bwana. Clinton Obondo. Tiwuok kidai seche idai idhi kawo sat. Donge anyisi ng'a ng'ama deadly. Adier. To manyisi ni bwana, you always know, I always know a guy who knows a guy. Koro we luor. An kodi. Onge noma. Onge noma. Tapenji. Dong' inyisa nowali. Gige nyisa noriere tir to ma ichako ni kendo mane boy. Ineno, mae kata Yesu dhi elewa bwana, an marach. Sawa. An kata pod ok ipara. Tabro timo atima tija mar riti maber. Niringo wuoda ka niweno otho. Sani to koro iwuondori ni ihere jal ma piny lich. Tapenji dada. Asepimi. Tinde ichwe. Rach ka ng'ato chwe. Ah. Neno jokobondo pidhe maber. Otweyi kamoloth. Gi tol machiek. To ne. Chweni ni kik bed gima paroni. Kiki. Mondo Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko. Ng'at ma nigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how? Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimonano, nyaka nyaka chul kuor, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko, hera en mana gima ichiwo. Kwani nasenganyisi karang'o ni en mari? Wachane mbele ne, wachane nanyisi karang'o, nanyisiga karang'o. Sama dira en miriambo. Adwa ni mondo inyisa nyako ni en osiepni. Seche moko, hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ok tiga gi chuny, samoro nyaka iti gi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kakamragisha. Ah, kurima kurima wasembo kurima na matukure uruwate bure urusha. Bondu mangula ai. Lairi tuon ai. Wangi muta tego magode ai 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 ai. Makauni biro mana kai tunyuti ni. Okila gima ne miya cha. Mana mana gimotegno manyalo tieko wasika te. Ya simara tego kurima chuk. Uloke koro kawe, uloke koro kawe. No de no de no de no de. Kikurugi, eh, kikurugi, eh. Ah. Ahirisha, hawa. Ahirisha. Kwere, kwere, kwere. Yogi, yogi. Ding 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 dong. Ah, ding ding ding. Ai, ai. Shoo. Kwere. Kwere. Winjo. Winjo bondo ratego. Ah. Boniface. Yes, Bon. Iriyo nade? Koro Otieno, madito waketo ga koni, matindo waketo koni. Opogi apoga kamano. No, kamano. So. Ang'e ni gigi ting'eyo, en mana ni wiye mowil matin. Dong koro in dhi nyime. Sawa. Oti. Eh. Tiel. Ai. Aneno kiamua kawo tich. Adwaro muomo gera. Anyway, an abiro ta mor yudo kiyudo gimitimo. Ing'e ng'ama dichuo to nyaka ti. To gima ng'eyo, Pamela Gawino be dwa nodak buti machiegni. Erokamano. Giming'eyo ti, duogo ni dala kae nigi nengo moloyo gimoro amora. An we adog kara mar tich kapok wuon tich oduogo moriemba. Ang'e nang' nowuo bang'e. Sawa. Madam timra koda nade? Koro kata simba ok omaki. Watemani kendo. Madam Maxim, Maxim. Yeah. Andika. Opak Ruoth. Amen. Wuonwa man malo morga gi ng'ama chiwone e kanisa e yo makare kendo motegno. Amen. E nyasino. Tibiro kawo michna mokwongo. Amen. Donge ing'e ni gima lwedo ma korachich ochiwo, ma koracham ok ng'e. Adier. Amen. Wadwogare e list. Nying makwongo e list ni nyaka bed mana an, kaka ng'at mochung' ne Nyasaye e piny ka. Kaka isewache jadudo. Hallelujah. Amen. Asto ji 10 mokwongo nyaka bed jo kanisa. To kok kamano, gibed jo familia. To osiepe Clinton kaka Aunga gini, dong gibe ginyalo dwaro ni gibed e list no. No, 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 no. Ok wadwa joma duogo ketho wi wuoyini. Mano adier. Wuoyini Nyasaye oseloko. Amen. Wuoyini Nyasaye oseluoko. Amen. Omiyo list nyaka bed mana gi joler lilo. Kende. To dong aparo ni Ng'ama openji pachi ka? Eh? Ere yogurt ma awachoni ni kel? Onge wasiwasi jadolo, dhi nyime. Koro number 1, this is a list malo. 10 people. Number 11, number 11. Ma e gima asebedo kanyisi cha. Ineno pogruok? Nitie pogruok. Eh? Koro adwa naketi gima iluongo ni soft life. Au, iwinja? Adwa naketi maber. Tije mitimo Simbo dala kucho cha. Adwa ni weri gi uso nyukago. Adwa nakeli e city mondo aketni ohala. Adier? Adier. Adwa ketoni ohala maber mok i-strain sana nikech nyathi ma nyako. But profit be ni malo kabisa. Iwinja? Awinjo. Adwaro ketie ngima mane mayieroni. Iwinja maber? Mane kaka amua. Adwa naketi maber kabisa. Simbi ywak, simbi ywak, simbi ywak. Rigo, mano ok en important. Ah, sawa, bi. Sawa sawa. Eh. Ineno? Eh. Koro mae polo. Eh. Mae polo miwinjo ka. Malich. Doge ber? Eh. Eh. Yawa. Rena kono. Ai. Adwa ng'iyo kuma nakwanya dhi. Akwany. Wan gima wang'eyo en ni jowetewa noweye Osimbo Beach loka cha. So, inyalo tera Mokwongo dhi kono nyaka wapenj ji. Kendo tijwa mar lupo ni wadhi weyo. Ok wanyal lupo. Eh. Koro onge tich moro mwadhi timo. to tijno udhi kawe pesa adi? Mano ok en pesa mang'eny. En kuom wadhi kawo mana siling 4,000 gi mia adi? 500. 500 no mar chiemo. Mano ok ng'eny ahinya. Ai, ing'e ni chiemo nyaka ing'e ni kwago ngai to nyaka wachiem maber, ing'eyo. Mokwongo in wang'eyi. E gimomiyo wagoni nengo mayot. Dobedo ng'at moro. Dwago matek. To ngima bende ing'e nong'awre. Erokamano uru. Bwana, to kono. Ikel pesa no. Ne walo ang'o ma gik moko kaya mana ka. Moko kayo tienda ka manok. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage monego bed ni gitimo to gin mage mok owinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma, wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago ma gwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich ni sama gidhi tich woko bi giyudo pesa donge gigero go pinygi ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling' thi. Tudi kod an Sharon Ong'aw juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yorno ma adimba. Tang'o mosetimi ma koro ikuotne kamano? Owada, ok adwa wuoyo ka ang' awuo to ibiro wach ni ok ahero Nyasaye. Ang'o mosetimore? Ok an gadier ni ji te ohero Nyasaye. Itemo wuoyo kuom Pastor Silas, donge? Ong'ano kendo? Ng'ano joga oyware aywa kae, oyware. To chiemo temo chiemo. Chai thamus achiel ng'ato tieko kende. Nyaduse, wer gi wachno, we wacho kamano. Ing'e ni... Ah, ah, ah. An ojoga. Ng'eyo to ang'eyo notiyo mana gi nyayala e yo marach. Kaka anyalo kwere maonge. Werigo, kik item, mak laindi. Kanyo to iwacho adiera mak lainda owada. Dipo ka olemna mogolna jochiende. Boniface Opondo. Neno ka limo koni. Ok kamano. Beach ka en kar ji duto, onge limo ng'ato. Ah, that's right. Obed public, obed private. Ah, magi duto chalre. Magi gik momiyo wayware kod iter. An ok anyal yware. Bondo. Ing'e an an gima dwaro en kwe. Ineno matin mwayudo kaeni. Kwariwore ariwa maber to wanyalo yudo mang'eny sana. Oloyo pogruok. In gi an wariwre e ohala. Pana kiai. Sani to koro inyiero. To kiriaria badi ni i. To shida chako. Bondo, no. An adwa mana kwe. Gima gi kwe nigo bwana. Gi yedhe nigo. Adwa wach. Boniface Obondo. Nyaduse, ma in. Ding'e kaka asemanyi? En ang'o? Ng'ama okawo yogada? Yoga cha ne mari. Maiye. Ng'ama okawo? Ok ang'eyo. Dong' min hawi nong'isa ni mondo ami Pastor Silas. Jadolo Silas kendo. Eh, donge dhoge mit ohero gik mamit. To dani, apenji. Gi tuoni mar skari ni dong' ok onego bed ni ichamo gik skari. Gik mamit gi dhi teri e lo ka ndaloni pod iparo. Ne, dhogi. Inyathi ma nyako matin marom kamani. Inyalo wuoyo na kuom tho. Ha? Awacho ni Iwacho ang'o? Ang'o miwacho? Ang'o minyalo puonja in? Iwinja? Kik ichak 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 kendo. Ikaw strawberry. Ichak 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 kendo. Ikaw strawberry yogurt na. Ka aketo e fridge nimiyo jadolo. Imiyo koro amadho vanilla, vanilla marach maonge ladha ka strawberry na. Omera. Eh, jaduong'. Nyathi ma nyako iluongo ni Adele ni bong'e maber adier. Adele wang'eyo maber. Ng'ama kia Adele e gweng' ka. Koro idwa penjowa wan ji ariyo kama iparonwa kia Adele yawa. Adele mosiko kwanyo kwanyo ji ne en koro ohero akwany. Ni ero Wang'eyo poto Adele. kuome. Wang'eyo Adele maber. Nyathi ma nyako nam ka pile pile. Odhis gini dong' dhi gi kijana ma wendo ni. Kijana ma mabor marandere kamae. Jama moro mohero rwako ogudu umo nyaka wang'e. Timuru nonro. Mane en. An ng'e pod wachni baga. Jaduong' ni ong'eyo ang'o mwakia? Abende akia. Kata chieng' tich imiyi off. Ai, ba in maber. Ok kamano. Kata kamano, ai in maber. Jatende ma en koda thuolo. Ai in maber in. Naparo Pamela. Mano wach maber. Ne wanyiero ka waparo wach moro. Naneno e wang'a. Prince. Prince, in gi Pamela. En un ranyisi mar hera osembo ka. Yani ji ne neno nyaka nyiego. Ji ne neno nyiego. Eh. E gweng' ka nyiri matin man gi kido kaka mar Pamela. Neno uji ariyo ne chalo neno mach mok tho. Abiro yudo kamano. Ah, ibro yudo. Ka pachi oduogo aduoga ni i, ibro yudo kendo. Hallelujah! En mana niya, ng'ama lugo lugo sadaka mang'eny. Emomiyo pastor oluore. Ah, Ruoth Nyasaye jachwech piny gi polo. Isekelowa e dier dala nyamalo ka. Niwacho ni kama warome jok mang'eny, to in e diere kanyo Ruoth Nyasaye. Ineno ka neema ni oselor piny ka. Ruoth Nyasaye kawuono wabiro ka mondo wagol ushuhuda ne gik misetimo e dier dalani. Isekonyo nyithindo e dalani. Isekondo, isekonyo nyaka nyamalo e dalani. Isekonyo Mr. Bondo gi Mama Agatha gi family te e dalani. Doge. Koro Prince ok bi dhi kodwa lupo. Ah, weri kode, en maber sani. En maber. Eh. Agik, donj, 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 mudho biro, donj wadhi. Ah. An ok adhi. Agik. To kok idhi to ng'ano madhi timo tijeni? Ah. Nitie gimoro maparo. Wang' ni dhi maonge an. Imako ga dhoga seche moko. Agik. En ang'o? Ah. Ang' chuna achuna dhi maonge. Aya, sawa. Yeah. Bas. Ma odiechieng' moro be Nyasaye omiwa kawuono. Bwana, kawuono adwa ni wadhi wajowe. Ocha, cha. Ubi. Inene? Eh, asenene. Apenji. Wach mane osingo nyisowa cha inya pare? Aparo maber. Wachno kik wakawe mayot. Wachno ok wanyal kawo mayot bwana. Kawuono nyaka wanyisi adiera. Nyaka waket ng'e. An gi geno ni ikelo neema ka. Gino bodo watimo nemo. Nyasaye kaka nosebiro ka. Iwacho ni kaka nikelo ndiko, nikelo pat, nikelo diere ka. Mama, Mama Agatha, atimo lemo ka yawa. Mama Agatha. Ruoth Nyasaye koro kama osechopeni. Ineno ka Satan. Ineno ka Satan jiwre e diere ka. Akwayo ni ikelo neema mar Ruoth. Mama Agatha. Mama. Mama Agatha. Dan, ni wating'i. Mondo mi ne chenroni kod mamoko mag Mirima, donje viewsasa.com. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of United Kingdom and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Hey, go there. Chieng' Jumapil, Ratil Liet nyakwaramogi kod wuok tich kaka wanene. Dibed ni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Wachone kobiro timo richo moro amora kae to en obiro yie ni an ng'ama chal nade. Kisetimo gimoro amora marach mohingo ma, kara ngimani ni kuma tek. In temane mondo ibed gi yie kuom yuori. En ang'o? Nikech pari en nyaminu, donge koro an nyaka luongi mana ni yuora. An e yuori kende ma in ing'eyo. An ok anyal ketho yie mar yuora kae. Abo bedo ng'ama ofuwo. Atemo wacho nachalo Nyasacha. Erokamano. Nyasacha erokamano kuom gwedha. Atemo wacho, nyako mane ok nyal yie ni mondo asud kata machiegni gi pari, kawuono ni en omako lweta kendo en owachona ni kawe. Kaw pari dhigo. Ayayayayaya. Imiya naparo sinema moro kama wuon nyako moro kanyo ok odwa ni nyathine obed gi ng'ama en ohero. To gikone en nowacho ni dhiyo. Kawe dhi kode. Kamano e kaka iwachona. Dhiyo Rakesh. Kaw pari mondo in idhigo. Isetieko fuwo mari? Koso nitie gimoro modong'? Dawe atieko. Koro in winja maber. Adwa ni itim gimoro amora ma an awachoni. To kik ikal kiewo tirang gimoro amora mitimo. An abiro keto wengena kuomi kuom seche 24. Ing'eyo ni ng'ama oheri gadier obiro kalo kiewo mondo obed kodi. Niti, ka wawuoyo e teko mara, teko ma an godo to gi teko ma babana ni godo ok en gima nyalo romre kae. Winjane, an atugo atuga kodi, akwayi ni kik wang'. Wan pod wantie gi seche mang'eny ahinya. In iritri maber. Kare, gimoro achiel kendo, wasika. Gima walaro kae en gimoro achiel. On walaro mana jaoda kende. Emomiyo, kapo ni in inyalo hinye e yo moro amora, kata kapo ni nitie kaka ibiro chande, to an awacho ni adier, an abiro miyo ngimani obed matek ahinya. In we wacho na weche nigo. Hey, we tugo gi wiya kamano, we tugo. Yo moro amora marach, to bed gi ng'e ni an abiro tieko ngimani. Kata ka in ibiro tang'ona bunde, onge pogruok moro amora mabiro kelona. In ing'eyo maber ahinya. Ka dine bed ni pari ok otemo, kawo jaoda mondo obed mare. Sani ndi koro pod en osiepna mana geno ahinya. Chon ne en ngimana kapok en nolokro bedo nyieka. Donge ing'eyo mano? Koro in winja. Hera mang'eny ma an godo kuome pok orumo. In iwinja maber? Omiyo koro chik iti kuom gimoro amora mawachoni, nono in ibiro timo richo to an ok abi ng'wononi. An awinji. Wuowa kimuol, pod an abiro winji. Kare, awinji kae, an awinji maler. Kare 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 kare. In weri koda. Kare kare kare, an aweyi, aweyi, aweyi. Pari pari. Aha. Ah, ok anyal yiego. Mae wach maber ahinya. Awacho, nyako ma nasebedo kagombo kuom higni mang'eny, kawuono ni koro entie e lweta. Thuolo ni ok biga pile pile. Nikech thuolo machal kama ayudoga mana dichiel e higa. Ha? Buonja ne pari. Ai, ai, ai. Mano ber. Koro nachopo kae to in isenindo. Koro mae biro bedo nade? Ha? An nakeloni gik mang'eny ahinya. Akeloni nyaka kek. An aparo ni wabobet kamoro achiel mondo watim nyasi. To koro in isenindo. Be ago gi koni, ago gi koni. Wan wawinjo Ang'eyo maber ni sani ahinya. samoro pari nindo koro wan kik wago lang'ne mondo en ochiew. An gofungu ayawo. Eh, yaw yaw. Mayie yawa. Ah, magi gin ang'o? En ng'ano mokelo gigi? Mayie yawa. Magi gin gik ng'a? Ang'o? Mae kek gi chupa. Mae en ang'o? Sanju rangane. Mae donge chalo kong'o? Rangane. Mano donge en kong'o? Mayie Nyasacha. Mayie Nyasacha. Ang'o matimre? Donge wan ne wawe pari e ot ka? Nyalo bedo ni ng'ato ema obiro ka. We adhi arangane sani ka pari nitie e room mare. Eh, eh. Awinjo ka gima gimoro amora mwachano kawuono dhi bedo maber ahinya. Pari bende in iparo diere mane pod wan e college cha. Chieng' ma in nirwako law marateng' cha. Mayie yawa. Bende ing'e kaka chieng'no in ni jaber. Chieng'no nachako heri mana ka janeko. Ka chieng'no pok ochopo, bende nasechako heri. To ing'e ni bang' odiochieng'no, chunya ne chandre kendo namedo bedo janeko. Gigi nochanda, gigi nochanda kendo nok anyal kata ni gigi nochanda, gigi nochanda kendo nok anyal kata nindo. An naparraga mana otieno te. Ting'e ni seche moko, seche moko an nanindo koni, seche moko alokra nindo koni. An ok anyal nindo. Gima natimo napariga mana in. In. Napenjraga mana gimoro achiel. Ni, ni pari biro bedo mara nyaka chieng' karang'o? To kawuono ni, seche migochona kiwachona ni mondo abi, gi sechego an naringo. Awacho adi ano. In ema intie oda sani to inipenja nan ng'ano? Yawre dhood ni Rakesh. In ok idawinjo wachna? We agochne polis e ritane. Gawi, onge tiende mondo igochne polis. We ayawni, onge gima rach ma wan watimo. En ng'ano mano miyi thuolo mar donjo e odwa kae? Ha? Yawa, Rakesh. En ang'o mitimo e room mar pari kae? Ere winjo ni gima awachoni. Idwaro mondo awinj ang'o? En ang'o? Nyathina, in otimri nadi? Itimri nadi? In weri kode, weri Wuon ang'o kode. miwuononi? Kare en ang'o marach kodi? Lawa ni an nago pas maber. Ni koro kaka in isejonye. Ok ine ka an koro aseyudo jaoda ka, koro ang'o momiyo in idonjo e kinda gi pari? An ahero pari ni ahinya. In we wachonwa weche mofuwo ka. We wacho weche mofuwo. En ng'ano ma in iwuoyogo? Donge pari nindo? Wan wawinji ka in iwuoyo. Ere kaka nanyalo winji donge an? Nawuoyo mana gi pari. Iparo ni wiya rach mondo an awuo kenda? An ok anyal donjo adonja e odu kamano. Pari noluonga emomiyo an ka. We wacho miriambo. Rit matin. In weri gi ng'ani. Weri kode. Koro in wach nane? In ie ng'a? To en ang'o ma in itimo e room ni sani? An kae, iluonga ni Rakesh Singh Alawat. Awuok Barnala. To wahing'e ni an nokabiro kae kamano. Pari ema noluonga kae. Pari owuon ema nogochona, bang'e nowachona ni, ah, ji te e odwa kawuok odhi arus, to kendo en e ot kae, en mana kende. Owacho miriambo. Dana, ng'ani riambo. En ng'ama lich to timbene richo. Ang'eyo ni en ng'ama chal nadi. Koro ere kaka nanyalo wuondou sani? Ne richo. Ang'eyo ni en ng'ama chal nadi. Koro ere kaka nanyalo wuondou sani? Wuoda, chal ka gima in ikia parini maber ahinya. Donge ing'eyo ni liech nigi lek ariyo, to chiemo gachiel kende. Kata kamano, iwacho ni iluongi ni ng'a? Rakesh Singh Alawat. Koro Rakesh, en ang'o ma initimo e odwa kae e rumni? Ting'e ni i anyuolawa ka, en ga tim moro marach ahinya kelo ng'ato ang'ata e bedroom mari ka onge ng'ato ang'ata mong'eyo. Omiyo odiechieng' ma kawuono nyaka walos wachni maber. Omiyo in wabo dhi kor budho mondo wabed ni wachane wachni maber. Kare. Biuru mondo wadhi. Wadhi. Kapo ni Paribo biro ka, en obiro leronu wachni maber. Koro ere, ere kaka an em ng'ama rach kae? To kendo an ahero pare gi chunya te. Rakesh! We wacho weche manono. Kik ikal kiewo, iwinja? Ere kaka anyalo bedo gi kiewo? Hera man go onge kiewo. Koro ere kaka an anyalo ling'? An awuon ng'ado lewi. Kibo wacho gima rach kendo kuom Pari. Iwinja? Un ok uyie ni ji ariyo nyalo herore? In iyiego koso ok iyiego? An ayie. To onge ng'ato ang'ata manyalo hero ng'ama timbene richo kaka in. To kiwacho adier Pari wuon ema nogochona kawachona ni nitie osuptal to kendo in ichande. Koro wachna. Kapo ni Pari oheri, ang'o miyo en ogochona? Nikech ing'e ni dhano nyalo lokore sa asaya. Mano e gima an nawinjo. Koro an, nitie kaka an natemo wuoyo kode. Ong'eyo ni chuny mar Pari sani koro nitie gi lokruok moro. Chon samoro amora manonena iye ne wang' ga koda. Nang'o? Nikech nokamiye sa modwaro. An sa ka sa, an nadichga mana gi weche mag yiero. To kiwacho adier, mano ema notimore e osiptal. En nogochona, kendo nopenja kapo nanyalo biro. Tawachone, dawe, sani an adich gi tich. Iye nowang' ma en nong'adona sim, nochuno nawuo kode. Koro seche ma an nawuok, mondo adhi e osiptal awuo kode, naparo ni nanyalo miye surprise, an nayudo ka iye owang' ahinya. To bende un ung'eyo, ha? Kaka nyiri matindo igi wang' ga piyo. Nyaka iluwgi kumoro amora ma gidhiye ka in ikwa gi ng'uono. Donge un ung'eyo mano? Koro e seche ma natemo wuoyo kode no, an bende iya nowang'. To Pari ong'eyo ga kaka an achal ga seche ma iya owang'. To gie sechego, Niti be nochopo. Ang'e ni Pari wuondre awuonda ni en ok odwara ka. Ka untie kae to ok anyal wachonu kaka an ahere. Kiwacho adier, an ok anyal wachonu. To Pari bende ong'eyo kaka an ka ahere gi chunya te emomiyo anyalo timone gimoro amora. Mano anyalo timone gimoro amora. Mano emomiyo akweda gi ich wang' mantie e chuny Pari nolokre obedo hera. Kendo obedo hera mar adier. Money, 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 money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't Dial star 811 star 288 hash to get Amazing Grace as your skiza tune. Inwe wacho weche manono Rakesh. Kibro temo wacho gimoro marach kuom Parinit ka in itiyo gi dhogi molilno, an ok abi ng'wononi kata Gin weche matin. mage manono mawacho? Mokwongo gin wachna. Gin weche mage manono? En ang'o momiyo ok udwa winja? Ok udwa winjo ni an kae gi Pari waherore? Ang'o momiyo un uparo mana ni an awuondou? Rakesh. En owacho miriambo. In ing'e maber ahinya ni Pari en osiepna ma an ageno. Wacho miriambo. In ing'e maber ahinya ni Pari en osiepna ma an ageno. An ang'e maber ae tinwa. Omiyo onge gimoro amora ma en onyalo panda. Iwinja? To ere kaka en onyalo pando ng'ato gimoro amora? Nang'o? En gi chuny maler. To kendo en ok onyal timo ne ng'ato ang'ata gimoro marach kae, nikech mano ok en chuny ma en nochwego. Onge gimoro amora marach ma en onyalo paro kuom ng'ato. Iwinja? Waya. Donge in bende ing'eyo Pari kae maber ahinya. Onge gimoro amora marach ma en onyalo timo. Ee, donge en ng'ama muol. To ok en jamiriambo. Nera. An akwayi ni sani in kik ibed gi paro marach kuom Pari. Kik item chich kode. Pari nitie gi chuny maler. Mang'eny ahinya. Nikech jogi te nong'eyo ni Pari nopando gimoro amora madhi nyime e kinde gi Sanju. Niti ni aneno ka koro en otemo mondo gin gichak chich kode. To kendo en otiyo gi weche mabeyo. Uneno, aneno ka ute osechako chich gi Pari ka, to mano en wach ma an ok anyal yiego. En ang'o momiyo un uling'? Dak un uwuo mondo wach ni Niti kae wach adier. Pari ok nyal timo gimoro amora marach ka, to kendo an gadier ni en ok onyal kata wuondowa. Dak uwuo. Kare, dwoko ma in idwaro ka, Pari ema biro miyi. En dwoko mane modong' kae? Ng'ano mokelo gigi te? Giwuok kanye? Okelgi ka gifuyo. An ema akelo gigi. An gi Pari ni waseloso weche maber. To mae gima ne nyaka timre kae nikech an kae kamoro achiel gi Pari ok wanyal bedo mabor nikech wan ji ariyo waherore ahinya. Koro ere kaka in inyalo temo wacho ni an kodi kae wan waherore, a? Yawa Pari jaherana, onge tiende mondo in iwuondri ka nikech jogi te koro sani oseng'eyo adier. Gin ging'eyo maber ni an kodi kae, wan kae waherore ahinya. Mula. Rakesh! Chir mar mula koro in iyudo kanye? En ang'o miyo in iwuoyo koda kamano Pari? Ang'o miyo koro in iwuondri malich nikech koro ineno ka jogi te ochung' ka iwinjowa? To bende Ang'o? In ne nitie e room mara? Ang'o? Eh, eh, Pari. Eh, eh, ere kaka ma otimre? Pari, Pari, Pari. Ang'o miyo in iwuondri malich? Pando, wan wang'eyo gimoro amora. Bende ning'eyo gimitimo ka? Mana nikech in, bende in ing'eyo ni Niti nolalo nyathine. Wan ne walalo nyathi mane dokelonwa ler e odni. To in... Nyalo bedo ni an kae an akia. Chike monego waluw e pinywa kae. To kata kamano ng'at machal kamae ber kitere jela sani. To in iwuotho awuotha chalo diel molalo yo mar korgi. Simi ng'e ni jok maonge wichkuot kaka en, polis kata jopiny ok nyal konyo. To Rakesh ni bende oseringo neko. Ok apar ka pache tiyo maber. An awinjo maber ahinya kae nikech chal ka gima ji te e odni ohero Pari ahinya. Donge mano ber? Ah, Donge mae en Pari mara? Kode gi luor. En ang'o momiyo koro intie gi nyiego? Nikech Eh, wachna. Nikech kapo ni in ok ibi miyo miyo moro amora odwa kae luor, tibiro yie ni an ng'a? Ing'e ni mano e gima rach ga ganyuola ni te. Nikech un ok udwaga winjo ng'ato ang'ata. Gima un ung'eyo en mana wuoyo. Rakesh, isewuoyo gaming'a ka wan waling' aling'a. Koro ling' thi, tiwuog ane kae piyo. Ere kaka anyalo wuok kamano? Owadwa, nyaka nobi kae ok ne kaka osechanda gi penjo mang'eny ahinya. Koro an nyaka miu dwoko. An abiro wuoyo kodi bang'e. Mokwongo wachna ni simi ni kanye. En ang'o miniwacho? Iwacho ni koro sani antie jela. To in, in iwacho kae ni an kae, nanego nyathi Niti. Madam ero winj ane gima awachoni. En mana ng'at achiel kende ema nyalo miyi dwoko mar penjo ma in idwarono. To en ng'a? Pari. Pari. Pari owuon ema nowuok kae kadhi ka polis kendo nowacho ne polise ni gima notimre ne en mana accident donge. Koro wachno ok omakre koda. Koro mano nyiso ni an akia gimoro amora kanyo. Donge Pari bende ne nitie kanyo. Bende ng'ama accident notimrene, donge ne osiepne maniti kae, ma chieng'no bende ne pek. To polise bende noyie gi weche mag Pari, nikech koro Pari ne wacho adier, gin ne gitimo ang'o? Donge gin ne giweya mondo an adhi? In wawacho weche mambo. En ang'o momiyo koro sani niwuondri malich kama? Ero in winja ni Pari, gima biro timore bang' kae koro ok ni kuoma, iwinja? Nikech koro sani bochuno ni an awach ne jogi ti adiera mar gimoro amora ka. Ero winja ne uru. Gima timore ka en ni Pari owuon kae ema nogochona, to kendo en owuon ema nosola ni mondo abi kae. Iwacho ni an aluongi kae? An ok adwa kata neno suchi, koro ere kaka anyalo luongi ka? Kare, kare ere kaka an nadonjo kae? Ere kaka an nadonjo e odni? Wachna. Wachnegi kaka nadonjo. Mano gima an akia. Nitie gimoro achiel man ok donjna kae. En ang'o momiyo in iluor? In wachne jogi adier ni in iwuon ema nigochona, to kendo in iwuon ema niyawona dhoot, to kendo in ema niwachona ni mondo adonji. Akelo ni maua, akelo ni kek, akelo ni nyaka champagne. Nikech wan, ne wadwa ni mondo wabed gi nyasi ji ariyo. In idwa ni mondo wang'ad kek kendo wamadh champagne nikech nitie gima ber midwa ni wachna. Koro ne wamadho champagne gi kek nikech in ipek. Emomiyo koro ne waketo nyasi kae. Koro en ang'o momiyo in itamri? Kik itim kama asayi. Ang'o momiyo in itimo kama? Ang'o momiyo in idwa ketho ngimana? In iwacho mana miriambo. koso in ionge go? Ng'ani wacho mana miriambo ka. Akia gimoro amora ma en owacho. Parie wacho ni koro romo. En ang'o momiyo in iluor? Ok inyal neno ni antie kodi kae. Onge tiende mondo in iluor ng'ato ang'ata. To bende onge tiende mondo in isa ng'ato ka. Onge tiende mondo iriwne ng'ato ng'ato lweti. To kik itetni kae nikech ng'ato. Winjane, in ing'e ni jogi te gin gi yie gi weche ma wan wawachonegi. To wach mar babana, an awuon abiro deal kode. An ang'eyo maber ni samoro en obiro pada. Ga. Mayie. Awinjo ka wachni ochwanyo chunya. An achwanyra ahinya. Ok in ema nigochona. Idwa ni mondo amigi ranyisi. Ranyisi maneno? Ranyisi abo mi makata pari dwaro kata kok odwa. Gimoro amora ma koro en owacho kae, ang'eyo maler. Koro onge rach kana miyou ranyisi, Useneno to koro un ubo yie koda. Rituru mana matin. Mama ni kanyo. Mama. Wena tang'ni mokwongo. Ineno? Simi, screen ni ber ahinya. Nera in bende ne. Ayie yawa. Ok odwa. Ibende, in idwa neno? Ah. Niti. Uneno, koso un ok une maber? Owadwa, ng'i ane kae maber. Ah, e, e pari. An akia ni, ni, ni en nokawo pichnigo karang'o? Mama, en oh, pichnigo kara nogo pichnigo karang'o? An akia gimoro amora kuom wachno. An akia. Pari kuom ng'wono mar Nyasaye we wuoyo kamano. In idwa mondo jogi kae nyaka karang'o? Pari miyo jogi te ka ichwat, ok gibi wacho gimoro amora. Pari, wan wawuok kae mondo wan wadhi mabor. Wawuog wadhi mabor ahinya. Wan walos ngima moro manyien. Mana wan kendwa ji ariyo. Aha, kod nyathiwa ma koro in iting'ono. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets, it's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. To kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo Heaven Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Teb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Pari wan ka wabet kamoro achiel wan wabiro bedo mamor to hera wabiro medre. In ing'eyo an aseparo nying mar nyathiwa ken wuoyi Muna ken nyako Muni. An aseparo weche mang'eny. Pari an koro sani ok anyal rito. Bi, pari bi wadhi. Bi wadhi. Awacho ni mondo iwere gi nyathina. Bi ane kae wadhi. Koro tema ne mule. An abiro timo ni gimoro amora ma in idwaro. Pari bi wadhi. Sanju, owadwa pok iwinjo ga wachni. Nitie joma ok winj. Nyaka igogi agoya ka giwinji maber. Koro ma nyaka go. Iwacho ga ni hera kod lweny gimoro amora nyaka bed maromre. Onge wach. Pari, mos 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 mos. Onge lweny. Nitie kaka inoluoro ga mapiyo piyo. Pari, ok adhi timo gimoro. Onge remo madhi chwer. An ang'eyo ni in iluor nikech kapo ni abohinyo ng'ato kae to samoro inyalo tere e jela. In ok idwa mano. Kare, kare, onge lweny. Rakesh, Ha? in kidwa wacho gimoro sani to in wacha wacha. Kik item goyo nyathina. Kendo Kitemo winjane. goyo nyathina to ibiro yien Gima yien ng'a? nasewacho kae an asewacho. Ibiro wach marom nade donge mano e gima awachonu ka? An asewachonu wan kae gi Pari waherore ahinya. Udwa ni awach ang'o kendo? Rakesh, mokwongo wadwa ni mondo imiwa ranyisi ni Pari noluongi kae. Kare. Antie gi ranyisino. Pari nondikona ote moro ka. Ote mare no wacho ni Rakesh ing'e ni an e ot kenda. Ji te dhi arus kawuono to kendo ing'e ni an nawachonegi ni nitie kaka an ok awinj maber. Mano emomiyo koro in bi ka, abo bet kae kariti. Uneno? Ineno, ineno, ineno. Koro iyie koda. An ema naoro ne Rakesh ote katiyo gi sim Pari mondo obi. To kendo an kodi ne wawuoyo ahinya, ne wawuoyo e ngima mabiro. To kendo an kodi ne wawacho kaka an kodi wabiro mor ka nyathi osebiro e piny ka. Koro ere kaka weche gi nyalo... En ang'o ma en owacho? Ere kaka inyalo wacho kamano? Mama, waya, Simi, Chandrika nyaminwa, an adwaro ni mondo an awuo kodu te sani. An akwayou ni mondo un uwinja, eka mondo wang'e kapo ni en awacho adier kata owacho miriambo. En ang'o midwaro ni mondo wawach kodi? Ang'o midwa wacho? Ok abi wacho e nyim ji te. En ang'o midwaro ni mondo wawach kodi? Ang'o midwa wacho? Ok abi wacho e nyim ji te kae. An adwa ni mondo wawuo ka wan kendwa. Kara en ang'o marach matimre momiyo koro in ikelowa wate kae sani? Waya, winjane, an akwayo ni kik ukawa marach. Akwayou, kuom gimoro amora madhi wachonu. An adwa mana miyo Rakesh na duoka moro maber, mondo en kik ochak wach gimoro kae kendo, to kendo en kik obed gi chir mar wacho gimoro amora marach kuom Pari kae kendo. En ang'o ma in itemo wacho? Mama yawa, an akwayi ni in kik ipar kuoma marach. An adwaro mana ni analos weche kae. Nyathina, in wuoyo wuoya kok iluor. Onge ng'ato ang'ata kae mabiro paro kuomi marach. Niti nyathina, gimidwa wachono wachnwa awacha maler. Inwe luoro gi wach kaka in gimidwa wachono wachnwa awacha maler. Inwe luoro gi wach kaka in iluorono. Kitimo kamano timiyo presha na idho. Atimo mos ahinya mama. To an kae an aparo ni wan nyaka waket Pari e tem mar mach. Ang'o? Eka mondo wan wayud ranyisi kae ni en onge ketho. Pod ok awinji maber, en ang'o mitemo wuoye? Ha? In winjane waya, nyaka ne wachak winjo Rakesh, waneno kogolo ranyisi achiel kachiel mok dok ne Pari, kowacho ni Pari ema noluonge e odwa kae. To uduto te ung'e ni an kamoro achiel gi Pari, wan ne wadongo kumoro achiel. An ang'e gimoro amora kuom Pari kae to to gi kuma kae an ok anyal wacho ni ni gima mondo ng'ato ang'ata kik tem hangone ka en osemiwa ka en osemiwa ranyisi ma entiere godo. To nikech wachno, antie gi paro moro ka. In gi paro mane? Winjane uru. Rakesh owacho nyim ji te kae ka wan wawinjo ni nyathi madongo ei Pari gi e sechegi ok en marwa to mano en nyathigi. To an gi chunya an ok ayie gi wachno. Emomiyo adwa naketh gimoro amora ma Rakesh owacho. Gik maricho richo mowacho kuom Pari. Omiyo an kae an naparo ni ni Pari odhi otim DNA mondo wayud ranyisi kapo ni en ema owachonwa adier ka kata ka Rakesh ema wachonwa. Niti. Kata ng'ato biro temo wacho ang'o, to antie gi yie motegno. Ni nyathi madongo ei Pari, an ang'eyo ni en nyathini kendo en mana nyathi Sanju kende. En ema odhi kelonwa ler kae. To Rakesh no, kata ka en owacho ang'o, en owacho mana miriambo, wan kik wayie gi wechene. Urinda nyaminwa kanyo in iwacho adier. Mama, in winjane. An ang'eyo maber ni Pari ok nyal timo gimoro amora marach. To nyathi ma bende dongo e iyeno en mana nyathiwa. Gima dwaro en mana ni Rakesh no mondo mi dhoge. To onge gima rach gi gima wacho. Kapo ni nyathi moting'ono en marwa ka, to ere tiende mondo wabed gi luoro? To nyathina, ka wanyise notim DNA test, donge Pari biro chako paro ni wan wate waparo kuome marach? Ng'ano mabiro wuoyo kode mondo ong'e ni onge gimoro amora mwaparo kuome marach, wan wayie kode. To kendo wan wadokne. En ng'ano mabiro wuoyo kode mondo moro maduong' machal kamano. To bende en ok onyal dhogowa e yo moro marach machal kamano. Wuoyo gi Pari. An abiro wuoyo kode wach mar DNA to abiro lerone gimoro amora. Wachna, en ang'o midwa wachona? Pari an akia kata kaka an anyalo wachoni wachni sani. Ok adwa ni mondo an awang' iyi. En ang'o momiyo niwuoyo kamano? Nyaka sani onge gima isewacho kae bochwanya. In wachna wacha. En ang'o mantie e pachi? Winjane, ing'e ni in osiepna mageno. Emomiyo, gimoro amora madawachoni sani, an akwayi ni in kik ikawe e yo marach. Niti yawa, kara en ang'o modonjo kuomi sani? Wachna, en ang'o? En ang'o mantie e pachi? Ing'eyo, kaluwore gi gimoro amora ma Rakesh owacho ka, nitie kaka an asechako chich kodi kae matin. En otimo gima rach ahinya Pari. To waduto te kae, wan wang'eyi maber ahinya. Wan waheri ahinya te momiyo wan wadokni. To in winj ane Pari, an gi sani an pod aparo ni ber ka in bende kae imiyowa ranyisi. Adwa ni miya ranyisi ni nyathini en mara gi Sanju, to kendo ok en mar Rakesh. Magi gin weche mage miwachogi? Itemo wacho ni in ok iyie koda ka? Dawe dawe, yawa antie gi yie mang'eny ahinya kuomi. In ing'eyo mano maber ahinya. Ting'e ni sani wan ok wawuo kuom wach yie. Gima an awuoye, an adwaro mana ni wami mana dho Rakesh no mondo en kik oketh nyingi. Mondo en kik oketh nyingi. Omiyo an adwaro ni imiye dwoko mabiro miyo en oling' nyaka chieng'. To koro en ang'o ma wan wanyalo timo kae sani mondo wami Rakesh kik chak wuo kendo? Biro chuni ni mondo in idhi e pim moro matin. Mano koro biro miyowa ranyisi ni nyathi miting'o ni en nyathiwa to ok en nyathi Rakesh. In iwacho ang'o? Iwacho pim mane? DNA test. Niti, in ang'o momiyo idwaro mondo wan watim DNA test? Donge ji te ka ong'eyo ni nyathi mating'o ni en mari gi Sanju? Ah, yawa pari. Ji te odwa ka ong'eyo to jopiny. Jopiny ok ong'eyo Rakesh. Ng'ama biro wacho kamano? Abiro gogi matek. Kara en ng'ano ma in ibiro goyo wuoda? To in ibiro goyo ji ka nyaka karang'o? Eh, to ng'ama ong'eyo ka gima Rakesh biro wacho, wakia kata ni en ng'ano mobiro wuoyogo kata obiro wacho ne ang'o. Mano gima wan wakia. To Sanju in ing'eyo maber ahinya ni weche machal kama nyalo chopo e it ji mapiyo piyo ka wan wakia. To wachni ok en mana wach pari kende. En wach mar luoro marwa. En wach mar anyuola ni to kendo wan nyaka warit nyingwa maber ahinya Sanju. Wach awacha gimidwaro to wach mar DNA ni ok ayiego. Dawe, nitie wacho mana adier. Kapo ni wan wabo dwaro ni Rakesh kik wachnwa gimoro kendo, biro chuno ni mondo watim pimno. Emomiyo an aseikra. Pari ni wiyi rach. Ji te ong'e nyathi miting'o ni en mar Niti gi mara. To donge nitie wacho mana adier? An ok adwar ng'ato ang'ata kik miu luor kae to mana nikech wachni. Erokamano ahinya Pari. An nang'eyo ni in ok inyal yie gimoro amora marach mondo otimre e odni. To koro wan kik waketh sa, wadhiuru mondo watiekre gi wachni. Pari, en adier ni in idwa dhi e pimni? Ee. Wadhi Niti. Wadhi. In bende wiyi ber. Kara en ang'o ma in ichano ka? Donge in ing'eyo maber ahinya ni koro en ang'o momiyo in ikelo wach mar DNA test sani? Dana, donge in iwachoga kae ni ka ng'ato nigi pesa to nyalo nyiewo ng'ato ang'ata, donge? Mano e gima wan wabiro timo. Kik idew kata matin. An ne ang'eyo mano. Ni nitie gimoro ma in nichano kanyo maber. Modong' wan wabiro Wadhi, wacho wadhi. Niti, pari ni kanye? En nowuok, en noyie gi wach Ang'o momiyo dichiel kamae aneno ka koro dana nigi hera mang'eny kuom pari? Ang'o momiyo owacho weche mabeyo kuom pari kamano? Koso nyalo bedo magi paro mage? An akia ni mago paro mage mabiro e pachago. Akia nang'o momiyo aparo gigi te maonge gimomiyo. Yamo ka ng'ich welo duong' nowinjore ka Nyasaye luongo. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Kinde mag ngima Yesu nibiro, nibiro na. Mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari, di star 811 star 500 hash. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledge to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, ratil Oliet nyakwaramogi kod wuok tich kaka wanene. En ang'o? En ang'o marach matimre? Ang'o miyo un uchung' kung'iya kamano? An ang'eyo ni an wuoyi moro mondisre ahinya. Bende in inyalo ling' thi adier? Bende ok wane sinema moro ka iwinja? En ng'ano manyalo miyo wanyiero kae moingi kae yuora? An kae ok anyal bedo yuori. Kara bedane, asayi. Kara kawe mondo obed yuori. Amit ka ni timbene richo ahinya. Kiwacho adier, in ok inyal ling' thi ka. Kapo ni unudwa miya gimoro kae gi hera, miyaneuru lwet pari. Ae uduto, ning'aneuru kae matin. En ang'o miyo unuketo pachu kuom ng'ani? Ng'ani en ng'ama wiye rach. To mano koro ok onyiso ni nyaka wawinj gimoro amora ma en owachonwa. Wereuru kode mondo owuo. Nikech bang' seche matin onge gimoro amora ma en obiro wacho. Lweti ni neno nang'o? Itimo ang'o iye koro? An naparo ni udhi kelo gik pari ka, kata kamano in ng'ama nono. Gima nadwaro ka en mana nyaka achiel kende. Weche mang'eny mag nyombogo gi sani an ok adwa kata matin. Nyingwa mar siasa nyalo kethre. Kata kamano wan ok wadwa pes nyombo nikech wantie gi pesa mang'eny ahinya. Ha? Koro pari, gikone odiochieng' ma wan ne warito, donge ineno ka koro osechopo? Wadhi. In gi ng'wech mar ang'o? To kik item paro ni pari ni kende ka. Anyuola ne nitie ka ite to wan wadokne. In iwacho no ni pari ogocho ni oro ni ote to en emoluongi ka ni biro gi kek gi champagne. Mbaka mari ni onge ng'ato ang'ata moyiego. To kik iwuo kae kidhi wacho weche manono. Emomiyo wan wakawo okang' mar dhi timo DNA test kawuono. Eka mondo nwang'e adier mar gimoro. Wadhi. To nyathina, ibiro dhi gi lewni mane idhigo e nyasi. Dhi ane mondo ilok lewnigo. Ee. Owadwa, timane piyo piyo, an aonge sa mang'eny. Nitie swit madwa dhi nyiewo. To uduto te an abiro miyou. Ha? Mamana. Kaseyweyo wan wabiro romo. Nyis pari notim piyo piyo. Wukane kae sani. An adhi, webedo gi ich wang'. Kata kamano, wach mane Iti owacho mar DNA test no, an aneno ka en wach moro maber ahinya. To kaka Niti nowacho no, wachni dhi konyowa maber. Nikech onge gimoro amora marach ma Rakesh biro wachonwa kae nyaka chieng'. Wan ka wabiro yudo ranyisi, wabiro miyo dhoge chuth. Gima Niti owacho kae en mana kare ahinya. To nitie gimoro achiel ma ok donjna kae. Ni ere kaka simb pari emotiyo ka? Ka oro ne Rakesh, ote kowuok e simbe. Kapo ni ng'ato ok oorone, ere kaka oteno nochopone? Ee, gimoro achiel kendo. Ere kaka noyawo dhoot seche ma en nochopo ka? Ere kaka nodonjo e odni? Dana, tinde gimoro amora nyalo timre. Ng'ato ang'ata nyalo gochoni ma in ikia, to kata ote bende onyalo oroni. To password mar ng'ato bende inyalo ng'eyo e yo mayot. To ka wadok e wach mar ofungu, in ka in gi pesa moro, in ka in gi pesa moro matin, inyalo yudo ofungu mar dhoot moro amora. Gimoro amora nyalre. Mano adier. Adier. Kata chieng' mane wawuoyo e wach golo ich mar pari, nitie ng'ama nooroni ote machal kamano e simbi kanyo. Ote? En ote mane ma in iwuoye? Ah, nyaminwa. Weri gi wechego, mago gik mane osekalo. En ang'o momiyo idwa kethonwa kwe ka in iwacho weche manono mok konywa? Ote? Gimoro amora nyalre. En ote mane ma in iwuoye? En ang'o ma in irango? Ng'i kucha. En ang'o marach kodi? Ang'o miyo gima tin kama iwang'o iyi? An kata kaling' aling'a kae kata karango kumoro machielo, in ineno mana ka gima an akwinyi. To kata kamano, seche ma un uonge, an aneno ka pari machiegni. Ah, en ne nitie machiegni koda kama. Ah. Eh, onge tiende mondo an awachnu. Mano en wach mantie kinda an gi pari. Rakesh bende ing'e ni anyalo goyi? Ang'o mitimo? Wan e osuptal ok wan e ot. Mayie yawa, en ang'o miyo unuluwa kumoro amora? Utimru ka wang' dede, dhi ubeduru oko kucha. Dhiuru, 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 dhiuru. Dhiuru. Onge gima rach motimrena. Kik ikal kiewo. Nono ok abi ng'wononi. Ritri matin, an bende abiro wachoni kamano. Koro in igochona kiwachona wach mar DNA test, to nok iwachona ni en test mar ng'a? Dr. Mahesh, pari mineno kaeni en opek sani. To mae... Rakesh. To kendo en owacho ni nyathi ma pari oting'o e iye sani en mare. Kata kamano waduto te wang'eyo ni nyathi ma pari oting'o en mara kamoro achiel gi Niti. To mondo wan watiek chochruok ni maber, timnwa test. Kare, an awinji. Kik idew, abo timo. To jatelo an adwa kwayo gimoro ka. Wan wadwa test no mapiyo piyo ahinya. Wuo gi laktar. Sanju, in inyalo kawo pari gi Rakesh mondo udhi. An adwa ni otimna check up moro. Nitie kaka awinjo ka gima an aonge teko. We adhi mondo otimna check up. Mondo otimni check up wan wabiro riti mana ka. Dawe dawe, bende ung'e ni ji... Rino biro manyo ni jariembo. Dawe dawe, mano gima an ok adwar. Niti, kapo ni ayie gi gima idwaro, ibende yie gi gima adwaro. Kare onge wach. Wadhi. Iritri maber. In kik iluor kata matin iwinjo. Dana ni kamoro achiel kodwa. An abiro wuoyo gi laktar mondo alos gimoro amora, to lipodno ang'e ni biro doknwa. Ang'o michung' ka? In dhi e odu kiling'. An akia kata ni lipot mar DNA wan wabiro yudo sa adi. Gin gikawo seche mang'eny ahinya. Ero, gisebiro. En ang'o motimore? Laktar owacho nang'o? Wabiro yudo lipot sa adi? Kiwacho adier waya, ing'e ni ripot kawoga seche mang'eny, to koro marwa ni wan wabiro yudo godhiambo. Jomoko tang' gi, lipodno biro duogo mana kaka adwaro. Niti nok odhi neno laktar maonge gimomiyo. An gadier ni nitie gimoro ma en otimo kanyo, kata nitie gimoro ma samoro en ochano timo. Lipodno biro biro, to obiro kae godhiambo. Beduru piny, unuchung' nang'o? Beduru piny. Ne, mara, bed piny, bedi. Bende an anyalo yudo pi? Konya gi pi amodhi. Awinjo mana ka gima an e piny moro motwo. Kata kutemo pando miriambo, onge gima bolokre ka. Unuhero kata ok uhero, machiegni kae an adhi bedo ore odni. An ema adhi bedo wuon nyakwari. Nyathini nyathina ma jaber. Rakesh! In irita arita nyaka... To kendo in e ng'ama oti. Tem ane wuoyo kodgi. Nyisgi ni mondo gin gimiya luor. To kendo gihera. Kakwayo pi to gin gikelona. Donge ber ka gin gimiya pi, nikech miyo ng'ato pi en tim moro maber ahinya. Koso? Be ong'e ni ng'ani wacho adier? Miyo ng'ato pi en gimoro maber ahinya. Ok awachga miriambo. We adhi akel pi. Puonjri koa kuom jomadongo. Ineno? Ah. Ah. Niti nitie osiptal. En odhi loko lipodno. Gimoro amora biro doknwa. Omiyo koro kik idew, odil gi wechego. En ang'o miyi ni timri kamano? We timri ka gima ifuwo. Wantie tim achiel. Kapo ni dwaro ni tim mari mondo obed joloch, In itimri kamano. We timri ka gima ifuwo. Wantie tim achiel. Kapo ni dwaro ni tim mari mondo obed joloch, we yaw dhogi kiwacho weche manono. Rang kaka in iwuoyo. Mayie, isudo machiegni koda kamae. Sud kucha, wuogna ka. Heaven Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August, 20th Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Teb from the United Kingdom. Amit, bende inyalo paro Mahesh? Oh, Mahesh, kana. Mahesh kana? Eh, ang'o motimore? Kiwacho adier en obedo laktar to... In iwacho wuod kana? Eh, nera to en ema notimo ne Pari DNA test. Adier? Kata kamano, ochal mana kaka ne wantie skul. Oonge kata pogruok. Ohero tich ahinya, ok owuo mang'eny, very professional. An aparo ni obiro nena to obiro kwaka mondo wan wachak paro manene. To en owuoyo mana koda kaka owuoyo gi Pari ka ng'ama okia. Mahesh osebedo kamano ae tinne. Nowuoyoga matin, donge? Eh, an anyalo paro. Nitie chieng' moro manomiya lift e mtoke. En noling' aling'a nyaka wachopo kuma wadhiye. An nawinjo mana ka gima ok abet gi osiep wuoda. An abet gi ng'at moro makia. Kata kapo ni en nochwere kamano, kochopo ni en wach tich en jaadier ahinya. Nawinjo kamano. Weyo weri gi mano. Ing'e ni dwe mokalo kae, nitie ng'ama ne wamako bwatero ka polis. En oloso ne ji ripot mar miriambo, eka mondo jogo chule pesa mang'eny. To donge in ing'eyo Mahesh? En jaadier to ok onyal wacho miriambo. To jok mawacho miriambo ok odwa neno kata bute. To ng'at manowacho miriambono en ema notere ka polis. Wuog ane kae Rakesh. Nono laktarni biro keto ngimani kuma tek. Pari nyathina, in dhiyo, dhi cham gimoro. Onge gima in isechamo. To ka in ipek ok ber ka in ibet kech nyathina. Dhiyo, dhiyo mondo icham ka... Mondo in ichik iti maber ahinya. Kapok ripot pok ochopo, onge kuma idhiye. Ka lipot nosechopo, an awuon abiro gweyi kariembi e odni, iwinja? Mayie Nyasacha, en ang'o motimre? Kapo ni tibiro wacho ni laktar, atemo wacho ni kowuoyo gi Mahesh, mano nyiso ni wan ji ariyo wabiro dhi e jela. Nikech wach DNA, wan koro wabiro to e jela. Owadwa, an ema ateloni kae. Gik mang'eny mapok olosore. Koro weri koda mondo adhi En alosgi. tich mane ma in idwa dhi timo sani? Kapok lipot pok oduogo ka, ok ibi kawo ndamo kata achiel kiwuok ka. To eh, lipot ka biro chopo ka, wan wabiro ng'eyo adiera mari. To chuodho ma in iwuon imieno pari ka, mano e chuodho mabiro mienigo. Tabiro kawo video mari ka in irundri e ndara kendi. Ting'e ni e video no, abiro oro ne babani kama achiel gi jopatine, mondo gin gine jatendgi matin kaka timore. Winjani, an nyaka adhi akwa sude moko kae. Nyaka adhi atim booking nikech babana onge duka moro amora. Ng'ani ohero kelo koko. Akia nobiro wuok dwa kae karang'o. Pari! In kik idew kata matin. Akawo Rakesh nalorone kamoro. En otemo ringo bang' koseyango ni gik maricho. Gimoro amora ni kare, koro ori. Rajiv ing'eyo kaka wan waloro ne room no kapo ni gimoro marach biro timre. Onge gimoro amora motimre Pari. To kapok wayudo lipot ok wabi gole e room walorone. In ibiro neno. En obiro kwayi ng'uono koywayo ite. To kendo abiro loso video mar ranyisi. Video no Pari en gima ber ka waloso video no ka en okwayi ng'uono ka. Mondo en kobiro wuok kae, onge gimoro ma in idwa wachona. Gimoro amora midwa wachona, wachna kok iluor. Rajiv an in asayi ni kik itim gigi te mana nikech an. Pari an aparo ni gimoro amora mosebedo ka timre ka, timre nikech dhi kelonwa ber. To anyuolana te odokni, koro chunyi kik chandre kata matin. Akia kapo ni anyalo wacho ni kata kik awachni to an kaneno kaka in itimona gimoro amora. Awinjo ka gima bedo mabor ahinya kodi. Biro bedo matek. ਇਸ਼ਕ ਚ ਹੋਇਆ ਕੀ Pari en ang'eyo. Ang'eyo ni an pile ka pile onge gima ber mana timoniga. To kendo en adier ni an ema asebedo ka chwanyo chunyi kae. To adiera mantie kae en ni sani koro antie kodi. Samoro amora ma gima rach biro timreni, an abiro mako lweti kamae to pile ka pile an abiro bedo e bathi. Asingrani. In kik idew kata matin pari. In kik idew kata matin pari. ਇਸ਼ਕ ਚ ਕੀ ਕਰਾਂ ਰੱਬਾ ਵੇ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਹੋਇਆ ਰੱਬਾ ਵੇ ਰੱਬਾ ਮੇਰਾ ਚੈਨ ਖੋਇਆ ਰੱਬਾ ਵੇ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਜ਼ਰਾ ਇਸ਼ਕ ਚ ਕੀ ਕਰਾਂ ਏ ਰੱਬਾ ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਸਤਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇਸ਼ਕ To pile adwa ni ipar gimoro achiel. Kata kapo ni nibiro kale ang'e e ngimani, ji ariyo pile ka pile biro bet kodi. An gi Niti. Nyasacha. Akwayi ni mondo hera margi obed abeda motegno kama. Ng'ato ang'ata kik ng'i hera margi gi wang' marach. E Mr. Gupta, tini nyalo biro nenowa. Ero chunga ni laktar. An nitie wach moro matin madana wach kodi. Wan wanyalo wuoyo kendo kuom dakika moko ariyo. E inyalo. Wadonjane. Yawa, niti ni makane simbi. Mak sim mapiyo piyo. Kik iwach ne laktar gimoro amora. Nono, gima wabo bedo kama tek ahinya. Wachna en ang'o marach? Ah, laktar, nitie wach moro marach. Ah, wachna en ang'o marach? To ere kaka anyalo konyi? Laktar ing'eyo gima an adwaro no. Niti, laktar no ok bi konyi. Kare, we atem ane dichiel kendo. Mos, gima natemo wacho ni in kendi ema inyalo konya kae laktar. To gima adwa ni mondo ikonyago en gima long'o ahinya e ngimana. En ang'o motimre? Kiwachona gima chandi sani, to anyalo temo ane kaka anyalo konyi. Kapo ni an anyalo wacho ni ok ikonya an kenda, in bende idhi yudo gimoro. Kare. Wachna en ang'o manyalo timoni? Bende ina simu mang'eny ahinya. Samoro en gimoro malong'o, ero makane simno. Dawe dawe, ok en gima long'o, an anyalo wuoyo kodgi bang'e. Koro, an gima natemo wacho kae laktar, nitie kaka dwaro ni mondo in ikonya. DNA test ma wan wakelo ni mondo utimnwa, bende nitie yo moro ma in inyalo lokona godo matin. To kitimo mano, nitie pesa moro maber ma an anyalo miyi. Ere kaka in inyalo wachona gimoro machal kamano? Dhoot nitie kacha. Koro an akwayi mondo in iwuog ane ka. Ok iwinja? In kik item wang'o iya sani. Wuog ane ka. Asayi ni iwuog ane ka. Laktar winjane, onge tiende mondo in sani item wuondri ni in ng'ama ber to kendo in ok inyal timo gimoro amora marach. Akwayi ni in wek timri ka nyathi. Ibe idhi yudo gimoro ka. Wacha wacha pesa midwaro, an aseikra mar miyi. Ibro dhi koso an aluong ni jorit? Koso nidwa ni mondo agochni Sanju? Dawe, we an adhi. Winja kae. Winja uru, onge tiende mondo chunyu ochandre. Pod aloro ne Rakesh. Koro un unyalo dhi mondo uywe. Wuoda, wabende wabiro yweyo, omiyo in kik idew. Ero in wachna ne mokwongo sani. Ah, Dr. Mahesh, bende isewuoyo kode? Osewacho ni lipot biro sa adi? Ee nera, koro ka wuoyo kode e sim, owacho ni on obiro yudo ripot kawuono gotieno. To ripot kochopo bokelonwa, kata en obiro oronwa gi email. Kara onge wach. Ka Mahesh nowacho ni wadhi yudo ripot kawuono, wadhi yudo. En ng'ano man gi hawi mang'eny e odni? Anyalo bedo ni kethonwa wan gi niti, emomiyo gik moko ok dhinwa maber. Malaika manie odni en ng'ano? Erigo en obiro. En ema okethonwa gimoro amora ka, to weche ok bed kaka wachano. To koro nyaka ong'e ni wang'ni, weche ok bi bedo kaka bedoga pile. Pari, en ang'o momiyo in itiyo? Donge ing'eyo ni sani ok in kare? Onge kata ng'ama odewo wach Niti. Mana kaka Niti wachoga, onge ng'ata ang'ata kae modewo kaka en owinjo. Onge kata achiel. Ha, an mano ok obadha. Ne gin osiepe mangita gi del. Niti e ngimana ka, to an anyalo timone gimoro amora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osechiwre e yo maduong' ahinya e odni. Koro ang'o momiyo unutimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere e kinda kae gi Pari en gima oserumo. Sama Pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando joodgi duto. An akia kata gima timre. Awinjo ka aol. Kendo joot opogore, ka ng'ato ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana Niti, ok en Pari Nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. An arach ahinya. An anyalo ketho nyaka anyuola te, onge ng'ato ang'ata mabiro fwenyo. Pari Neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bayi. Kara intie kanye? An apenjoga ni in kure? Ero winj ane. Kara in ipondo kanye? Yawa, bi ane kae. En ang'o nera? Ipenjo ni en ang'o? Donge in ifuwo? Koso kifuwo? Tere gimomiyo an amanyi. Ng'ani kara ni kanye? Yaye, wuog ane oko mapiyo piyo. Jatelo, akwayi ni hori, kata kamano in ok ingima. To ere kaka inyalo wacho ni ok an kare? Un emwang'o iya kae. Kara in ang'o? Igo Eh? An koro eka afwenyo koa kuomi. Adier? Kara in bende ikia ni Rakech oselal ka. An amiyo osara maber kaka jarit e odni, to onge tich moro amora ma in itimo ka. To idwa namiyi pesa e wang' sa. Akia kata nanyalo timore kodu nadi. Donge in jarit mare? Kara in jarit machal nadi makia kata ni jatendo noselal chon. Donge nyathina no en onego odhi e bura moro mar yudhe. To onge kata ng'ama onene kuro. To kendo ji 500 nobet kanyo karite. An akia kata kama en odhiye. E sime bende en ok oyudore sani. Akia kata nabiro manyo nyathino kanye. An agole e gweng' kocha eka mondo en owe timbegi mar kuo. Kendo owe tim moro mar bedo gi wich teko e odni. To dawe, nyathino koro chando wiya ahinya. Aol. Rakesh ni kanye? Wuoka. Karango suchi gi kaka in ibwokno, chal ni nitie gimoro marach ahinya. Chal ni nitie gimoro ma in ipanda. Adwaro ni wachna maber, Rakesh ni kanye? Wachna. Kik item wuonda kae kata matin. Adwaro mondo iwachna ni Rakesh ni kanye. Jatelo an nanene ka en gi Pari. Eh, wachna, Atemo wacho wachna. ni Naneno Sanju kamoro achiel gi Pari e klinik, to Rakesh be ne en kuro. Entie e klinik? Pari kamoro achiel gi Sanju? Kara en ang'o ma en otimo kuro? Ere gimomiyo en odhi e klinik no? Kendo kamoro achiel gi Pari gi Sanju? Waya, mos mos, donge in ema idhi bedo mara? Akwayi ni mondo iyawna dhoodni. Donge in idhi bedo mara kae machiegni? Yawna dhoodni mapiyo piyo nono abiro turo dhoodni. Tubo wachona rach. Waya yawna dhoodni. Waya yawna dhoodni piyo. Onge min odu midhi yudo. An e dayo e dalani. Donge an awuon anyalo riembo Rakesh e odni? Nitie ng'ato ang'ata manena ka? We an adhini. Rakesh nitie kanye? En kacha, en kacha. Wagole kae mapiyo piyo, bang'e weche gi koro biro rumo te. Wadhi. Onge ng'ama ni ka, wan wadhi, wadhi. Ere kaka wan onyalo weye mondo en odhi kamano? En ang'o matimre ka? Dawe Sanju. Wan wan ok wadwa nyise ni mondo en odhi. Ing'e ni kiwacho adier, en ema nothagowa kae kokelonwa koko mang'eny ka. An awinjo ka iya owang' ahinya momiyo an aparo ni... Tep. Eh, naneno ni mondo wan wamiye dhoge gi tep. An ema biro go ka. In. Kik ipar wachno. Kik item gima idwa timono. Iwinja? En ang'o mitimo? Weri gi tiendena. In weya. An awacho ni adier, abiro goyi matek. An nang'eyo ni nibiro temo ringo kae mana kaka jakuo. To ka wan pok wayudo ripot, onge kumoro amora midhiye. An awacho ni mondo iweya, in ibiro yie. Niti, miya tep. Ha? Miya tep. Idwa nabed e kom, en chiemo mane midwa miya, iweri koda. Chiemo, pi, gimoro amora ibiro miyi, ritane. Ipuonjri gigi te nikech ineno sinema. Diwe mondo wan wagore. In bed kaka dichuo motegno. Koro in tuwe mana ka ika nyako. In bed kaka dichuo motegno. Koro in tuwe mana ka ika nyako. Wuo kaka idwaro. Unuonge kata wich kuot? Ha? Unuweya kae ka chal kamae? Bigol, bigol gini kuoma. Maye, ere kaka ng'ani ochopo kae? Ere kaka iwuok e rumi? Kar osechopo kae, ne untie bura. Ha? Un koro neno ni mondo ket nyanyika kae malich. Nera, ripot osechopo. Lipodno wacho nang'o? An awuoyo gi Rakesh to nonyisa nodich ahinya, omiyo nok onyal somo ripodni. Koro noorona moro to en odong' gi moro. Kare nyathina, wachnwa piyo piyo, lipodno wacho nang'o? E nyathina, som mapiyo piyo mondo joma nitie e odni te ong'e adier. Eka mondo wagole e odni. Ne, bed ka. Bed piny. Ne, jatelo, bedene kanyo. Oh, jacket, jacket, jacket. Jaket, opato, wuoche, ibiro yudo gimoro amora. Mokwongo we asom ripodni. To an kasesomo lipodni, onge gimoro amora mibiro wacho kendo nyaka chieng'. To kapo ni ibiro wacho gimoro amora marach kuom pari kendo, to in ibiro bedo ng'ama rach kae. To donge in iyango ne pari gima lich ahinya? Koro biro chuni ni mondo in ikwaye ng'uono. To kendo an abiro loso video, eka mondo chieng' moro kendo kik item chando pari kata matin. Ne, in ki item bwoga ka. Ng'ato ka ng'ato en simba e odgi. Bwogo ji mane tiji Rakesh. An atimo mana miyi siem gima biro timre bang'e kasesomo lipodni. Kara lipodni idwa ter kanye? Awacho ni wuo kae piyo piyo. Yaye, idhi kanye? Bedane kae moro. Ji nyaka ng'e kaka in ng'ama timbene richo ahinya. Babani bende biro wuoro ahinya. Tana, gimoro amora okethrenwa. Wan nyaka wapar gimoro amora mapiyo piyo sani. Dawe, dak iwuo. Nitie koro in imoke wach maduong'ni. Onge koro gimoro amora minyalo timo ne ng'ato. Pari. Kaw mondo isom. Adwa ni mondo isomnwago matek. Mondo ka Rakesh biro temo ketho ni nyingi kendo to en kare obiro yie. Kaw. Onge wach. Kok unyal somo to we an asomnu. Parminda, en ang'o? Ondik ang'o? Miya an bende asom. Yaye unda kuo, lipodno wacho nang'o? En ang'o momiyo? Ah, ok uwuo. Dawe dawe, mano ok nyal bedo adier. Ah, en ang'o ma idhi wacho mano ok nyalre we an ane lipodni. An bende akia ni ere kaka gima chal kamae nyalo timre. E lipodno ondikonwa maber ahinya ni ne nyathi ma Pari oting'o e iye, DNA mar nyathino en mar Rakesh. Rit matin, rit matin. Ripot oduogo positive. Ripot oduogo positive. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Manotimore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi? Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, Ratil. Liet nyakwar Ramogi. Kod wuok tich kaka wanene. Dibed ni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbakani e chuny boma ma Kisumo. Kik bayi. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyo ok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Ma non iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro kawuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko. Duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae. Chenro ni mar Mbaka Oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi e gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka Diaspora Affairs. Wuok saa abiriyo mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar Mbaka Oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. En chal mar Kenya. Uneno, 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 uneno. Uneno, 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 uneno. Bende un uneno? Ne, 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 ne. Lipot oduogo positive. An adhi bedo gi nyathi. In bende. To in idhi bedo gi nyakwaro. Pari neno, lipodni POSTIV, positive. In golane simbi, kel simbi, kel simbi. Uduto te, kelane uru simbe usani. Adwaro video mar pre-wedding marwa. Owacho weche manono. Donge in adier? Ha? Video mar pre-wedding. Donge ipari ni sani oting'o nyathina? En mara. Wawacho weche manono Rakesh. To pari, en odak kae mana nikech un ema uchuna ni odagi. In kelane simbi, in kelane sim, adwa ni losna video. Adwa ni jopiny te mondo ong'e gimoro amora. Gima ma pari odak godo e odni. Ere kaka mano nyalre? Ere kaka DNA margi koro chalre? Mara. Bi ane mondo inigwedha ne wuodi. Inimi ane gweth meki sani. An asingora ni Pari biro bedo gi mor nyaka chieng'. Obiro dak kaka jaod king. In we wacho weche mofuwo kae Rakesh. In kik item wacho gimoro amora marach kuom nyathina ma Parinit gi dhogi marachno. Mano gima ok nyal timre. Gigi te gin miriambo. Nyaminwa, ng'ani wachonu miriambo. Gimoro amora ka en miriambo nyaka lipodni. Ma gima ok nyalre, Parinit ok nyal timo kama. Ng'ani wachonu miriambo. Lipodni wacho mana miriambo. Adagi, nyathi mating'o DNA mari gi Sanju ok onyal bedo mar Rakesh ni. Ai, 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 ai. Pari, ing'eyo, bende in iwinjo weche mawuok mawuok e dhogi go sani? An ka awinjo ka wechego mitna ahinya. To sani pari koro ing'eyo, wan koro waonge sa mar wuondruok ahinya. Onge tiende. Ne ane, positive, ha? Ineno, ineno. Mayie, koro en sa mar bedo gi nyasi. Rit matin, rit matin. Ah, adwa keto thum moro mondo wamiel. Ah. Mayie, onge kata kom mana moro e ofisini. Kombe mane nitie kae odhi kanye? Donge kom ni kacha? Miya kom cha. Ket kae. We an abed kae. Eh, Eh? Ang'o matimore? Inspector, iditimore koda nade ka? Donge apenji gimoro? Itimore koda nade ka? Koro an da alwar piny to? En ang'o madwa timore na ka? Dawe an akia. To gima ang'eyo en ni komni en mana mara. To onge ng'at moro amora manyalo bete kok okwaya thuolo. Wachna ang'o marach? Abiro ndiko ripot ni nyathina olal. Tie ng'ato ang'ata michichgo? Joma chich godo kae gin joka Bajwa kende. To kendo kae an gadier ni gin gikawo nyathina no ma gipandi e odgi. Nyaka ne wuodi nolal seche adi mosekalo sani? Osekalo ndalo adek sani inspector, winja. Kaluwore gi chike, nyaka irit seche 72 kapok indiko lipot. To ok wanyal donjo e od ng'ato kok omiwa thuolo. Ok winj gima an awacho ni ni joka Bajwa ema okawo nyathina to kendo gin gipandi e odgi. Ok iwinja? Wadhi mondo inirang. Wan ok wabi donjo e wachni sani nyaka ndalo adek rum. Inyalo duogo bang' ndalo ariyo. Ripot mar nyathina molal iniwerigo. Nyathi ma joka Bajwa miluongo ni Sanju, ndikna ripot. Ndik ni jatelo mar party moro kendo ma pod tin Rakesh omak gi joka Bajwa kendo gin gikawe gipande e odgi. Adwa ni indik kamano. Be intiere gi ranyisi manyiso ni jogo ema nitie kode? Onge donge? Koro rit seche 24 mondo orum. Bang'e wan wabiro konyi. Mos jatelo. Chunowa ni nyaka wan walu chike. In weri gi lweta. Aribi wadhi iling' thi. Weya. Awacho ni mondo iweya. Wachna, ere kaka nanyalo dak kok amako lweti? In? Nang'o? Yaye owadwa, hera marwa ni olos man gi ratiro kuome. Koro sani en chik Chi wuod joka Alawat, to nyathi ma en oting'o e iyeno ema dhi kelo ler e od joka Alawat. We wacho weche mofuwo. Nyathino ok nyal bedo mari. Mari, ha? Dhi mondo inimany adier, iduog bang' higni 20. In weri koda. Winja. Gimoro amora matimre ka ok ber kata matin. Ok itim maber. In ichwanyo chunya ahinya. Aseni weri gi Pari lweta. jaherana, in te mane winjo wachna. Ng'ato ang'ata kik tem buogi ka. An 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 kodi kae. En onge gimoro amora monyalo kethoni, to onge gima onyalo kethonwa ka. Obo chung' achung'a kama. In kik idew. Kare, wadhi. Rakesh! Rakesh en ang'o mitimo? Akwayi ni mondo uwe dhawo. Rakesh awacho ni mondo iniweye to mondo iwuog ka. Adwaro ni sani sani unitere od joka Bajwa. Wadhiuru. Dawe. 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 Mae gima ok nyalre. Ere, ere kaka mae otimre? Adagi. Mama, kawane pi modhi. Chandrika. Mae gima ok nyal timre. Ere kaka ma otimre? Ah, nyathi, nyathi madongo ei pari sani en mar odni. En, en odhi bedo anyuola mar wuoda. En nyakwara. Mae gima To kawe mano, chike mekwa ong'eyo weche mag DNA. To in wachna gimoro achiel Gurunda. An ok anyal tamra, an ok ahero pari. To an nok ang'eyo ni onyalo timo gima chal kama. An nok ang'eyo. In kiwayo kata mano, ing'e ni ng'ato kadwa wachona kamano, an to ok ayie gi wechene. Awachonu adier. To dana, donge nyalo bedo ni ng'ato ema noloko lipodno? Nikech wuoyi mar Rakesh no wan ok wanyal yiego kata matin. Eh, nyaka bed ni en kamano. Dawe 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 nyathina. Dawe Gurinda, ok nyal bedo kamano. Ere ka ng'ato nyalo loko ripodego? Ng'ato nyalo tugo gi ripot mar nyathi kamano? Mayie, un ukia ng'ano? Laktar donge en osiep Sanju? Ok onyal timo gima chal kamano? Dawe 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 dawe. An awinjo ka nyakono litna ahinya sani. Ai, ne en gi lek mang'eny ahinya. Kaka nyathino dhi biro, gi gik ma en obiro timo. To To ang'o dana? We awachni gimoro. An koro sani aseng'eyo. Dana. En ang'o ma in itemo wacho? En ang'o ma in idwa wacho? Ah, ah, ang'o? In wachna gima winjo, wachna. E, e, e adhi wachoni. An kae aseng'eyo gimoro. Koro an ang'eyo gimomiyo Pari ne dwa golo ijni. Nikech en nok odwa. Mondo ng'ato ang'ata kae mondo ong'e gimoro amora madhi nyime e kinde gi Rakesh. Nok odwa ni ong'e gimoro amora. Emomiyo koro en nowuok kae mana mos mos kende ka onge ng'ato ang'ata e odni mabiro fwenye. To kendo en oboduogo kae kowuondowa gi wach moro. En noparo ni en onyalo wuondowa. Mano e gima en noparo. Donge? Pari. Mama, mama ero winjane. Wow, Solochna, wow! Hey, mano ber ahinya. Neno gimoro amora mitimo. Omiyo koro gimoro amora ka mantie joka Bajwa dhi lwar te, onge gimoro amora madhi dong'. Mano ber. I like. Moro romo. Ok adwar e ngimana. Asekale mang'eny. Nera, in gi sim? Surinda. Surinda? Ah, Surinda. Amosi jatelo. Ber ber ahinya. Erokamano jatelo. Ing'eni mana nikech in, ing'eyo, wuoda noyudo skul moro maber ahinya. Erokamano ahinya inspector. Isebedo kikonyowa e gik moko mang'eny kae. Wiya ok nyal wil kodi. In wachna, idhi nade sani? Eh, jatelo, en ng'wono mar Nyasaye. Nitie wach matin manadwa wacho kodi. Eh, wachna, wachna. Nitie ng'at moro mokelo lipot ka, to kendo ang'e ni wachno dhi chandi. Omiyo koro chuna ni mondo an amiyi siem. Kik ikawe e yo marach. Siem? En siem mar ang'o? Kamano Surinda, winjane, gik machal kamago kik chandi kata matin. Kata kamano jatelo, un nyaka ubed motang'. Onge tiende mondo iyie gi josiasa. Ting'e ni ng'ano kamoro achiel gi nyathine, ging'ere gi polise kendo gi ji mang'eny ahinya. Koro in nyaka ibed motang'. Eh, an abo ritra maber. Kare, wabo wuoyo. Kare jatelo. En ang'o matimre? Nera, en siem mane ma en omiyi? Ang'o matimre? We an agochne Sanju mondo an awachne ni Parinit ni kanye? Nyathina, bende in kare? Ee mama. An chunya nye chandre ahinya. Ang'o motimre ka? Waya kiwacho adier, en notimre gi pari marach ahinya. Omiyo an apade ba en osim. To an bende nago wiye gi kidi, emomiyo en nosim. Maiye yawa. Magi to koro gin weche mage ma koro wan wadonjegi. Wan wagole e odwa ka. To donge sechego nanyise ni ok en adier nikech Rakesh nosewuok kae. Koro nikech wan wasedwoke e odwa ka, wabo timo ang'o? Ne, wan watim kama, tim kamae, dhi lorne e rum moro. To kik iwe mondo owach gimoro amora nyaka seche ma en obiro chiewo. Kosechiewo kata ang'o matimre, wan wabiro gole ka. To waya, ere kaka wan wanyalo timo kamano? Ung'e ni Rakesh ok en ng'ama ber. Mayie, sani wan ok wawuoyo kuom gima ber gi gima rach nyathina. Winjane, polise ka bobiro kae, gin gibiro penjowa ni en ng'ano monege. En in. Kose en wan wate? Uwacho nang'o? Wan ka wakete e odwa ka ibiro chunowa ni mondo wadhi ka polis. Ting'e maber ni ka wasechopo ka polis, wan ibiro terwa e jela. Ah, ung'e ni gima Ragu nowacho ka en adier. Rakesh ni en wuod Alawat, to wan wang'eyo maber kaka Alawat en ng'at malich ahinya. Donge awacho adier? Eh, gima waya wacho kae en adier Sanju. Waya, wan watim kamae. An abiro lorone e room. To seche mobiro chiewo wabiro neno gima wabiro timone. Mano adier. Wadhi Amit. Mayie Nyasacha, ka watieko moro to moro chakre. An agombo ni lipot mar DNA dochopo kae ma negative. Giduogo ka gin positive nade? Waya, onge gima kendo bedo nade. Awacho ni adier, an akia. Ee nyathina. An aduogo. An be aduogo. Weche bo bedo kare nyathina. In kik idew. Onge gima bo timre. Sani koro wan watwe motegno. To en domedo ber mar odni. Vash dobedo nyathi maduong'. To kendo en ema dikoro irange ei odni. To Pari koro timona gimoro amora ma an asebedo kadwaro. To en ang'o ma Sulochna ong'eyo? Onge gimoro amora ma an ang'eyo. Nikech seche ma dhoot mar pachgi olorre, kendo olorre kama, sechego koro eka pach Sulochna yawre, kendo yawre maber ahinya. Nitie gimoro achiel kende manokela an e odni. Omiyo an kapok ayudo gimoro amora ma an adwaro, ok apar ka an chunya biro ol. Nyaka odiechieng' ma an abiro bedo jaloch, ok abi bet abeta kae gi kwe. An nyaka ne ni anyuola ni ok oyudo nyathi madhi chung' kodgi. Kor sisi mag odni ok bi winjo ywak kata nyiero mar nyathi matin. Mano gima an awuon abiro neno ni ok otimre. Dana. Niti. In kanye? En ang'o? Bende Rakesh osekawo pari? Dawe, Rakesh nosesim, to Sanju bende olorone e room moro mar welo man ka. To koro sani awinjo ka an aluor ahinya Dana. Koro kapo ni Rakesh nyalo chiewo, bang'e oluong nyinga to... Ing'e ni en nosim nikech an. An awuon ema nago wiye gi kidi. Akia kata gima an anyalo timo. An akia kata gima nonyisa namakra gi Rakesh, eka mondo an ayud kaka anyalo golo pari ka. Gimoro amora kae okethre dana. Gimoro amora kae okethre dana. To lipot cha be, ere kaka lipot noduogo ka en positive? Nitie gimoro mok donjna kae maber. Ere kaka Pari oting'o nyathi Rakesh e iye? Kara wachni obedo nade ka? Rakesh ok en wuon nyathi ma Pari oting'o e iyeno. Ere kaka en kamano? Lipot owacho ni DNA margi chalre. Jogi te wuondgi awuonda ka. Itemo wacho ang'o? Atemo wacho, seche mane ji te kae, nobet ka gin girito ripot kendo gite ne gilorre e rum mekgi. Ne ok anyal wuoyo kodi koro nawuok gi ng'wech. To sechego, seche mane ayudo thuolo, an nadhi e osiptal. To kendo ing'e ni an nawuoyo gi nyako moro mane ayudo e reception. Nie gimoro midhi yudo e wachni. Bende in iyie? Ting'e ni ji te dwarega mana gik manyalo konyogi. To wuoyino noyiena. Kasto bang'e an namiye pesa mang'eny monyalo konyrego. Kamano, bang'e an naduogo e ot kae ka gima onge gima natimo. To onge ng'ato ang'ata mane oparo kuoma marach. Bang'e nochopo kae gi lipot mosewil. Lipot mane wan wadwaro. Dana, in itimo gima ber ahinya kae. To bende in ing'eyo, nyaka sani wach Pari pod chando wi waya. Nyaka sani en pod ok oyie ni Pari nyalo timo gimoro machal kamano. Sani koro an asemoko mach kae. Kamano. Koro sani wadamna medo mach mondo oliel maber. Wadhi. Wadhi kumoro achiel. Mondo wamed kudho mach e chuny Pami, omed liel maber. Dawe, mae gima ok nyalre. An nyaka sani pod ok ayie ni ni Pari nyalo timo gima lich machal kamano. Ok anyal yie. Waya. Winjane, an bende an gi yie mang'eny ahinya kuom Pari. Mano emomiyo an nawacho e nyim ji te ni ni machiegni kae Pari biro miyowa nyathiwa, to nyathi moting'ono ok en mar Rakesh. Kata kitemo paro ang'o? To an ka aseng'eyo gimomiyo, Pari ne dwaro ni mondo en ogol ich mapiyo piyo kae. Nikech kapo ni en dokelo nyathino e odni, kaka nyathino ne medo dongo koringo koni gi koni, ji dofwenyo gimoro amora. Ni Pari ni en e min nyathi Rakesh. To nyathino ok en mar Niti kod Sanju. Kapo ni ji te dofwenyo, to in wachna, en wang' mane madong'iyowago ka? Ute wacho ni en e ng'ama rach. Ka. Ute wacho ni en e ng'ama rach, kendo arach ahinya. To kata kamano an aber ahinya kuom Pari. Gimoro amora ma an, awacho nigi kanyo, ok achal kode. E nyim ji owuondre nober, to kendo ng'ama muol. To kara nitie gima rach machano otimonwa. Koro ok ine gik maricho ma en otimo kae. Osebedo mana kowuondre awuonda. Mayie yawa Nyasacha. Mane wuoyi kende kae ma en noneno. Mayie yawa, mayie yawa. Nok onyal kata manyo ng'at machielo. Wuoyi no wiye rach. Koro mano e ng'ama oting'o ne nyathi. Kendo kae nowuondre awuonda. Kuom Pari. Iwinjo? Iwinjo? Mayie yawa. Nyathina, ng'ato kik tem rangi gi wang' marach. En osetimone gik moko maricho richo ahinya e odni, to pod en odewo ngima mar nyakono ahinya. To nitie gimoro achiel mok donjna ka, ni nyakono onge wichkuot kata matin. Chi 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 chi. Oting'o nyathi mar ng'at machielo, to en owuotho odni ka gima en nyathiwa. Nyakono onge wichkuot. Akia ni en oseromo gi Rakeshno marom nade ka wan wakia. Isewacho moromo. En ang'o momiyo iwacho weche maricho kuom Pari? Bende wiyi ber adier? Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi? Wakaanza kutuwekea barabara sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Na pogruok mar paro kelo ne mbakani e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Antie gi yie mang'eny. Ni Pari ok nyal timo gimoro malich machal kamano. Nyaka bed ni nitie gimoro marach gi lipodno. An awuon abiro nono. Gik mang'eny osetimre kae, nyaka sani pod ok oyiego. Dawe, ok odwa kata winjo wachwa. Ng'e ni an aparo ni nitie juok moro ma Pari nobiro kama otiyogo kuom jogi. Notimonegi gimoro. Nitie juok moro mager mosebedo kotiyo godo ka. Kare, wadhi ane oko mondo warang gima timre. Eh, Wadhi. wadhi. Amosi kanyo Mr. Bajwa. Ber ber ahinya. Ah, luonga ne oda mondo obi ane kae. Wachne ni wuon gi obiro kendo an adwa nene. Dhiyo dhiyo, luonge. Ang'o ma wuodi nyalo omo kae? Wuodi onge kae. Entie kae. In donjo. Wuodi onge kae. Entie kae. In donjo donjo iye kanyo mondo in imanye maber. To ang'e ni ibiro yude. To wachne ni wuon gi obiro ka mondo onene. Dhiyo dhiyo, luongnago. Sanju wuoda. In wuone gi Alawat. Nyise ni wuode onge odwa ka. To kapo ni onyalo biro, ok abi yiene. To kapo ni onyalo biro, ok abi yiene mondo odonj e oda. An abiro wuoyo kode, abiro neno nowinjo. Bang'e abiro gone oriti. En ng'ano mabiro gone oriti? Mano an wabiro ng'eyo machiegni. Koro itemo wacho ni wuoda onge e odni, donge? Koro miyane uru thuolo mondo amany ka en ka. Winjane, ne Rosa wacho ni Rakesh onge kae, mano nyiso ni en oonge. Omiyo akwayo ni uwuo ka. Yawa, donge mano en wuoda? Ok en ofungu ma kolal, to abiro dhi manyo moro machielo. No, onge oda kae. Omiyo asayi, wuog e oda sani, to in idhi many wuodi kumachielo. To kata kamano, joma timbegi richo ok nyal donjo e oda kae kata matin. Samoro en hotel kata e bar moro. Akweri, in irang kaka in iwuoyo koda. Koro wuog ane kae sani kapod in gi luor. Donge macha en sama Rakesh? Kapo ni Rakesh onge e odni, to en ang'o ma saa mare timo kacha? Mayie. Mae, mae donge en Samara? Nera bende inyalo paro? Mae mane inyiewona kaka mich chieng' nyasi. To kendo in inyiewe London. Ee, pok anene kuom dweche 3 kata 4 kama. To in iyude mapiyo piyo. Anyalo wacho ang'o? Erokamano, erokamano ahinya. Ineno, mano emomiyo ji ok nyal yiero jatelo machal kama. Gik machando jopiny, kamae kaka onego bed ni iloso, ha? Mano Ere adier. kaka samari molal yudre mapiyo, ha? Mr. Alawat, we awachnie gimoro. In wengeni neno maler. Sanjuan nowacho ni Nyathina akwayi ni ng'wona. Akwayi ni kiket video ni e mbui. An akwayo ng'wono kawuono. Kara in iwacho adier. To kendo an aneno maber ahinya. To kendo an aneno kaka in isemanyo. Manyo. Jogo mok dwara kae te. To ot achiel man gi jowasigu, wasigu nyathina bende ni kae. Koro ang'eyo ni kae e kuma nyathina nitie. Jatelo Alawat, inyalo wacho awacha gima in idwaro. Adiera man kae en ni wuodi ma Rakesh onge ka. Bende wan kae ok wadwa ng'eyo gimoro amora matimre e ngimane sani. Omiyo in koro wuog sani. Kare, gi sani an abiro dhi. Tadwaro mondo un upar gimoro achiel. Kapo ni utugo gi Alawat, weche biro bedo marach ahinya. Donge un usekwinya? Koro temane uru paro kikawo lweti miketi e dho thuol. Onge ng'ato ang'ata e odu kae ma an abiro ng'wonone kata matin. To ee, gimoro achiel kendo. Ino sama in iting'oni, ma in iwacho ni en mari ni, adwa ni irit maber ahinya. Nikech nying jaoda, kamoro achiel gi nyinga, ondiki e sama inenono. Donge ineno? Ajuko wuonda. Jatelo mosebedo ka wuondo jopiny pile pile. Donge koro jatelono en obiro miyo jopiny te bedo mana kaka joma ofuwo? Nyathina, debed ni sano ne en mari, idak kirango ka nyingego ni kanyo. Eh? Odiechienge meku maricho aparo ni koro osechakore. To an kae ok abi miyou thuolo moro amora. Abiro miyou chwat mager ahinya. Wadhiuru. Nero, wan wabiro timo ang'o? Koro sani wan nyaka watem matek mondo wabed mabor gi Alawat. Nera, ng'ani biro duogo kae. To biro kelonwa wach maduong' ahinya ka. An atimo ang'o? An atimo richo maduong' ahinya. Winjane wuoda. Ing'e ni seche ma Rakesh bochiew ka, ok wabi weye mondo en odhi kamano. Biro chuno ni mondo wan wapande. To kendo an wakete opar ni wapande mondo wuon gi kik yude. Wakete mondo opar kamano. Nono en kobowuok kae, obiro wacho ni wuon gi. Asto ing'e ni bang'e, wuon gi biro duogonwa kae ka gin. Nera, loko mora matimre oko kono in kik idew kata matin kibedo gi paro mang'eny ing'e ni inyalo bedo matuo Yawa, an mana kare, ok atuo. Pok achamo gimoro chakre okinyi. Emomiyo awinjo ka gima aonge teko. Ang'eyo ni in ok inyal yie ni ok iwinj maber. Kata kamano an kae ang'eyo adier. Ang'eyo ng'ama okelo gigi te kae. En mana pari. Gigi te timre mana nikech en. Kata kapo ni ibiro wuondri, onge gima biro loko adier ka. An ang'eyo maber ni in ihero nyakono gi chunyi te. To kuom hera ma in isemiye, en ang'o ma koro miyi? Ing'eyo ni an bende ne ok ang'eyo ni nyako machal kode kamano nyalo timo gima lich machal kama. En okayo lwedo mosebedo ka pidhe e odni. Otugo tugo machal kamagi gi jok momi luor machal kodi. Nyasaye mondo oreswa koa kuom jok machal kamago. Oreswa. Gurinda, ero bi ane ka. Bi ane. Bi ane kae. Ee, Gurinda, koro in wach nane? Karindi bende wacho adier kose en owacho miriambo? Itemo wacho? Kare, in tem ane paro. Seche ma en owuotho kaeni, nyathi moting'ono en mar Sanju? Koso nyalo bedo ni en oting'o nyathi Rakesh? Dana, kik wadew gima an atemo paro gi sani. Donge lipot mokele mawachonwa adier? Nyathini en mar Rakesh. Winjane uru, ung'e ni wan watimo test no kae mondo ng'ato kik wach ni parie marach ka. To donge uneno kaka koro weche olokre? Mano gima nyaka ne timre. Tugo ma en notugo kodwa kae, gimoro amora koro olokre kode ka. Tugo ma en notugo kodwa kae, gimoro amora koro olokre kode ka. Kata Nyasaye bende dok nega jo adier kaka wan, to jok ma timbegi richo kaka pari, ok apar ka en onyalo dok negi. Awacho ni koro oromo. Kapo ni ng'ato ang'ata kae biro temo hango ni nyathina wach malich kama, kare ubiro ng'eyo ni an ng'ama rach. To dana, en ang'o marach ma intie godo gi nyathina? Ang'o momiyo iwuoyo kuome marach kama? Donge wan ne warwake e odwa kae, to dhi obedo mar ng'ama chielo. En nowuotho awuotha e odni koting'o nyathi ng'ama chielo. Onge wichkuot. To koro in iwachona ni an e ng'ama rach mohinge. Ok ine kaka koro in ikalo kiewo. In kik ichak iwuona marach kamano. Koro oromo dana. Gima dana wacho kae en adier. Adiera man kae en ni nyaminwa ne wayie kode kaka nyathiwa, ne wakonye e gimoro amora. To bang' gimoro amora ma en osetimo ka, wachna ni en ng'ano manyalo dok ne nyakoni sani? We anapenjie gimoro achiel Gurpreet. Kapo ni chi wuodi nyalo timo gima chal kamae, bende in inyalo dok ne adier? Dikaw ni en oonge richo. Dawe, an gadier ni gima in inyalo timo en riembe e odi mapiyo piyo. Ting'e ni wan, nyaka sani donge in ineno ka wan pok wariembo Mano pari koro kae? oromo. Pari onge richo. Kiwacho adier ripot go ema riambo. Wow, nyakwara, wow. Koro in sani, idwaro ni mondo in ilokri gi mamani. Ionge kata wich kuot. In ing'eyo maber ahinya ni nyako ni jaricho kae. To pod in idok ne gimoro amora. Mayie, magi ang'o manenogi? Wacha wacha gima in idwaro dana. To an gi yie motegno ahinya kuom pari. Chakre odiechieng' ma nang'e pari, an anyalo wacho ka an gadier ni pok awinjo kaka en oriasa. Pari atimo mos ahinya kuom gimoro amora ma in iwinjo kae. An akwayi ni ing'won-na. Wadhi. Wadhi nyathina. Akia kapo ni unyalo neno gigi te koso? Aneno ka koro gikone Rajiv, nitie kaka en osechako hero pari kae. We wacho weche manono Chandrika. Sani donge en osetimo arus gi Niti? En mar Niti, to en obiro bedo mar Niti nyaka chieng'. Ng'at ma nigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to be ok ichwanya nikech koro how? Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimonano, nyaka nyaka chul kuor, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko, hera en mana gima ichiwo. Kwani naseganyisi karang'o ni en mari? Wachane mbele ne, wachane. Nanyisi karang'o? Nanyisiga karang'o? Sama dira en miriambo. Adwa ni mondo inyisa nyako ni en osiepna. Mondi. Seche moko, hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ok tiga gi chuny, samoro nyaka iti gi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kowinj maber kan kanyo. An ang'eyo ni in iwuondra wuonda ni in ifuolo. Mana kaka Sanju, kata bang' ng'eyo gimoro amora matimre ka, en pod odok mana ne pari. Owinjo gimoro amora mowacho, to kendo odwaro ni mondo oberre kuome. Kata ka an in, iya nyalo wang'. An ang'eyo kaka in iwinjo nyathina. Dawe dana. Dawe, ere kaka an anyalo pimoni? Samoro onge ng'ato ang'ata manyalo winja ka. Ok anyal wacho ne ng'ato ang'ata gima dhi nyime gi e pacha. To bende ok anyal wacho gima timrena. An ang'eyo maber dana. An ang'eyo ni Sanju ohera gi chunye te. To kata kamano, samoro amora maneno ka en gi pari kendo kaka en odewe. To donge Wanjeri ok ende mwang'eyo. An in kod Rakesh. Ni nyathi ma pari oting'o e iye en nyathina gi Sanju. To kaluwore gi DNA report, omiyowa ranyisi ni ni nyathi ma pari oting'o en nyathi mar Rakesh. Donge, kaluwore gi lipodno, donge mano nyiso ni en nowuonda? Owuonda nyuola ni kendo en ochako wuondo Sanju. To, to nyaka sani, Sanju pod nitie gi yie mang'eny ahinya kuom pari. Ng'e ni mani iluongo ni tugo kod pach ji. To mano e gima en otimo kae. Chal ka gima giseringo neko. Onge gima gin giparo. Nadi dana. Nadi. Ing'e ni wuoyi mano ohera kae gi chunye te. To kendo en ok onyal paro ng'ato ang'ata kae kopogre koda an. Ere kaka en olokre obedo mar pari? Dana, en otimne kamano kata bang' neno lipot. Obedo nade? Niti, Niti winjane. Chunyi kik chandre. Obedo nade? Niti, Niti winjane. Chunyi kik chandre. Bang' ndalo matin kae, en ang'eyo maber ni en obiro chako heri kendo, mana kaka en noheriga chon. Koro in we dewo. To dana bende in ing'eyo, an sani ok adwa hera machon kata matin. Itemo wacho? An gima dwaro en hera mar Sanju. Adwa nodewa kendo mondo oyie koda. An adwaro agole kuom pari. Ok adwa nobed gi hera moro amora kuom pari. An adwaro hera moro kae. Ma kata ka timo gimoro amora marach, kata ka ranyisi Ingi, golo nyako ne odni. To tie gimoro achiel mok donjna kae maber. En ang'o momiyo nok iweyo Rakesh mondo okawe? En odhi kode. En ang'o momiyo in nok iweye aweya mondo en odhi kode? In bende wiyi ber adier ka. Ochako okethre dana. Ah, Ing'e ni Rakesh, gie sechego an naneno ka en ochiegni nego Sanju, omiyo koro an naluor. Emomiyo sechego an nago wiye gi kidi. Nono ing'e ni an nadwaro ni mondo en ogol pari kae kik duog nyaka chieng'. Tineno kaka ngima olokre, Rakesh nomoko kae Dana. To Dana, nitie gimoro ma an achano manyalo konyowa mondo wagole kae. Ichano ang'o? Wan wabiro timo kama, wagoch ne MLA mondo wanyise ni en obi kae. To seche ma obobiro, en obowuok kae gi Rakesh. To nying mar Rakesh no koro biro wuok e ngimawa chuth. To koro kapo ni MLA no biro biro kae, Rakesh biro wacho gimoro amora kendo mana ka wuon gi winjo. Koro wateg anyuolawa ka, wabiro timo ang'o? Ibo terwa ka polis. To mano emomiyo wan nyaka wagochne mana sani sani. Nikech kaka pod en osimno, onyalo kawe mondo odhi kode e ot. Nikech seche ma Rakesh biro chiewo, ang'e ni obiro wacho adier mar gimoro amora ka. Emomiyo biro bedo maber ka en owuok kae ka en pod osim. Eka mondo anyuolawa kik fweny gimoro amora. Nikech obiro paro gimotimrene, kendo en obiro neno ni an ema andhoge kae. To an e jawasike maduong'. Ee, kanyo in iwacho adier. In tim kama, tim mapiyo piyo. Emeleno, gochne sani, mondo en ogol nyathine mapiyo piyo ka. Tim mapiyo piyo. Eh, Nera, ang'o momiyo chunyi chandre kama? Bed abeda mos. Ere kaka an anyalo bet piny mos? Sa ka sa an chunya chandre ahinya ka ni gimoro nyalo timre e odwa kae. Nera, onge gima rach ma biro timre. Winj ane, in iwe paro gik maricho. Mano donge dwond Rakesh. Ah, chal ni osechiew. Wadonjo. Liene mondo odhi sani. Nyaka wakete kae. Weri kode. Abo pimone gimoro amora bang'e gimomiyo atimo gigi te. Wan wane kaka wanyalo loso ne chiemo mokwongo. Iwinjo? Kare, we adhi. En ang'o? Ang'o miyo pari wuok e rum mare sani? Ah, akwayi ni mondo in iwe oywe matin, obo winjo maber. Koro daero noywe. Kata kamano sani, en odware machiegni kode ahinya. Mondo gimoro amora manie chunye, en onyalo wachoni maber ahinya. Omiyo koro dhi adhiya kode e rum mare mondo en oywe. An agwedhi. Kare en ang'o? En ang'o momiyo koro in idwa ywak sani? Onge gima rach nyathina. Ing'e ni odiechieng' ma in nimako lwet nyathina, an naonge yie kata matin kuom hawi mane an go. To kendo naparo ni ng'ama miyo ma nigi hawi ema nyalo yudo or maber mana kaka in kama. Ritane. Kara in idhi kanye? In nokirito nyathina maber ahinya kende. Ting'e ni in inirito nyaka luor mane wuon gi ne ntiego e gweng'. E chunya nawinjo ka an gi mor mang'eny ahinya. To odiechieng' ma nitimo arus kod Niti, odiechieng' ma in nitimo arus gi Niti, mor te mane an go nolokre mana ich wang'. To kendo kowuok gi e chunya, kar mondo an agwedhi, an nachako mana kuong'i. Kendo an nachako penjora kae, gimomiyo in nichwanyo chuny nyathina, in niketho yiene kendo nyaka gi lek meke. To kawuono awinjo ka gima an naparo marach. Bende in ineno, mama gi nyathine gin gi kete ei otego, to kendo en In ema nidok ni pari nit kende, to kendo ni iyie kode. Adier nyathina, naparo marach. An akwayi ni ing'won-na. Dawe dawe, asayi, in kik ikwaya ng'wono. Mayie, en ayweyo ne pi wang'e. An agwedhi. Mae wach malit. To gitimo gigi mana e nyim ji te. Ah, en ang'o ma in itimo? Atimo gima onego atim. Sanju wuoda, waterne Rakesh chiemo. Samoro en kech kae. Leti nyathina, tim kamae. Manyne chiemo moro mondo in iterne. Nera, ere kaka an anyalo tero ne Rakesh chiemo? Awacho, donge an ema nagoye gi kidi, kasto bang'e uneno kosim. Koro wachna, ere kaka an anyalo tero ne chiemo sani? Kare kare, onge wach. We an adhi awach ne Chandrika. En owuon obiro miye chiemo. Iwinjo? An awuon ang'e chiemo kenda kae. Onge ng'ama biro pidha kae. Intie mane kiling', nono ok abi bedo ka odiechieng' te ka an apidhi, iwinja? Wan wakonyi akonya. Ng'ama chal kodi ok ber kimiyo chiemo. Ne, ranguru kaka un uwuoyo koda. Uru koda gi luor. An ok an jakwecho. An gi pati maduong' mochung' mana ne yudhe. Unuwinja? To kendo pari ma ununeno ni. To pari ma ununeno ni. Ma unukawo kaka jaod kingi ka. Nyathi ma en oting'o e iyeno, an e wuon nyathino. Koro wuouru koda kae maber. In wacho weche manono. E ong'ongro wang'. Biane kae. In ijamiriambo kae. An abiro wacho adier mar gimoro amora mitimo. An ema nakonyi kae, bang'e nikawo kidi gogo wiya. Dayo motini bende gi timbene maricho richo. En ang'o ma in itemo wacho? Lernwa maber gima itemo wacho. En wacho mana weche Ne ni in ng'ama chal nade, to wang'eyo gik maricho mawuok e dhogi. Ne, un kata kik umiye chiemo moro ka. In, in, kik imiye gimoro amora, gol chiemo ni kae. Were uru kode mondo en kech okaye, eka mondo ong'e kaka ji winjo. Neti, ne ane kaka weche chalo. Wan wagolne tepni e dhoge sani. Ma en penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Biro bedo maber ka an abet mabor ahinya gi nyakoni. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar e ngimana. Asekale mang'eny. Wuok tich ka wuok tich, yawuot Luo ting'o duondgi malo ka piny Luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyakumga jwang' en odiechieng' mar yuto mari wapuonji loso manyonge mari mari oloyo mar akwaya. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa Orindo yo Jogo nyanya penjo Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen, pado manyachon kod mbaka mamit machon ka wakeloni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiechieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo wapuonjre ni timo Ma en Mbak Ndalo. Mano bende ne waling' aling'a. Gimoro amora matimre e kinde gi pari, mano en wach ji ariyo. To kapo ni ng'ato ang'ata biro temo mulo nyakwara, eh? Iwinja maber? Kibiro temo timo ne nyakwara gimoro amora marach ka, bed king'eyo ni an ok abi ng'wononi. To nitie bende ok ibi ng'wononi kae. Donge awacho adier? In kik idew kata matin. Obiro timre kamae kuom seche matin kasto en oling'. Yaye, bochuno ni mondo en oling'. Nyaka en oling' aling'a kae. An bende kae ne ok ang'eyo ni chieng' moro abaneno odiechiengni. Nochano gigi te, kendo notimo gimong'eyo. En gi pari, ne gichano kaka gibo kelo koko e odni. To kendo ka wan wakia, omiyo koro pek. To onge ng'ato ang'ata ka mane ong'eyo kaka timbene richo kae. Kendo gima en Oromo ochano... dana, en ang'o ma in iwacho? Kik awinj kiwacho gima rach kendo kuom pari. An anyalo wacho wachno kata dipar ka, nikech en e wuone motimo gigi te kae, koro an nyaka awachne wechegi mondo en owinj. Dana yawa, gigi te osetimre. Nyaka ne gigi te timre. Weche maricho richo mono wacho kuom pari sa ka sa, an awinjo ka wang'o iya, ne an gi yie mang'eny kuome. To kendo an akete ka gi hera mang'eny. To nikech sani en opek, ok anyal wacho ne gimoro. To chakre chieng' mane awinjo wachno, an awinjo mana ka gima an gi wichkuot maduong'. Ee, an bende. Oh, inichak iduogo ka kiny. Onge seche mane ibiro kae mokwongo, nawacho ni wuodi onge oda ka. Ore na onge oda ka. Ore nang'o miyo iduogo e odwa kae mondo ichandwa Mr. Elawat. Un duto te kae, aneno ka pachu chandre. To Kendo an ang'eyo maber ahinya ni mano en wuoda kende. To an abiro yude kae. Ranyisi mantie kodo kae en ni sacha en mar wuoda. To in itemo wacho ni sano en mar wuodini. To mano ber ahinya. Aneno ka in ing'eyo wuondori maber ahinya. Iwacho miriambo ka in gi chir ma ng'ato nyalo paro ni gima in iwacho ka en adier. Aneno ka in ing'eyo wuondori maber. Eh jatelo, aneno ka jogi ong'e wacho miriambo. To kara en ang'o momiyo in pod ichung' achung'a? Donj ane iye ka mondo idhi many wuoda. In donji. Eh, ritane. Onge ng'ama donjo kae. An ang'eyo maber ni in ibiro mona donjo e odni nikech kaka wabiro ni wanonge search warrant. Donge? Eh, mano emomiyo kawuono ni abiro kamoro achiel gi commissioner. Samoro un ing'eyo ng'ani maber, to kuom gik moko matindo tindo gi, en ok obiga. To an datim ang'o? Ng'at moro moherou ahinya, inspector matin ni, en ok odowinjo wachna. Koro nochunowa ni mondo wan wanene ka wanyalo medo tiyo gi teko marwa. Seche ma jatelo kaka an, kendo an jatelo momi luor ahinya, an kachako dhawo gi jopiny, eka mondo awinj ratiro mara, to kendo an adwaro ni ayud nyathina mapiyo piyo. Donge biro chuna mondo adhi ir commissioner? Commissioner Sahab, ineno jomoko ma pachgi tin kamae, to kendo gin giparo ni gin joma long'o ahinya. Eh? Kawuono ni adwa ni iti gi wuoda kaka ranyisi kuomgi, eka mondo in itang'nigi ni ng'ano manyalo bedo ng'ama duong' kae. Koro in dhiyo. Dhiyo. Inspector Surenda, ugane kae mondo idhi kelna wuod. Dhiyo mondo imanye. Mano en chik. Eh jatelo, wadhiuru. To uduto adwaro ni mondo uwinja. Kik wayud wuod dalawa to e odu kae. Nikech kapo ni wabiro yude, abiro ndikonu kes mar kuo, mar riaso kaluwore gi chik ma wan go. To mano nyiso ni inyalo tweu maonge bond. Tibo tweu gaming'a. Winja? Wadhiuru. Jotelo commissioner, ni kaka gin, giketho ngima mar nyathina. Commissioner dwaro ni imi jogi kum mager ahinya kawuono. Ok gin joma beyo kata matin. Kendo in kik item ng'wono ne ng'ato ang'ata kae. Bed gadier ni abomiyogi kum. Kik idew jatelo. To in ok ichal ka police commissioner. Ichalo personal assistant. Mano emomiyo in ikawo okang' mapiyo kapok inono wachni. Mbaka ka mbaka niga gi kuonde ariyo. To wan ok waricho, ng'ama rach kae en Rakesh. Anyalo miyi ranyisi mar wachno jatelo. Nade? Ok mana Rakesh kende. Ka siling mari achiel olal, Mago gin mana ngeche nyaminwa. To ok nyalre. Winjane pari. Nitie mana yo achiel kende mwanyalo tiekogo wechegi te. To mondo eka anyuolani bende kik dhi e jela kawuono. Biro chuni mondo iwinja. In ibiro winjo wachna. In tema ne paro wachni. In ibiro e kindwa kae kendo. En ang'o momiyo koro in ing'iye e yo moro marach kamano? Wengeni biro wuok oko. Nyaka bi e kindu. To ok pari kende. In kibiro temo rango miyo moro amora odwa kae, an awuon abiro golo tong wengeni. Oh, adier. En ang'o minyalo timo? Ang'o minyalo timona? An abiro neno pari. In ibiro timo ang'o? Hmm? Wachna. In iluor. In iluor ang'o? En ang'o? In iluoro polise. Emomiyo iling'. Wachna, in ibiro timo ang'o? Ang'o mitimo kae? Kara en ang'o madhi nyime kae? In intie kato nyathine goyo agoya malich kamae ka in ineno. To onge gima in inyalo timo. Donge in e mele? In ok inyal reso wuodi? Jatelo komishna, makane jogi te. Ero rita ane matin. Oreso luor mar mondi e wuoyi nyaka joma mine kae, mano ok en gima rach. Emomiyo koro an awacho ni ok inyal tweye. Koro en ng'ano kae ma ok dwa miyo wadgi luor kata matin? Nyathina ni ok en ng'ato ang'ata kaka un uparono. En nyathi MLA Alawat, to kendo en ochung' ne yudhe bomani. Gi timbe ng'ama rach ahinya. To ee, kum ma en oyudo kuom kelo koko mang'eny e odwa ka, mano ne ber kode ahinya. Un weuru wacho weche manono. Mokwongo unukawo nyathina, bulorone iye kae. Koro sani, idwa mondo ikuod wiya marach e nyim polise. Jatelo Alawat, winjane, akwayi ni mondo iwinja. Wan ne watimo gima ne watimo ka, eka mondo wuode owe kelo koko e oda kae, mondo kik otim ne Pari gimoro amora marach. Koro adwa ni mondo in ipenje, kapo ni en nok odwa golo Pari e odni gi thuon. Penje! Kata kapo ni en nokawe kae gi thuon, en ok okawo ngima mar ng'ato ka. Donge nyithindo matinde gi timrega mana kamae, koso? To mano ok onyiso ni koro unyalo kawe ka gima en janjore moro. Richo motimo ka en mana hero ng'ato. To koro un utimre kode ka gima en gimoro marach. Ok utim maber. Yawa nyathina, an kae. Koko ma koro ineno kadhi nyime kaeni timre mana nikech wuodino. Koro nikech wachno nochuno ni mondo wan walorne. To koro mano emomiyo polis obiro odwa kae to waonge ketho. In iwacho ang'o Mrs. Alawat? Nyathini ma in iwuoyeno timbene ok beyo, ochalo mana janek. Donge nowuon kae mana temo nego yuora? To mondo mi wares yuora, Niti nogo wiye gi kidi. Niti nogo wiye gi kidi bang'e en nosim. To Niti kamoro achiel gi yuora ma Sanju ni, ang'e ni gin, ne gionge gi paro moro amora marach mar timo ne gima rach. Uduto ling'ane uru. मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास, ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस। मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngimana, asekale mang'eny. Bas nyakora Mwajwang' en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar 111. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi, en an James Rabala, inyalo ni Kwasi Rajabu wadga chieng'. Wantiere kaendi kod daktari mwadwa nowuogo, en daktari ma thietho e yor nyaluo. En daktari mar weche mag thieth mar nyaluo, adwa ni mondo omiu nyinge. Oh, an an Daktari John Asewe. Koro athietho gi nyaluo. To mondo ithieth gi nyaluo nyaka ibed ne ok idhi thieth ne thieth thieth mar nyaluo en juogi. En juogi. Eh, ok en thieth thieth mar nyaluo en juogi. En juogi. Eh, ok en thieth miwacho niya ni ionorie. Nyaka ibed ne nitie juogi moro momaki omiyi thietho. Mimiyi thieth. Kata king'iyo ngima kata ker kata ng'ama iyiero ker kik ipar ni iyiere ayiera juogi to ng'ama iluongo ni ker no nyaka ibed ni nitie yedhe mong'eyo momiyo iluonge ne ker nikech nitie kaka inyalo wachi. Bas. Bas mana kaka iwinjo no endo ka ing'iyo dier ng'eya ka ibiro neno nam Lolwe. Nam Lolwe nam ma humbe lach malich mokalo apani ni en gima kata in owuon ing'eyo kendo kama Homa Bay kaendi nikech koro jogo matimo ohala mag rech magolo rech Asembo, golo rech Kendu Bay, golo rech Kisumu, golo rech kata mana Mbita gi kuonde mopogore opogore biro tiyo gi meli mabiro bedo karingo e dho mabiro bedo kagowo e dho wadhe ni endi mar mondo mi ochop osike mag rech go endo mapiyo mar mondo mi dhano oyud rech kendo ohala odhi nyime e yo makare. Mano minene ibiro nene dier ng'eya kaendi. Dier ng'eya kaendi geno nitiere ni chenro mopogore opogore mag dongruok biro bedo. Mopogore gi ohala, mano biro kia kelo weche mag yawo dukni mopogore opogore kata kaachiel bende kod yore mamoko manyalo miyo ng'ato nweng'o mapile ka pile. Mano e gima imiyo e gima dhi nyime e dier ng'eya kaendi niendi. Bas wakelo ni chenro mar 111 to wadwa ni watwag kawuono e wach tuo ma ong'ere kaka rariw. Tuo mong'ere kaka rariw. Apani kuom jogo ma odongo ei piny Luo kendo odongo e kor gweng' usewinjo wach tuo moro ni tuo mar rariw. O daktari tuo mar rariw en tuo mane? O rariw king'eyo nyiso ni en gimoro ma nya dino kata mbeleni minyalo wacho ne omed riwori marach. Koro rariw ne wuok kuom joma mine. Koro niyudo ka minegi kane ng'ama miyo biro to ok obi e yo maber. To ne ikwaro ne ng'ama ne dhi malo nyaka nobed gi thunde. Manyiso ni koro osebedo ng'ama otegno ma koro thunde cha nyiso ni koro en ng'ama onyalo nyuol. Koro malo nyiso ni ng'at manyalo nyuol. Koro rariw ni ne biro niyudo ka othago joma mine. Ma joma chuo rariw ok maki. O chieng' moro awinjo ka dichuo moro kona noyude ne en gi rariw. To gino nothaga kabisa nawacho ni mano nyathi ma nyako ok nyal tiyo tich moro amora nikech owinjo rem. En gi rem. En gi rem. Kaeto iyudo ka koro nyathini iyudo ne samoro kapok ochiegni neno malo odong' juma achiel kata ndalo adek tiyudo ka en gi rem kabisa. Sama en gi rem no, remo nyalo biro kuome mang'eny kata remo tamore mondo kik bi. Koro odhi e nono ne to kind sama ok obi ni to rem to owinjo. Dipo nomako ich koso na koso ok omako ich. To koro mano emiluongo ni rariw okwamo kuome. Okwamo e tong'. Sama okwamo e tong' no, nyiso ni tong' no emomiyo ng'ato neno malo. To ka okwamo e tong', nyiso ni ok inyal neno malo. Koro nyiso ni nitie tong' no nya riwore gi pi. Koro koriwore gi pi, to nyiso ni koro keto ng'ama miyo ni bedo gi rem. Onya bedo gi rem sama obedo gi ng'ato dichuo achiel, onya bedo gi rem kopone remo no be ok wuogi. Koro sama obedo ni remo no ok wuogi, inya yudo ka ng'ama miyo ni diewo mang'eny. To gimomiyo odiewo ok ong'eyo. Nyiso ni gimomiyo odiewo, rariw ni ne mako kata nyambich ma koro tamo nyambich chiemo ok rudre malong'o. Koro sama chiemo ok rudre malong'o no, nyiso ni okelo kwiri e iyi. Kwiri mokelo cha, ing'e ni gimoro ma kwiri miyo ng'ato nyalo ng'ok, miyo ng'ato nya diewo. Koro iyudo ni ng'ama rariw omako nya diewo, to nyalo diewo, to nyalo ng'ok. Ng'ama rariw omako nyalo bedo gi rem kobedo gi dichuo achiel, kata onyalo neno tone mar remo kobedo gi dichuo no. Manyiso ni joma chon ne riek nikech ne gitiyo gi nyaluo. E seche mane iyudo ka gini thagi, nonya keti ma iyi koro mor kabisa. Koro ka iyi mor, to kidhi e cho, to odwa nogol thirni. Sama odwa nogol thirni ni, koro ne giketo ni kata yath ma idwa ni ibede mondo thirni no kik wuogi. To sani koro lony nitie ma ok wanyal keto mano. Nitie yath ma komiyi onyuol, nidwa ni ng'ato onyuol anyuola. Monyuol ma nyaka chieng' moro nyuol rum e iye. Koro emomiyo ne iyudo ka nyathi monyuolono o, gin nyithindo motegno mopogore gi sani. Koro iyudo ka sani iyudo ka nyimine ng'eny gi kansa. Nikech onya bedo gi kansa mar ang'owa mar thuno, onya bedo gi thuno kansa mar ofuku, onya bedo gi kansa mar ang'owa mopogore apoga e dende. Kaka koro rayun ni endi en ka dipo ni koro ochopo ni otamore athiedha ma koro odhi olokore kansa. En onyalo kelo kansa mar ang'o? Sana sana rariw kelo kansa mar eh, iluongo ne mar tong', iluongo ne eh, ovary. Koro kokelo ni tong' no, tiyudo ka koro ibleed mang'eny. Seche mibleed mang'eny no, nyiso ne remo koro dok kuomi matin. Koro ing'e ne thago ga ji ne to kane akone samoro rariw nya tami ma ok ine malo. Koro sama ok ine malo cha tiparo ni imako ich, nikech obiro dhi dweche kata adek kata ang'wen. Koso rariw ni gimoro ma samoro mine moko wacho ni iye moro nche ne chalo gi iye moro nche no ni nomako ich to chalo ka gima iye nolal. Ke- e- o- o- e- o- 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 Koso en ok okuod ich maneno ka gima chalo gima imako ich. O, rariw chalo nikech en gima riwore. Ing'e ni gima riwore nyiso ni gima koro ok inyal neno. Koro en bende oriwore e tong' to oriwore e ofuku. Koro nyiso ni malo ni cha ogeng'o ok nyal wuok. Koro sama ogeng'o malo, malo ni cha koro sanyore nikech en e iye kacha. Koro ing'e ni kosesanyore mang'eny to niparo ni in gi ich to kodhi opimi tiyudo ni ionge ich. To kidhi ir nyamrerwa nikech odhi oloso gima chalo kake o, origo riga. Koro en onene ni imako ich. Okone ok nyathi Winjo ka daktari lero, olero ni rariw komako ng'ato to ng'ato nyalo winjo ka piny iye rame mano to kendo gima nyaka mbete man temo nuo ni rariw ok mak dichuo. Rariw mako mana ng'ama miyo. To iwinjo ni oketo ng'ama miyo iyi rami, piny iyi rami to iyi bedo mapek. Kato rariw nyalo tamo kata ng'ato neno malo ma kaka ine malo onge. Koro remo monego bed ni wuok dwe ka dwe mondo one malo cha, gidhi gikundore kuom ng'ato. Kato koro keto iyi bedo mapek. Mae momiyo daktari wacho ni mae momiyo mine moko man gi rariw osebedo ka nigi paro moro nomako ich. Nikech owinjo ka iye ni chalo gima dongo to iye ni bende chalo gima pek mana kaka ng'ama omako ich. Koro o, ka ok ong'i malong'o to chieng' moro ka koro ithiedho rariw ma rariw rumo to buko ne oda an iya cha chalo gima necha nolal. Ema kelo dholuo moko ne oda iya nolal an namako ich to ich obukore olal alala. Mamoko bende koro paro ni nitie wach moro. Jomoko nyalo paro ka nitie juok moro motimne momiyo iye cha odhi olal alala. Kare iye ni ne en rariw ema ne ne nodhi nyime gi thieth mar rariw to bang'e no kane osetiek thiedhe to odhi otieko rariw cha kato koro ochango e yo machalo kamano kato ni ne iya cha nolal kamacha ok wang'e gimomiyo an, an kamako to iya lal alala ok dong manyuol. Koro mano rariw e achiel kuom gik matimo gik miwinjo anyisi ni endi. Wadhi nyime daktari. O, rariw ni osethago ga othago joma chon to othago ji nyaka kawuono. Nikech onge tuo mopogore gi machon gi ma kawuono kawuono. En mana tuo achiel achiel mak mana ni sani ka koro obiro to olosne kisungu koro miyo ogwenyo ji to en aena gimoro achiel cha. Eh, wa ing'e ni pok waloko kaka koro wan e dho nam ka pod waluonge mana e dho nam. Eh. To kisungu to koro luonge ni lake. Eh. Koro ineno dhoke mopogore to nam to en nam. Koro rariw ni Koro rariw ni ema dho kisungu luonge nang'o? Rariw ni ema iluongo ne fibroid. En fibroid. Eh, koro ko fibroid ni koro kuodi tiyudo kidiewo. To joma sani koseyude nikech odhi omako ofuku. Ing'e ni remo momoko omoko kabisa. Koro sama omoko no koro omako ofuku koro idhi iyang'e. Eh, koro koyang'e ok onyiso ni itieke nikech gimomiyo ok itieke pod idhi malo. Malo ni cha ema miyo rariw no bedo. Bas koro mojong mana kaka iwinjo noendo mano mokwongo mar chenro marwa mar 111 kama ne wawuoye tuo mar ariw ma bende iwinjo ka daktari wacho ni en e tuo miluongo ni fibroid gi dho kisungu chande. Mano e mbaka mwagogo gi ma kawuono niendi. Bas wadwa ni waywe mana dakika achiel, wamodh pi dakika achiel kende kata waduogo e tielo mar ariyo mar mbaka ni. Un koro sani unyalo miya pari. Nikech an abiro rite e yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar e ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro oroma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ei pari? Mano emomiyo en obiro timo arus gi wuoda mar Rakesh ni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. In your cashback wallet. Sini mimi na kushow. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa achiel to piny Kenya dok e yiero maduong'. Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok il Liet nyakoramogi. kod wuok tich kaka wanene Dibed ni en koko koso en mana pogruok mar paro? kelo ne mbakani e chuny boma ma Kisumo. Kik bayi. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyo ok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Ma non iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro kawuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko. Duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manokogi e gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa ang'wen nyaka saa abiriyo mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Na tunaambia Orengo huko Homa Bay akikuja ajipange na ajue kwamba Homa Bay ndio ODM ndio bedroom ya broad base. Hapa ndio party inapiga tolo tolo. Obila medo rido apedha ka chije buora osemaki ewi monj ma otimore e boma ma Homa monj ma otimore e boma ma Homa Bay e kinde limbe Linda Mwananchi. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori, and Homa Bay. If you plan a political rally, please do so with good intentions. Whether you are from which ethnic group or another, we should preach politics of unity. Jotend ODM okichore gi chien ewi tulo ma omuoch e limbe Linda Mwananchi Homa Bay ka gimedo goyo debe ne jatend piny William Ruto. Sa huyo msichana akatoka na hakurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu, hata nime, nime... Bas jakwano Mojong ne wang'isi ni ne wadhi yweyo mana kuom dakika achiel, waseyweyo dakika achiel nero wasemodho pi, waduogo e tielo mar ariyo mar chenro mar 111 kama ne wagoye mbaka e wach tuo mar rariw chande. Daktari, kwabiro e weche mag rariw, nikech wanyalo gombo mondo mi ng'ama nigi tuo niendi ong'e ni en gi tuo mondo omany, omany thieth. Yes. Ere ranyisi ma ka ng'ato oneno to ng'ato nyalo ng'e ni en gi tuo mar rariw? Rariw nigi ranyisi mage? Rariw ka in go, nikech eh, gima biro fwenyo ni in gi rariw, ibo yudo ne seche ma koro remo nyalo lal kuomi, mano nyiso ni in gi rariw, ok onyiso ni imako ich. Nikech sama obiro gima obiro bagi go, ne remo no no ok obi, to koro sama ok obi no, to kara odhi kanye? Nyiso ne Odhi kucho to omoko emomiyo koro iyino bedo ang'owa maduong'. Nyiso ni nitie kaka omoko. Wawach ni kaw for example ing'e dhiang' kobor tiketo remo no ting'e ni odhi poto. Koro en be opoto ke kacha. Koro eto omakore kabisa ochalo koro oluonge ni growth. Koro sama otimore kamano obro ke remo biro. To en remo ma ok kaka ng'at moro mane omako ich cha. Ich mane iparo ni imako cha. Koro iwacho ni iyi nokethore. Oh, remo wuok mang'eny. Remo wuok mang'eny. Koro miyo ikoso remo e dendi. Koro dendi biro karachar kaeto ibedo gi olo mang'eny. Kae chunyi lewi, wiyi bari. Then okawo ngima mar ng'ama miyo. Koro ok ogomb dichuo bedo gi dichuo achiel. Koro ka gikelo kata ywaruok e kinde gi dichuo, ne gi piny iye. Rame mok oywe. Ma kata gima onya timo onge. Kaeto dende chako dhi. Koro dende chako dhi kae bedo matar tar. Kata onyalo keto dendi koro pek. Ichal ng'ama ang'owa nigi ich ma kata kiromo gi ng'ato ni kar Nyasaye nopari. Ibi yie ayieya nikech ibiro rwako maternity mar icha. To kar gima iting'o ok en ich. Iting'o gima iluongo ni origa mapek e iyi ka. Koro magi odhi sama origa no bet gima okwongo oketho korka nyuol. Iyudo kodino ofuku mar nyuol. Sama odino ofuku mar nyuol no, ting'ene kar nyuol ni en emomiyo inya ting'o ich. To ema ka uriwore gi dichuo, to kanyo ema nyodo mar dichuo nyalo biro mariwre e iji kanyo. To koro en owuon ok onyal kalo, nyodo mar dichuo ok nyal kalo, ibi ng'a miyo ok ginene tong' cha ok nyal biro mariwre. Koro imiyo ne ng'ani gima othiedho ne nyaka othiedhre ariyo korka ginya yudo nyathi. Gino osethago ji mang'eny. To ka tinde watiyo gi gima iluongo ne komo nyuol. Koro komo nyuol ni inya yudo ni sama idhi komo nyuol tibiro budho kapod ok inya nyuol. Ofuku ni dhi diyore. Koro kopo ni ofuku ni odiyore, kok itiyo gi yiendo mag nyaluo gi, to ofuku no oseyaw ma koro imako ich. To ofuku no oseyaw ma koro imako ich. Nyiso ni ijno nyalo wuok gi dweche madhi 7. Miyo ofuku were gang'owa gi biero, nikech biero ema nyathi chiemo go. Koro obedo ka giwere, koro iyudo ni nyathini nyatho e iyi. Mano shida ma ng'ama nigi rariw ni nyalo yudo. Yes. To sana sana en koso nyuol ng'eny. Miyudo ka ji wuotho mang'eny ka dwaro wach nyuol nikech rariw omaki. Koro gima nyaka itim ni nyaka ithiedh rariw. To nyaka imany ng'ama olony. We dhi niya, emomiyo ber kidhi e osiptal to yo midwa konyego. Tibiro yudo ka mama ni biro nyuol. To ko ikawo niya, ni in idwa deal go osiptal, osiptal ibiro deal go, ok githiedh rariw, gin ging'ado rariw. Manyiso ni ng'ama nigi rariw samoro nya nyuol nyalo tame. Ok onya nyuol, ere kaka dang' onyuol? Ichal ng'ama nigi homa, James, homa komaki, in gi yweyo maber. Ok inyal yweyo, nikech muya no koro ichuno gi thuon. Odino umi. To sama odino umi no, koro ok inyal yweyo maber. Koro nyaka imany yath mamiyo ng'owa nyalo biro cleanse umi no. Koro miyo jarariw bende, wek dhi operation. Operation inyalo dhi ng'ado kare ondhuro cha. To king'ade, to dhi to ibiro chome, to kuot. Kuot ne cha biro miyo koro iketho wach nyuol no kuomi chuth. Nikech obiro kuot, to sama okuot no, to kendo koro mondo otim ang'owa, odhi ogo ruodho. Koro koruodho kanyo, to kendo okelo kadonda. Koro kadonda cha, chami, koro imedo tuo nyadiriyo. Iwinjo rem kabisa, kendo iwinjo rem e bembeni, kaeto ng'enyni koro ithoro neno pi be madung'. Ineno. Pigi koro ikia nang'owa ni wuok kanye. Gino ruodho, koro pigi cha, koro wuok e kadonda gi. Emomiyo ineno gino. Manyiso ni ka wang'iyo kuom ranyisi mar tuo mar rariw, Yes. achiel en golo pi mang'eny. Golo pi mang'eny, remo mang'eny, Remo mang'eny, onding' maremo, onding' maremo, wich bar, wich bar, pinyi be rami, pinyi maremo. Bedo gi dichuo bende ibedo gi rem. Kibedo gi dichuo to ibedo gi rem. Rembi be dok mapiny nikech kobiro, to obiro goriga madongo dongo. koro miyi ol be. Rembi dok piny. Rembi dok piny. Eh. Kaeto kendo gima koro rach ga ahinya ne koso nyuol. Eh, koso nyuol. Eh, koro otami nyuol kata item en gi rari ma bende kata kothiedhne to onyalo nyuol, onyalo nyuol. To dichuo bende rach. Dichuo ni bende ngufu mar dichuo en gi gimone ngufu man piny. Koro sani piny ni ok onyal timo ang'owa, ok onyal miyo dhako ich. Tiwinjo kapod okasore niya, ne ndalo manopon nyithindo manyiri modhi gi nyithinde be ng'eny. To in joga ning'e jomoromogo. Ero koro in mibiro ne koro nyuol ane gi nyakoni. Koro ibe dichuo dhi tem ne kar ariwo man nyatamu e nyuol ka. Dhi ng'i ne to ariw ni tamowa to abe mara ber. Eh, manyalo miyo dhako ni ich. Koro ma nyalo konyou nikech nuseyiero mondo udagi. To iketo gi dhako kotada, nene mano osefwenyo ne en gi rariw, aya koro thiedhe mobiro ira asethiedhe. To in koro ok inyal miye ich. Eh. Nikech ing'eyo adieri ni ginene, kaeto ing'e ni joma mine pando nyithindgi. Ni nyar ng'ane ne marach, ero koro osethiedhe, koro miye ich bende onge. Eh. To po nono, nong'eyo ne en bende ok onya nyuol. Ma dhakoni noyudo thieth ma koro odhi otemo kamoro. To dhi momako ich, ok obi winjore gi chiege ni. Bas iwinjo wach rariw. Rariw iwinjo ni achiel onya tamo ng'ama miyo mako ich chutho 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 nikech mana kaka iwinjo ni iluonge ni rariw no endo en gima odhi oriwore e tong' mari kacha, oriwore e tong' ng'ama miyo, oriwore e tong' ng'ama dhako, oriwore e tong' ng'ama nyako ma koro kaka imak ich onge. Kata ka nyako ng'ama nyako kata ng'ama dhako obedo e achiel gi dichuo to kata ka dichuo ogolo tekone mar dichuo, tekone mar nyodo ogolo kata ogolo lach mare mar nyodo o, to oromo godo gi ng'ama dhako to lach mar nyodo niendi onge kama donje nikech rariw cha odhi oriwore kacha chande ma ok ochopo e tong' mar ng'ama miyo. Koro kaka giyudo nyithindo bedo maonge, mano achiel kuom gik ma daktari wacho ka. Mar ariyo ma rariw nyalo timoni en ni rariw nigi rem. Onyalo ketoni rem mang'eny e pinyi, onyalo ketoni rem mang'eny e onding'i. Mopogore gi mano, rariw nyalo keto koro chunyi lewi alewa iyudo chalo ma remo. Giko dwe machielo be ikalo ok ineno remo. Chieng' ma remo ochako ne wuok, wuok mang'eny gi ng'eny mapok ne kone. Nikech remo wuok mang'eny, rariw koro keto ng'ato bedo ni onge remo. Inyalo yudo ni ng'ama miyo ni kata ng'ama nyako ni onge remo nikech ang'o? Chieng' ma remo ojok ni wuok, to wuok machalo mana ng'ama nokonyo, ochalo ng'ama onyuol. Eh, wuok remo mang'eny kabisa kabisa. Koro remo machalo kama kawuok to miyo ng'ani remo rumone. Aya, rariw nyalo keti gi wich bar mana mosiko asika. In isiko imuonyo mana yedhe makweyo rem, yedhe mana makweyo rem nikech wich bar osiko asika. Kato rariw bende sama ng'ama miyo dwani obed achiel gi dichuo, rariw otami ok inyal bedo achiel gi dichuo nikech rariw keto sama ibedo achiel gi dichuo tiwinjo rem, pinyi rami ma ok inyal bedo achiel gi dichuo. Ah, nikech maendi o, rariw osemiyo mire mang'eny okethore. Dhako odak gi chuore to dichuo nigi paro ni dhako nyaka bed ni wuotho oko, dhako nyaka bed ni chodo wuotho oko. Koro nikech dhako tame koro ginyal bedo achiel, koro wacho dhako nyaka bed ni en gi ma owuotho godo oko emomiyo magi timore. Mago gik te ma ji rariw nyalo keto, onyalo kata ketho keny. Mago moko kuom gik manyalo timore. O machielo. Sana sana rariw kelo gimoro ne boche mang'eny e del. Miyo koro ng'ani bende yienyo. Kano ng'ama tin, koro bedo ng'at maduong'. Nikech koro medo weight. Sama omedo weight no, gima obiro neno, obiro yudo ka tiendene koro kuot ka ng'a yach. Eh, koro kodiyo to tiendene kofuonyore. Koro ma miyo miyo paro ne nomako ich. Emomiyo oringo ka e nyamrerwa mondo odhi opime ni to ijni onindo nang'o nikech oyudo ka koro iye ne rame no koro wawach ni notiyo gi family planning. Koro ofuko odogo odiyore. Koro sama odiyore ting'e ni ka nyathi dongo to nyathi ofuko owinjore oyawre mos mos. Koro yawruok mar ofuko cha omedo weight cha gima sida en go ne onyalo bedo gi diep mang'eny. Eh, nikech iyudo ka iye osiko bir kodhi e cho. Koro pile ga kisewinjo ga ne ibed nyathi ma nyako ne rem ichako winjo sama ichako neno malo. Ka nyathi monyako gigi timore ne nyithindo manyiri mano ochako neno malo ka ja en jahigni 9 kata jahigni 12. Koro gini bende obire samoro ne dagi nigi gini. Mago bende miyudo ni koro o inherit. Magi bende bedo kuom ng'ama ng'owa. Kata onyalo bedo ne immunity system mari bende nyalo kelo shida gi. Roteke mag del. Nyalo kelo shida gi. Miyo koro ibedo gi shida mar ang'owa o shida mar rariwni. Daktari, ka koro watieko nikech koro saa koro orumo. En ni ka ng'ato samoro dwa ni oneni. Yes. Kata e dwe moro odwa ni oneni, obi chieng' moro mondo oneni. Inyalo nyisogi ni to inyalo yudi kanye chieng' mane? Kabedo Mombasa bedo tarik 6 dwe ka dwe Metric Hotel. Kata Nairobi abedo tarik 4 gi tarik 5 dwe ka dwe Kenyatta Market. Kata tarik 26 kata 27 Kenyatta Market. Kata Homa Bay dwe be ka dwe kabedo kamoro miluongo ne Kabrondo Hotel, Homa Bay dwe ka dwe tarik 8. Kata Kisumu abedo tarik 22 dwe ka dwe Homa Bay dwe ka dwe tarik 8. Kata Kisumu abedo tarik 22 dwe ka dwe kamiluongo ne Entebbe Hotel. To koro ka ginene ng'ato samoro nyalo dwa manyi. Yes. Mana e laini mar sime. Kibiro ni manya laini mar sime, inyalo manya gi 0729 92 18 14 kata 07 53 48 57 76. Magi duto inyalo yudago kendo inyalo gochona mondo iyud kony moro amora. Bas, mana kaka iwinjono gimoro ka gimoro. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to sitting Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Dwoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth ma korgi tek kendo wamiyi dwoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bayi. Ng'at ma nigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how? Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimonano, nyaka nyaka chul kuor, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko, hera en mana gima ichiwo. Kwani naseganyisi karang'o ni en mari? Wachane mbele ne, wachane. Nanyisi karang'o? Nanyisiga karang'o? Sama adiera en miriambo. Adwa ni mondo inyisa nyako ni en osiepna. Seche moko, hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ok tiga gi chuny, samoro nyaka iti gi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Gi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Odhiambo ni arwakni machiegni mar yudo weche manyien, weche manyien mag ratil mabiro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Odhiambo ni nyakwa Ramogi an gi mor mar nyisi ni ratil biro bedo e kidienje ariyo kaka pile, ka kidieny mokwongo en mar weche manyien, mar ariyo en twak madhi mulo weche mag thieth, pur kaachiel kod apeyni ma kaluo ka iketogi e ratil odhiambo ma kawuono nyakwa Ramogi gidhi bedo kacha Kisumu kama nyawadwa VOJ Victor Otieno Makajuma dhi tayo twak mar ratil odhiambo ma kawuono achiel kachiel kowuok Kisumu County. Dhi ng'iyo ni to weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche mag apeyni osechopo kanye. En kod welo ma oting'o jatelo mar Lake Basin Development Authority LBDA ma odhi twak godo e weche mag pur. En kod jatelo ma tayo tije e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Jo TRH bende odhi tayo godo kata twak e weche mag thieth kaachiel kod director kata jalup director weche mag apeyni madongo ma pacho ka Kenha kata jalup director weche mag apeyni madongo ma pacho ka Kenha ma gidhi bedo go kacha nyakwar Ramogi mano engineer Ouma Karot ma bende gidhi loso go kacha achiel kachiel. Jata tije mar LBDA CPA Wycliffe Ochiaga kaachiel kod Dr. Joshua Okise ma en jata tije mar jo TRH kata Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Twak dhi bedo mamit ahinya nyakwar Ramogi ma mulo weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche mag apeyni. Gin gige kata gin mise madito adek mang'iyo kaka ngima dhano nyalo bet. Ka onge chiemo, ngima bagni. Ka onge weche mag apeyni, wuoth bedo matek kendo ohala ok nyal. Broad base, hapa ndio party inapiga tolo tolo. Obila medo rido apedha ka chije buora osemaki ewi monj ma otimore e boma ma Homa Bay e kinde limbe Linda Mwananchi. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori and Homa Bay. If you plan a political rally, please do so with good intentions. Whether you are from which ethnic group or another, we should preach politics of unity. Jotend ODM okichore gi chien ewi tulo ma omuoch e limbe Linda Mwananchi Homa Bay ka gimedo goyo debe ne jatend piny William Ruto. Sa huyo msichana akatoka na hakurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipigiwa simu ati watoto wamewawa. Lito kwako gweng' ma Koingerene e Kericho kama nyiri ariyo okwany ka obambi onegi kendo ol asid kuomgi bang' lal kuom ndalo auchiel. Jaloko mare iluongo ni Wycliffe Ochuka nyakwar Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba Wilson Ochuka nyakwar Ramogi mos. Bed thuolo mar ndiko na namba 23600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en at Ramogi TV KE, YouTube Ramogi TV Kenya. Machiegni weche manyien mag ratil chakore. Obila omako acheje ma ok tin ne 19 ma itudo kod njore mag siasa ma otimore e kaunti ma Homa Bay kod njore mag siasa ma otimore e kaunti ma Homa Bay kod alworane e kinde motelo kod kinde limbe mar kweth mar Linda Mwananchi e kaunti no. Monj nyo ochakore odhiambo manyoro ka moko kuom magawa nyo omonji ka okinyi ma kawuono. Kweth moko ne oloro apeyni madonjo e boma ma Homa Bay kod alwora mare kendo ng'iko chenro mag wuoth kod chenro mamoko. Jofwambo ariyo bende ne omonji ei thuolono. Jafwambo marwa Cynthia Onyango chakono weche manyien mag ratil ka omiyowa matut ewi kaka tulono ne obedo. Chakre midhiambo mangeso, kaunti ma Homa Bay osebedo kod liet mapek bang' kweth mag Linda Mwananchi kendo ketho mwandu moting'o toyo dirisni kendo kwalo kombe kod mwandu ma nengogi pok oyangi. Tend magawano mayudore machiegni gi dho wath maduong' ma Homa Bay oyango ni jonjorego omonjo ute budho kamanyo josiasa gi josir mag kweth siasa ma ichichni mag Linda Mwananchi kendo ka ok ne giyudogi ne giriembo welo, giketho wang' dede kapok giwuok ng'wech kod apiko. Goons nyo odhi hotel kanyo at saa 7:30. Goons gi nyo bedo led one of them miluongo ni Abdi. Kato gi attack hotel, gi giriembo guest and gi destroy some properties. Goons ochako duogo kendo saa 10. Mano koro gin 100. Odiochieng' saa 10, 11 ma giduogo koro to giduogo ka gi koro gidonjo e rooms, gikawo gik moko, gicheko jok manitie, giriembo welo, ma gi destroy, ginego glasses, gikwalo kombe, gitimo ang'o, joga jok marach kabisa. Ma e timore e kinde ma obila mag okwach kich mawuok e kaunti ma Kisumu bende omako achije 15 gi gige lweny maricho moting'o betni, ojala, pelni, tonde kod runge kind gig lweny mamoko michich ni Kisumu bende omako achije 15 gi gige lweny maricho moting'o betni, ojala, pelni, tonde kod runge kind gig lweny mamoko michich ni ichano timgo maundu. Obila wacho ni achijego omaki koidho nyamburko 3 moting'o kido mar Toyota 3 moting'o kido mar Toyota Noah namba KCR 790A, Toyota Hearse kata Vans 2 namba KDM 377M kod KDE 819U matiyo e boma bul mar Nyakija Classic Shuttle e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Kericho. Ka e kinde meko margi, achich achiel moyangi kaka Oliver Jaoko kata Oliveti ma ichich ni ne en jatendgi obuodho beto mar obila kendo lal meru. Achijego gie sani ogeng'negi e tesend obila ka igeno chwalgi e doho e kinde ma obila dhi nyime kod pedho mano mane oringo. Kamano bende tend obila ma Ndhiwa omako achije 2 kod betni 5 e apaya ma Ndhiwa kochomo Yamase e kaunti ma Migori. Achijego moyangi kaka Hilary Odhiambo kod James Oloo komanore gi runge, kite kod gige lweny mamoko omedo nenore kabayo jowetegi kod kite. Apeyni ogeng' ma onenore komanore gi runge, kite kod gige lweny mamoko omedo nenore kabayo jowetegi kod kite. Apeyni ogeng' kod kite kendo moko omoke mach. Moko kuom gwenge ma ywaruok mapek onenore oting'o Nyandiwa kod Oyugis e kind gwenge mamoko kendo chuno obila bayo iro malungo wang' mar keyo kweth ariyogo. Jofwambo 2 ma gin Fred Ooko kod Brian Ongoro mag kambi fwambo mar AFP bende oyudo hinyruok ka gigegi mag tich bende omagi gi kweth jonjorego mag siasa. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oseyo rombe mag siasa ma owacho ni ibago gi fitina kod dwaro dho ji wach, kowacho ni rombe mag siasa osebed kibago e yor kwe pacho ka kendo onge tiende bago rombe manikod ajenda moko mopandi e igi. Owuoyo e kaunti ma Kisumu e nyasi mar lamo e kanisa mar Duond Warruok kod Chang ma bende noywore gi jakom mar ODM Gladys Wanga ma okwayo kwe e kindeni ma oganda jo Kenya ikore ne yiero mabiro. Ne en nyasi mar yango higni 70 mar kanisa mar Duond Warruok gi Chang Vosh. Nyasi mane okelo kanyakla oganda mathoth koriwo koda ka moko kuom jotelo ma pacho ka mane ochokore e boma ma Kisumu. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi otiyo gi thuolono e seyo josiasa kuom bedo mbele e nyawo tulo e pacho ka kendo bago rombe mag siasa mageto dwaro dho ji wach kendo gedo lweny. We have had political rallies. Wach kendo gedo lweny. We have had political rallies all over in this country and throughout these seasons. We don't want a situation that is currently obtaining, that you plan a rally as a way of provoking unrest. That is not acceptable. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori, and Homa Bay. If you plan a political rally, please do so with good intentions, but not as a way of provoking violence. So that you that before were neglected have now become a part of the mainstream of the development journey of this country. And we have prayed that as we go into this election year, this country remains united, because we all walk the same journey. Nobody must remain outside. We should preach politics of unity, and we should play politics of bringing this country together. Jotelo mamoko kama oting'o Rosa Buyu ma en jaod bura ma Kisumu West ma bende noyore lamono bende omedo goyo poro ne jatend piny Kenya William Ruto ka moko bende osewo moko kuom jotelo ma pacho ka kuom dhi ataro gi kit telo mane mosendo Raila Amolo Odinga ochung'ne. And that is why he looks at Kenya and sees those parts of Kenya that have not been developed like the other parts, and he chooses to bring them up. We see people beating drums of war, and we wanted to pray for a peaceful election next year. The political pillars which were established by the Right Honorable Raila Amolo Odinga continually collapsing. Intolerance, abuses, and political violence. Nyasino nobagi alap ma Jomo Kenyatta kama oganda nochokore kendo yalo injili mar kwe ne piny Kenya. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma oyudore obadho mar tiyo gi weche ma ineno kamago manyayo athuya kod akwede mag siasa. Video ma oseluorore e mbui nyiso kaka Kaluma nyoloso e romo moro e bomano ka osiemo jogo mawuok e kweth Linda Mwananchi ni kik donji alworano e romo margi. Bende duonde winjore ka owacho ni nyo osebedo kod romo gi jotend kweth manyori koloso godo e kindeno kendo ng'ado ni ng'ata ang'ata ma ok sir sirikal to nyaka kedgo motegno. Ma e tipono. Wan kata wan e telo sani to koro wayom yom, un ema utek. Ujo derepe un ema utek to un bende munya rito piny. Ahinya ahinya sama wasigu monjowa kaka koro gise. Ochamo wang'o? Tayari. In fact adwa nyisou ni kata kama wantie ni, andhoke ng'enye. Jogachagwa opong'o ka. Jogachagwa ng'eny ka. Kata nyocha namit kodu, to naneno ka iu kama ubedeni, ne nitie moko ma ema ndiko nying jok mane kiny noring kodgi. Uwinjo gino? Koro ka in andhoga, ka in ka, nisechamo gimoro. Koro ka ok idwa riwori gi kodwa, tilal. Kochakore gi sani, wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa. Ni ng'ato ang'ata mawacho ni one term, ukal kode. Lal itim ang'o? Odag for ng'ama iluongo ni Gachagua ka. Sama wantie ni, wasechiwo direction. Hotel kotel, ot ka ot, mane gisechako bute, wadhi chako go pexen kochakore sa. Koro ing'ama nigi hotel, ahinya ahinya e Homa Bay Town constituency ka, nyaka ing'e maler joma onindo e hoteli. Nikech wabiro kalo gi ng'ano, to otendeno be wanya kalo go. Wadwa wuoyi. So we are very serious. Asetieko wach gi jotendugi. Fuel muringo go kawuono te un go. An kamukalo kendo ung'i ni ji te wacho tu. Ma kuyudo ng'at mawacho one term, kaluru kode. Kapod wan e motendo kod weche mag siasa nyakwara Ramogi, kweth josiasa maketo sirikal tesre kawuono medo chwalo injili makwedo tend piny William Ruto ka giwacho ni gik moko ok dhi maber e pacho ka. Jatend DCP Rigathi Gachagua moloso Thika kod mano mar Wiper Kalonzo Musyoka moloso Machakos ose sirikal magiwacho ni orem ka okang' e kinde matulo mag siasa. Habari wale wameenda kukafa ile mkutano ilikuwa na wale ndugu zetu wa Linda Mwananchi kule Homa Bay, wamepigwa vibaya sana, hata wanahabari. We said we cannot go to the next election with Smartmatic as a provider of the software. It is good, we may advertise, but it's also good mumetumwa is we also aware mumetumwa wengine waende kwa the procurement authority kusimamisha, because mnataka mseme wakati umeenda turudi kwa Smartmatic. Hiyo hatutakubali. Simple, as simple as that. We know these games. These games must come to an end. We want to settle this country as a democratic country. Kawasude ni jaod bura ma Kisumu West Rosa Kinyibuyo lando ni en kod dwaro ma otegno mar laro kom gavana mar kaunti ma Kisumu kendo dhi laro komno kokalo e yiero ma higa manyien. Buyo moloso Kisumu kwa achiel mar oganda jo kaunti ma Kisumu ka oyango ni oikore mar keto kanyakla achiel kendo winjruok oganda mawuok e kaunti no to kod jotelo. Bende otiyo gi thuolono e kwedo siasa mag akwede mawacho ni josiasa moko geto thiro godo josiasa mamine rep e kaunti ma Kisumu e kind 2017 nyaka 2022. Sani en jaod bura ma Kisumu West. I'm putting in my name for the governorship of Kisumu County 2027. Ji osenyiera, ji osewacho ni dhaka dhaka, ji osewacho ni ionge gi pesa ma chuogi nigo, ji osewacho ni Kisumu County ok onindo dhako. But I want to say that at this point in time, Kisumu County needs a unifier. Kisumu County needs somebody who will take care of Nyakach, who will take care of Nyando, who will take care of Moroni, who will take as a leader with humane and virtues. Ma Nyasaye omiyo ng'ama dhako. Mano emomiyo awacho ni in this election, we must uphold peace, peace and unity. Nyakoramogi adwa ni mondo akaw yweyo ma piyo piyo en dakika 15 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ratil biro ni kokalo e Ramogi TV. Aneno ka joma moko ndikona, ang'eyo ane moko kuom ote mindiko ka. Francis Obwanda wacho ni jakom mar Siaya County Jua Kali Association akwayo jodolo wetena ni walemne Kenya. Gima aneno ka timore Homa Bay, kata maneno kotimore Homa Bay kawuono ok ber. Joluo chadhre gi beti kendgi. Hotels mag ji imonjo. Awuoro tho mane onego Raila. Owacho kamano. Mano Francis Obwanda emondiko nyakwaramogi ka ochiwo ote mare. Aneno ka janama Aus Ngege be nitiere ka, owacho ni entiere Sori Karungu keto Ramogi TV kendo neno wacho ni kwe mowinjo bed ni jotelo nyiso gi lando injili mar kwe, nimar ka opo ni ngima okethore kawuono to kiny ma jotelo gombo mondo otelie no ok bi betie. Erokamano ahinya in bende janama Aus Ngege. Nyakwaramogi waywe mapiyo aduogo kod weche mamoko ma en ratil e Ramogi TV. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady A delicate scent, a mild fragrance, that's Downy Pure Bliss. Crafted and infused with natural essential oils, it gently drifts you into pure serenity. Try it for only 20 shillings. Un koro sani unyalo miya pari. Nikech an abiro rite e yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora oromo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro oroma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge ei pari. Mano emomiyo en obiro timo arus gi wuoda mar Akeshni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata ma dong' ineno kaka ma be tuo osedongo. Watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no obet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar ang'o? Mar avocado. Koro yath miluongo ni jwelo ni ema biro duogo ne remo cha mondo koro obed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni gin ang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo katimo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay, kawuono an be afwenyo niya, juice bende nyalo yudore to mana ei ang'owa, ei rabuon. Omiyo tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Jotend kanise e kaunti ma Migori ojiwo oganda mondo oland kue e kindegi mag siasa ka giumo ewi timbe mag siayo oganda ma moko kuom jotelo nyayo e pacho ka. Ka giloso rapogi e kinde misa kata e kinde nyasi e kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church, jotelogo onyiso josiasa mondo kik kel pogruok e kind jopiny kendo giwere kod tiyo gi rowere mondo otim njore e rombe mag siasa. Giwacho magi kaluwore kod luoro mane osebedo e kaunti ma Homa Bay e kinde ma kweth Linda Mwananchi obago romo mar siasa kono kawuono. Wan kaka kanisa wabedo kod chuny malit ahinya kendo waneno kaka jotelo mane wayiero gi weche mawuok e dhogi ok miwa kwe kaka kanisa. Omiyo wan wakwayo kaka jotelo mag kanisa ma bende lamo ne Kenya. Wadwaro kwe. Kwe ema biro miyo Kenya bedo gima en kiny. Campaign gi weche matimore sani gin gi ndalogi, gibiro rumo. Omiyo ok en nyaka goye siasa machwero remo. Siasa en mana ng'ato kelo mana wach mobiro timo ne jopiny gi gima obiro timo to mano kende oromo kelo to mano kende oromo kelo kwe. Nikech kiwacho weche moko to in gi gige lweny tidwa ni ikri mondo ihiny jowadu remo mondo ochwer, mano koro ok en siasa, mano koro en lweny. Wakwayo ni kata ka gibiro gikelo weche ma magi mag dongruok gi gik ma gidwa ni gitim, ka gibe giyudo kombe ma gidwarogo, to gibed gige kwe, ok en gige thiano. Wakwayo ni jowa matindo kik ti kodgi ka gimiyogi pesa moro matin ka gichwero remo. Tanyalo kwayo ni jowa matiyo gi president marwa mwaluoro William Samoei Ruto. Koro wamedo dhi nyime gi weche manyien, wang'iye moko kuom ote manika kaluwore kod paro ma oganda medo golo ewi weche madhi nyime. Osman Hassan Abdi kaka na akwayo ni mondo oorna pacho wacho ni siasa dhi bedo matek jodalawa. Mano e gima Osman wacho. Jojo kaka wacho ni awuoro wach mawuok e dho jatelo, onego wanere kaka oganda Luo. Gima ng'eyo ni joma pingo Ruto ka goyo wan tam ok ni maber nikech ok wadog loka cha. Mano e gima wacho. Isaiah Goro mar Siaya wang' ni kila ng'ato chung' mana e gima ne otimo korka kura lui. Ma ka ok kamano to in ng'ama ilunyo. Mano e gima Isaiah Goro wacho. Erokamano. Isaac Aura bende wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya Thika Town, lakini gima omako dhoga en ni joge wacho ni weche moko ni kono Kise wuod Kamasi amor osiepa ng'ama ok otiyo to obiro mana tero dala. Erokamano Nyatom Jakadete bende wacho ni ratil chopo ne makare ahinya. Buore Garden City Estate, jothurwa watemuru lando kwe, kik waher ang'enge e romo mag siasa. Mano wach ma wach kanyo kod Tom Jakadete. Yo mako gweng' ma Koingeren e kaunti ma Kericho bang' ringre moko ariyo mag jopuonjre ma osebedo ka olal ne oyudi e puoth niang' ndalo ariyo bang' siem manogol ne familia margi gi jok ma ok ong'e mondo ochulgi omenda eka wegi thuolo. Jopuonjrego ma achiel kuomgi en ja klas 12 ma jahigni 18 kod nyako ma ja form 3 ma jahigni 16 osebedo ka olal kuom ndalo 6 kokadho auchiel mokadho kaluwore kod min gi Prudence Kirui. Jok mane ondhiyo nyithindogo ne dwaro mondo migi siling 20,000. Familia ne ogoyo ripot ka obila ka jop ne odeye eka bang'e to ringre owang' kod acid. Na alipigia simu ati utoke kidogo. Sa huyo msichana akatoka na kurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipigiwa simu ati watoto wamewawa. Tumeshangaa, tulikuwa kanisa tukisikia watoto ati wamewawa kwa shamba yangu. Kufika kwa shamba watoto wamenuka. Tunasikia uchungu kabisa, serikali utusikie kabisa. From me and the National Police Service, we are going to make sure those people are arrested and arraigned before court. By all means, na nyinyi wananchi mtusaidie pia. Those who have clues about who could have abducted these two little children, let him share with us. Musiwe waoga wa kupasha polisi habari. Nyakuramogi mago mana weche matimore mana gwenge ma Kericho kocha ema tim makoch makamano otimore ka joma koni nondhiyo nyithindogi kata nyirigo Nyakuramogi yande dwaro siling 20,000 kowuok kuom min achiel kuom japuonjrego. Austin Arongo kowuok Muhuru wacho ni ratil mit bati, erokamano ahinya. Kaluma gini gin jok matugo kod telo kendo ok onego migi teko kata e telo e Kenya ka. In fact, he should serve as an example. He should be jailed. Mano kaluwore kod jal mondiko kanya Koramogi. Otieno Jakogelo kantiere Kibwesi. Otieno Jakogelo kantiere Kibwesi wacho ni oneno yo makare. News ler. Wacho ni Kibwezi kanyo news ler ahinya. Joramo Wiyo Gao wuod Ahero George Bati awuoro kaka social media sani nyaka ng'ato chung dhoge kowuoyo. Inyalo wuoyo to ng'ato maki simu oro en be odhi kawo pesa. Ok ber joluo lweny ni ok en marwa. Kik wathoe ka lit ndi sana. Koro jotelo nyaka par ni gik magitimo wan kaka jopiny waneno gi. Sara Singa Nyakwar Odongo mar Wang' Neno West Kanyamkago ema wacho kamano. Erokamano. Antie Rabar kendo Ramogi ler mar atari. Mano janeno marwa bende okete Ramogi TV odhiambo ni. Erokamano kaneno ka Ramogi TV ler ahinya e gwenge odhiambo Rambo. Josiasa owere kod miyo jopiny en ratiro ne ng'ato ang'ata timo romo kamoro amora e Kenya mangima. Obonyo Ojuok kod Cornel Ojuok kantiere Kalamindi duto oriwo duondgi e wach makamano. Ratil ler kendo wanene gi mama na Nyalago kod mama Mary Nyaji Martin Ochieng kantiere Rweya ema wacho kamano. Nyakwaramogi wamedo dhi nyime gi luwo ni mago matimore. Weche manyien biro ne yo makare Bati kendo amor ahinya. Wechegi medo mulo chuny oganda kendo amedo kwayo jowa ni kik gibed jok ma chunygi njawore mapiyo. Ji ohore mondo wang'e ka piny medo dhi nyime. Mana paro ni kaluwore kod weche ma owuok Homa Bay kocha Nyakwaramogi. Gin weche en weche ma omako chuny jopiny ka kendo ji medo golo paro ka kendo ji medo golo paro ma ka kod kacha kotenore kod gigo ma owachi. Ji noka bende medo luongo moko kuom josiasa to ka pok adhi aneno ka jaduong' Patrick Awange bende nitiere e gwenge mag Ugenya kocha. Yienga en bende okoni oneno yo makare kendo odembore kaka ng'ama duong' koketo wang'e weche manyien e TV mar Ramogi TV. Mor ahinya kodi jaduong'. Erokamano ahinya. Aneno ka wechegi mit Nyakwaramogi kendo ging'eny. Mor maduong' ahinya ni kawo Ramogi TV keto kendo emiyude weche manyien ot ka ot, dala ka dala Nyakwaramogi, duka ka duka, magawa ka magawa, kata jomoko bende nene e simu mondo iyud. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Katara towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zip line waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 US dollars per person sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ng'at ma nigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how? Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimonano, nyaka nyaka chul kuoro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu, to seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani naseganyisi karang'o ni en mari? Wachane mbele ne, wachane nanyisi karang'o, nanyisiga karang'o. Sama dira en miriambo. Adwa ni mondo inyisa nyako ni en osiepna. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ok tiga gi chuny, samoro nyaka iti gi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kaunti ma Kakamega nobedo joloch tok loyo tim mar Chako Queens mawuok Busia gonde 4-3 kokalo e opich achoma tok tugono orumo amodhi. Joloch ne odhi dala gi mich mar siling 250 ka timbe manotieko e thuolo mar 2 noyudo siling 150. Lugari wanamaliza. Klab mar Gor Mahia joloch okombe mar Green Legacy Cup ka negiwuok chien gonde 2 kendo loyo Migori Youth FC kokalo e opich achoma tok tugono rumo amodhi e dakika mar 90. Tugo manobagi alap ma Nyayo. Migori Youth norido ne Gor Mahia kendo oyudo gol margi mokwongo e dakika mar 32. Migori nopangone kogalo opira kendo yudo gol margi mar 2 mana ka jotugo pok odhi e yweyo. Jatugo Paul Okoth noloyone Kogalo gol margi mokwongo e dakika mar 45. Ebeneza Asifua nokonyo Gor Mahia tok wuok e bench kendo loyo gol e dakika mar 49. Tugono norumo amodhi gonde 2-2 ka Gor Mahia noyudo loch kendo kawo okombeno kokalo e opich achoma gonde 4-3. Kwa mechi nzuri kwa sababu ukiangalia ni timu bado tunatengeneza, ni timu ndogo, tumetoka NSL. So kitu tunajaribu peke yake ni kuwapatia confidence kwa sababu ukiangalia talent iko, so ni kuwapatia confidence peke yake. Na imekuwa mazoezi nzuri kwa sababu tumecheza na big team na timu imekuwa na iko na fans wengi, so hiyo nafikiri yote imekuwa ni mazoezi na imekuwa ni mazoezi nzuri sana ya leo. Been a very good friendly match for both teams. I think both of us have seen what it takes to play in the Premiership, especially them. And us, we the fact that we came back to equalize shows a bit of. Yakoro mugenda ka 35 bang' saa 1 mar odhiambo kama thuolo ni kora tieko weche manyien mag ratil. To kapok atieko wadadhi yweyo moro madundo kasingo ne king'iyo kanya Ramogi. Victor Otieno Makajuma kaachiel kod wende osebedo dimba nyaka Ramogi gibedo gi chandruok mamalo ahinya manyiso ni ratil dhi yiengni kantiere e gwenge ma Kisumu kochande. Victor aneno ka obedo kod wende kanyo kamoting'o CPA Wycliffe Ochiaga ma en jata tije mar Lake Basin Development Authority odhi ng'iyo weche mag pur e ratil ma kawuono. Joshua Okise ma en jata tije e od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital jo TRH ma bende odhi ng'iyo godo weche mag thieth kaachiel kod Midusa Uma Karot ma en jalup director mar Kenha. Kendo ratil dhi yiengni kowuok Kisumu. Victor, ikri aika kamanyo nikech kowuok e yweyo ni nyakwar Ramogi to ratil chakore achiel kachiel Kisumu itayi kod Victor Otieno Makajuma. Kik idhi mabor. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Yo.